Ipoka. Mjumbe Kata e sikul. Koro mjumbe olokore TSC. Iwinjo. Eh. In ma ichudho gi gimach. Koro iwinjo. Apenji. Eh. Ka koro ng'ato ne ne ni kod TSC number. Eh. To barupe ka ok mitero barupe ma kata sani mineno ni Eh. ka nitie sikul mokadho maber to ja principal ma kanyo ok odwar ni mondo retire. Eh. En wadhi medo ga meda higa, wamedo kata higa 10. En idhi medo ameda. Pascal yawa. Eh. Oyawore. Ruto ya, Oyawore jawaya. iwinjo. Eh. An kod weche matin to ok ng'eny ahinya. Yes. Mokwongo, Yes. Oparanya, Afya Fund en mokwero ji ni kik ichul Afya Fund mago pesa miji nono. Kama ni ni siasa koro tuo ma ji chul pesa gitayo ji iwinjo. To ni siasa en interest. Sama oko to wacho jogo. Koro donjo iye to bero. Mano makosa dabo dino konya tiyo go. Koro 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 pesa ko ma sirkal omiyo nono. Ok an wani odwok nang'o. Kisera ni sirkal donge. Matiyo sirkal ji ng'iyo ma iye, ineno kichiwo mano wego. Abduction ka Yes. chiko wuonde abduction ma sirkal ema timo kiwach ng'ato timo. Ka matimo dag sama ka joma timo go nikech magi gi police ka police wacho ni kia president kia ng'ama ong'eyo. Wadak e piny machalo nade? Imako nyithindo ni ni inego ni nyithindo yagi president. Wadak e piny machalo nade? Okay, koro go blame nyithindo go. To gik ma tiyo timo go onego bed ni mako ni inego dak giter gi court okelo sheria. Ma e piny ma yudo ng'ato a oko ni bedo abducted kama tero piny machielo. Hizi nyenye maka mtero Uganda. E Kenya ka. Ya Tanzania bedo abducted e Kenya ka. Ka wadak e piny kama chalo nade? Kenya ki attorney general. Em inyalo inyalo bedo abducted. Koro kaka jawaya dhano dhano ni kara timo timo nade? We support sirkal, we yier mar sirkal mar Ruto to ok ber. Mano tiyo gima rach kabisa, mano to ka accept. To gima dwa tim ema onge nikech kata Winnie Museveni nowacho ni ah, ka tek to waluw jogot. Gima dang' wadhi onge nikech jogot ka joma nikech ok onyal luwo, mano gik mowuondre. Jagot ema onego waluw kaka otiyo ni akia ni adhi luwo nang'o nikech ng'ato tiyo tich mar rach wakia ka wadhi luwo, I don't know. Mano gima thaga. Erokamano. Diego Misiani, Diego Misiani nower wer moro ni katek to oganda luo luwo jogot. Eh, mane winjo kanyo ka jawaya temo luwo luwo wach mane Diego Misiani nowacho. Oyawore. Center of Excellence and Academic Power Siri Mokondi Nyanona School. Center of Excellence and Academic Powerhouse Wunyakach machiegni. Eh, koro an aneno kama Yes. kata mana mong'o recommend luor kuom nyithindo gi joma dak e ji onego odagi. Ji oluore aluora. Apano onego bed MP at the age of 27, 27, 28. He was one of the best student leaders. Ne ok giyeny. Waparo kinyalo paro Tito Olo Adungosi wuod wuod Peso mane the clearest person so far dalagi. Yes. One of the best brains ma Kenya ever seen e university kanyo. Notemo kata kamano kuom yuri mar dalagi nong'e ka Adungosi notho. Dikurumo wie lerne nikech dhier donge. No nyathi jadhier wuod Onyonka notony onge moe mana jotony. Wasira Waruru ne jotony en ko en karu kanyo. Oh, wuod Karabuon iluongo ni nodhi e bando. Koro ng'ama dwaro telo to chaka achaka chon to ni en kamba nitie ng'at modhi e Mutinda be nobedo minister mar information at the age of 27. Umako ji. Nyuol tek marach maparo ng'ama osebedo matanjo kuom gima ne nyatimo neno. Sama timo family planning so onego nyathi ng'ato dhi gi nyathi nikech nyathi ing'e ni gara motho ok duogi. Onego giket gi system mar joka mama nyalo akia joka wuod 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 moro ma nyathi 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 picha. Erokamano. Ng'ato osechandre malich gi nyathi ma onge injection ya chamo gi vaccine. Onge gima ne kaka nyiso jok ma bastards gi ma i plus i plus gi. Gik ma gitimo onge gi kata kwe kata kwe gi jok kanyo go. Jok moko moyudo C C plus e public schools moko ma mago nie. Do beat them hands down kuonde ma gidhiye. Eh, gin jok moling' aling'a to ma chandogi en ginego ka dwe kum tho nwagolo jogot luo jawa adier to ong'won kuom nyithindo miye sud nyathi kod nego ne gima lit matamre gi nono tho rach ok duogi ado an awere gi kapasa na bot puonjo nyathi gi nego nyathi ng'ato gini mondo ok nyalo skul Erokamano ahinya. Wachno wach malit ahinya. E, Jo-Kenya ma sanja mako simbegi winjo kaka owuoyo kendo chal ka gima giyiere kuom weche ma owacho. Sheila, Yeah. nitiere kama ne idwa duoko, apani noseduoko penjo moro kanyo, to nitie Yeah. kama ne idwa ni Adwa- donje matin. Adwa donje wach mar youth. Nitie ODM youth leader mano a Homa Bay. Mano ja home. Mano ja mano ja eh mano ja Iluongo- boda iluongo ja ni boda jahome. ja home. Mm. E, to mae wach mane wawacho aparo ka nogwel eh, Governor Wanga kane koro dhi bedo party leader kane ipenjo ni to ng'ama dwa kawo weche mag ODM mar mm. Homa Bay to mbakano nochako uh, ka joluo ne wacho ni ka broad based government ni ng'eni adieri te maber broad based government ni weche mag protest mag Gen Z weche mag ng'anyo mar rowerni manodhi kane wacho we are partyless we are leaderless Joka less, we less are go. less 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 nwaneno makne kaka wan mane wadhi ma wachamo teargas moluokwa ni, ni, ni kia nang'o ang'ogo but uh, gima ber manoa kanyo an aheroga kwe nitie kwe moro manoa kanyo ing'e ni kibedo ni sate sate unu dhawa dhawa be mano tek tek kata weche mag dongruok bedo ka dhi matek koro kwe nobedo ma broad based government obedo to nikech broad based government ma rowerni ema nokelo ni omiyo nogwel jomoko kaluowa kae mondo odhi okaw positions kaka ministries ma koro wan go sani to koro wan kaka rowerni manoketo wach ng'anyo mar Gen Z gi broad based government ni ka wadong' piny to wang'e ni to wan to ogwelwa gang'o Minister mar pi manyien iluongo ni Samuel ogwelwa Morgan. gang'o kaka joluo manodhi ng'anyo Oh, ng'ama tin. kata mana piny e counties wa kae Eh. kata mana e party wa nikech weche mag Homa Bay nwawacho ni dak gimanye kata youth moro mondo gwel omi gimoro ei party we kik wang'i oko wang'i adwa wana nikech mago ng'eno ok anyal control an awacho dalawa kaka nyikwa Ramogi ere kuma okete youth nikech sa siasa koromo tidwaro jok madhi go koko timanyowa itiyo kodwa to kochopo ni sama koro idwa gwelwa ni mondo miwa olemo moko moa kuom Vijana dapcha fire. to e vijana fire to koro kochopo sama ni koro ah, koro indiko ji tich ji dhi bedo minister ji dhi bedo gini gi gini to wadong' ka wang'icho emomiyo an kaka ng'ama tin akweroga rowerni ni kik ti kodwa sani koro gima gisetang'onwa nyasaye okonyowa wengewa koro dhi ka koro yawre gisekonyowa ni wanya dhi ma wadhaw ka waparo ni wan together to kwachopo mbele kacha tinyisi ni ah in rita ne oko kanyo in kik idonj e ot rita oko abiro to wasebedo ka warito nyaka sani to Ujatelo makiny. Makiny to ing'e ni samoro samoro ginyisowaga niya ni pod itin pod itin to omiya matinde atimo research matinde an gi nyinge ji tetetetete gi sama ne gichako donjo e telo sani kipenja ni VOJ cha nochako bedo MP chieng' mane tanyisi kipenja ni Gladys Wanga nobedo women rep ka en gi higni adi abo nyisi ni Gladys Wanga nobedo women rep ka pok nochopo kata 35 nosebedo women rep koro gimoro ma ng'ato nyisowa ni beduru piny beduru piny ooyo onge kuma wabede piny Mana kaka Jerry Mokonjo onge kuma eh, mana kaka wacho Jerry Mokonjo wacho ni Orengo Eh. nodonjo e bunge ka en 27 28 27 28 wuonwa gini kane donjo e bunge kane tindo malich to ok ni nok gitiyo ne gitiyo kendo ne gitiyo maber koro gimoro ni nyisowa ni pod wati ing'e ni kade wanyalo bet ni warito warito ka nitie gima galowa to warito ma to kech kayowa wadhi e skul skul go be samoro ionge gi pesa midhiye new funding model kia nang'o imakowa inegowa to olemo moro koa kacha to ok gwelwa mondo omi olemogi kitawaramba Erokamano. Kitawaramba IEBC nosewacho nyoro ni milion 5.6 mar Gen Z nitie manyalo bedo registered mondo go kura. Lakini wang'e ni kura to ok waberega dhi mondo wago kura. Koro, Wang'ni wabiro ting'ogi kata koro wang'ni joma tindo we kura ga go dhogu e Facebook. Udhi to ukawo kura to ji go kura nikech macha be kok gikawo kura to gigo kura to be kayiem onge gima dhi timre kacha. Lakini youth nyaka wabed e, e focus mar siasa nyaka gikelnwa dongruok manyalo konyo weche mag youth. Erokamano. Yes. Erokamano. Jawayo wuoye wach mar Oparanya nowacho ne ji ka noko ni kik ukaw kauru Hustler Fund to kok udwoke. Kata omiye tich mar dhi manyo pesano. Othuwe, president nothuwe. Kabisa. Erokamano ahinya. Aya, we wamak simu moro machielo kaendi matin eka wadhi nyime. Hello. Hello, wuod Juma oyawre. Oyawre machiegni ma aloso gi ng'a? Ma Mimo Kamimo. Amimo Kamimo machiegni? Mos na Kidi Mwaga gini. Gikomo. Akawa Akawo. Memo. Eh, wuod Kidi Mwaga iwinjo? Awinjo. Adwa wuoyo tentatively gi oganda Luo. Yes. Number one, Gima dhi mbele Kenya sani iluongo ni economical liberation. Very good. Wasebedo gi secondary liberation e Kenya ka. Yes. Ne wan gi first liberation mane ma ma wuok e bungu to ne gidok to ne gigore gi wasunge to gidok e bungu. Nitie joma nowito ngimagi, nitie joma nolal ma ne wawin the battle. Yes. Wabiro e the second liberation. Mano telne gi Jaramogi Oginga Odinga gini to mar democratic mar manyo democracy. Ne ne gibi ne, ne gitemo ma jomoko nolalogo jomoko noyudo hinyruok kamano kamano ma at long last they won the liberation. Wabiro e the democratical space liberation mane otelne gi the likes of Raila Odinga gini right honorable. The method ma nyichi tiyogo wuod Juma ne en choko leaflets. In fact, mar Jaramogi Oginga Odinga gini ka, ne iidho wi mitoka, tigo koko, to polise lawogi, to gikere, to message bedo passed. Koro kichopo mar democratic space ma koro sani Amimo nyalo wuoyo, Kidi Mwaga nyalo wuoyo, Otieno Joyag nyalo wuoyo. Mane wamanyo space ni ng'ato ka ng'ato odag e Kenya kaka odwaro, inyalo wacho gima rach kendo inyalo freedom of association be in godo. The method which was being used ne en leaflets. Ne pok ichiewo tiyudo kokwor leaflets all over ng'ama okworo gi be kia and the message was being passed. We won this war kendo jomoko noyudo hinyruok jomoko be nothoe. The economical liberation ok wanyal goyo kwawuok e bungu, be ok wanyal goyo ka wan e wi pickup, be ok wanyal goyo ka wan ka watiyo gi leaflets. Very good. We are using the current tool which is the social media. Very good. Ma social media no ema nyaka ti godo kata item geng'e lakini the one said ni you can kill the message but not the messenger. Koro gima dhowa nyaka bed kong'eyo ni onge liberation moro amora ma ok dhi mangima ok olale. Okay. Number two, onge government world over. Kidhi Egypt, kidhi Sierra Leone, kidhi India, mose fight liberation moloyo. Nyaka government chik mana ite nikech you can't win a war against liberation whatsoever. Kabiro wach abductions. Adwa state it clear ni ka government o insist ni gikia jok matimo abductions. The government itself should resign and leave the office nikech mandate gi onge. Tij sirikal en rito jopinye. Very good. Wuod Juma ka mojo radio Ramogi kanyo gotieno saa ochiko ko ka Kafaya kende mane studio. Sirikal bade oyo biro manya mayuda. The second sirikal wacho ni jok momak in broad daylight ka CCTV menyo to gikia. The government should pack and go home nikech mano tich otamogi to mogik Exactly. Ma koro lit moloyo. President Kandi Homa Bay owacho and I quote, "We are going to stop the abductions." Na gimikia me kia ni umo yini pikia tedi idhi stop immediately nade nonego wachak ni we are going to investigate. After that waneno kowe joma ne we got abducted. Wuod Juma kiwacho ni we are going to stop, ere kaka idwa stop gima bathe konchiel wacho nokia kata in be sirikandi wacho ni kia kendo joma wuoyogo wuoyo kiwinjo ikiwacho ni we are going to stop. Onge nyithindo e Kenya ka President William Ruto ka ne campaign nowacho ni wajinga waliisha Kenya. We waparne ni wajinga waliisha Kenya. Let him try it elsewhere, but the fact ni if the government cannot come out clean on the abduction, iparo ni gima Justin Muturi ne wacho cha ne okia gima owacho. Aya, wach mogik. Onge wach wuod Juma, but the government so insist, then we don't have a government in place to take care of the citizens of Kenya. I rest my case. Hey. Nemba. Amemo amemo wacho wach mangima ma an omadhoga wechene duto. Eh, eh, eh. Wawachoga VOJ ni the fear is gone. Ji tinde ok The luor. fear is gone. And kata kapo ni ginyalo intimidate ji gi abduction. Wang' ni mkawa wate. Gibiro nego ji adi? Kenya ka wan ji adi. Eh. Awacho ni and number 2. Kaka no wapimo wach liberation no maber kabisa. Be nandiko mana piny notes. Ni an awachoga pile ni gini ok en mar min ng'ato. Kik ibed e sirkal kanyo kiparo ni in ma Nyasaye nobet piny moloso rembi gi DNA ni ni in ma nyakoro nyaka itel. Ooyo, wandiki tich, itiyonwa. Gini ok en mar minu to ok en mar minwa. Ka tich otami tiwuok, iaye, ng'ama chielo donje. Onge ng'ama nondiko ni joka kanye kata ni joka jodala gi ng'ane kende ma nyaka bed e telo. Mano ooyo, kata ni nitie kabila moro achiel kende ema nyaka bed e telo. Ooyo. Emomiyo nineno ka generation matin kane biro rowerni ne gitemo wacho ni we are partyless, kia ni we are leaderless. Ing'eyo gino nwanyiero gi, lakini gima ne gitemo wacho kacha ni ochopo sama koro ng'ama tiyo ema nitie, ng'ama ok ti to dhi mana dala kwa mano ewi. Mano e messaging mane gitemo keto kacha. Kane giwacho ni kata sani ok wadew ng'ata ang'ata, kata in inya bedo ibed governor, ibed MP, gimidwaro no onge shida. Tich cha pod ochimi mana tir. Tiji mabiro goli oko. Tiji cha ema koro ema bo miyi 2027 ochak miyi kura kendo. Erokamano ahinya. Nenore ni uyie gi gima jo maogo simo gi wacho. Jo Kenya chal ka gima wengegi oyepo. Lawrence Omoro kende mano dwa mbwakni. Iseduoke, iseduoke, iseduoke. No, ratiro en gi en gi ratiro mar challenge Yes. chung' mari. Yes. Eh. Democratic right mar challenge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wakawo simbe ariyo kende, then watieko kuyiena. Maramogi. Hello. Mara mos ahinya, mos ahinya. Maramogi. Hello Ramogi. Pole pole pole. Oyawre. Oyawre, an Pastor Boaz Osida mar Kubra Machogo. Pastor machiegni? Pod ipako dhi ne jotelo gi, an onge gima anyalo wacho mang'eny. Erokamano. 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 Pastor wacho ni o endorse. Erokamano kabisa. O endorse. Oyawre. Mos na welo. Gikawo mos. Kawo. Ma iwuoyo kod engineer Odis Matongo wuod Odika Kong'wera ok e gwenge mag Alego Sando Ulawe. Machiegni wuod Alego. Awinjo kukelo twak maber ahinya kendo amor sana kod Radio Ramogi kuom puonj mukelo ne jo Kenya. Koro apenjo ni wach mar abduction ni ong'eny e Kenya ahinya. To kang'eyo ni abduction itimore mana e piny e piny oganda Luo ka e party machielo to koka jotelo koka ma president ae koni to abduction onge. To mar ariyo kang'eyo ni jok mabedo abducted gi akia ni itero gi ga kure nikech iwacho ni ng'ato lal go makia kata kia kata ni odhi kode kure kamo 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 ponde ji kia. Koro daher mondo mi wakwa president mar piny Kenya mondo mi orang kaka dotiek weche gi mondo kata kochopo 2027 kodwaro biro gi to orang kaka dotiek weche ma sando jopiny jo Kenya gi mondo mi jo Kenya bende obed e kwe. Erokamano wiya je onge wach mang'eny. Erokamano ahinya. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo e yor simu maromo siling 500,000 kod personal loan maromo siling 9 million mar konyi chopo lek mari. Limwa e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank opuodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Oya, uko ready kuwin big na kuhave fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibamba ukipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bed jaloch mar milion achiel gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasini mar sikuku, yud mwandu mag LG ma nengogi oyweyo nyaka atamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiewo mwandu gi kasto ichulo bang'e mana kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo milion achiel, wuodh ndalo ariyo e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute ochiko mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Kidi, wach mari mogik, sa orumo. Awilo wuod Mama Sara en ng'ama riek kabisa man gi experience mar lony mar arieya e weche mag siasa nikech ochako mwaka 92 ka gin gi Jironge YK92 to osetiyo matek ma 5 years later noyombo ng'ama niluongo ni Ruben Chesire to ya kanyo onge ombulu ma bwana ni oselus nyaka kawuono. Omiyo Awilo ng'ama riek, yes. Awilo ng'ama nigi experience, yes. Weche ariyogi miyo wan kaka joma tindo particularly mawuok Luo Nyanza wacho ni Awilo we riethore gi tich. Otine jo Kenya motegno, owe weyo ni jo Kenya imako kaka koro imako ni to weche mag ochumi bende mbemore kaka mbemore ni wadwaro ni mondo otinwa. Wach ma joma tindo wacho e online ni Ruto must go. Owe kete ni koro odwa ni mondo oneg nyithindo. Ruto must go is an online chant ma joma tindo tiyo godo to express their frustration. Otinwa en obiro mana dhi 2027 kata 2032. Koro 2027 otinwa mondo kwarado kode to wane ni wamede koso watere dala. To sani e kik owe keto ni nyithindo imako ni nikech giwacho ni Ruto must go. Erokamano. To kama, on that note Ruto must go. Odhi kanye? Ng'ama biro kawo? IBC onge. Wuora. Ok ema wacho ni that chant. En en wach ma ok onego bed ni badhe kata. Ok onego bed ni badhe. Nikech ong'eyo ni en gima is impossible. IBC onge, ok nyal gole e yo moro amora En mopogore. siasa miwacho ni jalony weche mag siasa ne pok oyombe yiero moro amora. Pok noyombe, koro odembre. Koro gima thin ni chando pache nang'o? Yes. E gima itemo wacho. E gima atemo wacho. Omiyo, ema matieko ni on that note, Ruto must go. Erokamano ahinya. BOJ, an mogik anyalo jiwo oganda josiasa ma Kenya kae niya, kiluoro ayany, wuog e siasa. Kiluoro ayany, anuoni kendo. Wuog e siasa. Siasa. An asomo siasa. An gi degree e political science. To nitie chapter mipuonjowa ni thick skin. Thick skin. Pua wacho ni siasa samoro nitie kuonde moko ma kigo siasa to ayancha e kachumbach siasa. Chame pilau maonge kachumbari mondo ine ka muonyore. Koro gima anyalo wacho niya, chike nitie, nyaka luw chike. Ok adwa jiwo joma tindo ni mondo oyeny, luor ber. Lakini kik idonj e siasa nikech iwach ayany koro chandi kabisa. To ti ne jopiny. Awacho ni the revolution is here. Kata iringi, kata idagi, kata iyie, rowerni mantie kama e Kenya mabiro. To joma tindo ng'eny Kenya ka moingo joma dongo. Koro ka giyie to gitinwa, if they were delivering, ka de gitiyo giketo dongruok, de waonge gi dondruok mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka dongruok nitie, dondruok bedo maonge nyakwaro Mongajwang'. Weche ma ngima mokalo ma wenda kawuono owacho, abiro chako agwelgi kendo. Weche to thoth ka ung'e ni ma en higa manyien to gintie weche mang'eny manyalo ng'iyo tuke mopogore opogore, uchumi mar Kenya ka, siasa nitie ka, wan kod weche mag piny Amerika, Trump chamo muma tarik 20 dwe mar achiel nyakwar Mongajwang' e kind Kenya gi piny Amerika dhi bedo nade? Ung'eyo ni Kenya gi piny Amerika nitie kaka nobedo e loch mar Biden nyakwar Mongajwang', to biro mar Trump ni dhi loko siasa gi Kenya nade? Mission mar Haiti nade? Weche mag foreign policy mar piny Kenya nade? Limbe mane Kenya ne jatend piny Kenya notimo e piny Amerika dhi lokore e yo machalo nade nyakwar Mongajwang'? Kata mana yiero mar AUC ni ang'e ni Amerika nyaka bede gi duol, to China gi Russia goye nade? Mago gik ma bende nitie ka. Weche mag somo bende pok wamulo ahinya nyakwar Mongajwang'. Weche mag judiciary ma tinde omigi nying manyien iluongo ni juri pesa. Kama bende Nelson Havi nyocha omiyo ja eh, mano gai mar bad migawo mar doho ultimatum ni in koro gwe tawo. Kok idwa gwe tawo to obiro biro ire. Nyoro Koome nowacho ni en onge kama odhiye. Weche ng'eny sai miwacho ni tin kite mana ka to bende mano ok onyiso ni weche matimore e piny luo ok wanyal wuoye. Wabiro wuoye motegno kaka dwarore nikech lokruok chakore mana kod ng'ato achiel to landore kuom dhano mathoth. Ka ok kamano kite mana ka weche manyien kod Vincent Otieno. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyako Ramogi Ajwang' kendo machiegni. Jotend migepe adek mabende ne ogwel gi jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono koro ibiro puodhi gi jokanyo mag od bura mamalo ka bende mane en gavana e kaunti ma Kiambu mano William Kabogo ma Ruto ne ogwel e migawo mar tudruok e lony manyasani jatend migawo machon mar weche mag thieth Mutahi Kagwe ma bende ne ogwel e migawo mar pur Lee Kinyanjui mane en gavana e kaunti ma Nakuru mane ogwel e migawo mar weche mag ohala koro idhi daa dhogi odiochieng' ma kawuono. Chenrono koro dhi timore gi idhi tim gi jokanyo ma komiti od bura mamalo ma bende idhi chwo e kom gi spika mar od burano Moses Wetangula ka Kagwe mane en jatend migawo mar weche mag thieth e sirikand Uhuru Kenyatta ma koro biro bedo jal mokwongo ma ibiro daa dhoge kaeto bang'e ibiro luwe gi Kabogo motelo ne Kinyanjui mabiro tieko ka ang' oromo saa 11 mar odhiambo. Weche moko en ni min ojana ma jahigni 23 bende ne ogo mochwe owito ngimane kaluwore gi ywaruok mane obet e wi othiwi kata wilbaro e gweng' ma Orongo mayudore e kaunti ma Kisumu. Koro ywago ratiro mar wuodeno ka bende okwayo apisa mag obila mondo mi otim mapiyo kaka nyalore e mako achich ma nyinge Ford Rakwach ma itudo gi nek ma kamano ma koro gie sani oringo mochwe olal miru tok timo tim makoch ne miyono. Alan Obiero kowuok e kaunti ma Kisumu chiwo ler mathoth e wachni. Koro kachopo gimoro saa saa auchiel kama, kena auchiel abiriyo ka to aneno sim ka ywak takoni eh, ma sim mane nyathini dwa wacho nang'o sani tachoko chir amako kamako to nyathini wachona ni mama Eddie ni e tokot ka to owachona ni Ford Ford Rakwach ogoye marach. Zilpa Anyango Oyuru lero kaka ne oyudo wach e wi nek mar wuode Edward Otieno Oyuru mane ogo ma otho. Tapenje ni to owacho ni nogoye gi ng'a? Ni Ford Rakwach ogoye marach. Anyise ni ne en kende. To owacho ni ne gi omako ne gin ji ariyo. Ne gin ji ariyo but ng'ama chielo to nokia. To ema penjo nyakoni ni to Ford Rakwach ogole kanye? To onyisa ni Ford Rakwach ogochone. Openje ni in kanye? To owachone ni, ni an e liel Buoye. Ni in e liel Buoye? Ni ee. Kara aparo nodhi nyaka Buoye kanyo to emokawe gi apiko. Zilpa wacho ni sand mane wuode okalo e lwet achichno ma iluongo ni Ford Rakwach ma sani opondo bang' mahunduno en tim mar njore. To an naneno ni kaka nyathinani nogo, mokwongo kapok ne gigo nyathini, nenore ni na ni nyathinani nogony duk tikit. Nikech ka akwongo anene e muchari, anene e muchari to anene juju kapok ane, kapok ogonye. Adier kane ogonye e duk, nyathi nobwoga. King'iyo dier wiye, ochwad gi chuma modonjo iye. King'iyo tong wang' nyathi, otuchi. King'iyo um nyathi, otuchi. King'iyo ng'ede nyathi, pala oromo kore. King'iyo bembenegi, oyiech moyiechi moyiechi machal ka gima palani nichuoye titime kama, ichuoye titime kama. King'iyo chong nyathi, ochwadi mochwadi mochwadi motore, ma chongene ayudo koriere kama. E wadwa nyathina nochinj ka gweno. Nochinje ka gweno. Radio Ramogi ne otimo limbe e dalane ma Orongo kendo yude ka en kod mirima miwuoro tok nek mar wuode. Dwaro mare maduong' en ratiro sechegi ma giikore kaka anyuola e keto chenro mar yueyo mogik ne wuode. Ochinj nyathina kendo osandi. Mapenjora ni en gowi mane? En gowi mane ma nyathina okawo? Ei, manyalo monowa chulo. Awacho ni nokwachna mondo aus kata lobni mondo mi achul adong' kafuyo. Nyathina ne nyathi matin ma wuon gi noweyago gi dweche aboro. Adiera chandra gi nyathi. Onge ng'ama osebirona ni nyathina okwelo. To bende litna, litna mar adier jowa, litna jowadwa nikech gari to ne mar nyathini. Ei, otieka. To gima wacho ni Nyasaye manie polo malo, Nyasaye maneno ma ok maonge gimoro amora matamo. An gi yie ni biro kete kama owinjore kode. Eh, makwayo sirikal ni mondo okonywa. Nyathi notimona malit mok ang'eyo gima anyalo timo. Eh, eh. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila mag okwach kich e kaunti ya Mombasa ondhi achije adek ma itudo kod nek mar Aisha Abubakar ma bende ne en apisa maduong' mar duol mar IEBC kaunti ma Kilifi. Koluwore gi obila en ni achije adekgo ma gin Isa Omar, Shikuku Mudu, eh, Mudari kod Brian Oyari ne ogo ne ogo gono e kuonde mopogore opogore ma bende ne giringo gibuto e kadho wadh nam chumbi E apedha bende osebed ka itime thuolo mar ju- mar juma achiel. Achijego ne omonjo Aisha e dalane mantiere e gwenge mag Utange mayudore e kaunti ma Mombasa kar sa 9 mar otieno mar chieng' tarik 5 mar dwe mar achiel higani, kuma bende ne gichuoye gi pala nyadinwoya kendo ne gihinyo wuode ma bende nochwe oring godo e od thieth. Achijego ma bende ikoni ne ojuki gi gik moko ma bende ne okwal e od Aisha machalo kaka simo, TV e kind mamoko koro ibiro chwal e nyim od yalo buche odiochieng' ma kawuono ka ibiro tergi e doho ma Shanzu. Weche moko en ni kambi mar Agro Limited mayudore e kaunti ma Siaya makoro tayo kar thidhna ma Yala kata Yala Swamp omi siem gi gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ewi gino ma bende wachore ni tayo kar thidhna no chal ka gima otamogi. Orengo onyisogi mondo onyisogi ni odiechienge kwanore ka bende oywak ni kambino onge kod teko mar tayo kar thidhna no e yo makare kama bende ne olero ni kata mana ywaruok e weche mag lope ma nyaka gie sani koro nitiere ka, e kar thidhna e kar thidhnano kambi no mar agrove mar uh, kambino ma kambino ok nyal loso wechego e yo makare. Jakom akwayi e wach lowo ma Yala Swamp ni mondo wa resolve as quickly as possible. Ng'ato nokawe to nindo aninda kode kata kuonde ma communities onego dhiye gi lor. Kata daraja Oburu mane gero footbridge ma kae, gima nogoye piny were not floods, ne en mana maintenance mar dikes ma ng'ama odonjo kanyo ok otimo. Orengo ne onyiso ogai mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo mi koro odonjre e wachno mar neno ni koro kar thidhano obedo makare. Kabende magi nyo wacho e kinde ma nyo chiwo twak e kar e sub county ma Osigo mayudore e county no endo ma Siaya kama ne oywago marach kata kama ne oywago yo ma bende itayo godo kar thidhano ka owacho ni olalo man kanyo bende pi ne oywero kanyakla kod ng'ato ma bende ne kalo olalo no gi jambe. Ne mano ne otimore ka oluwore kod nyaw bende owacho ni oseketi kod jogo ma osebedo ka tayo kar thidhnano. Omiyo ka ng'ano ok nyal carry out activity mane onego otim in the Yala Swamp, his days are numbered. Ok onego omed bedo kanyo gi mwandu jopiny, to we need that land to do other things. Ae mondo jopiny bende obed gi kama ginyalo tere dhok, nikech footbridge no nyocha ne miyo ji dhi e pastures monego gibedie. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni board matayo weche mag pur niang' e thur ka odiechieng' ma kawuono biro bedo kod chenro mar kawo pach jopiny kata public participation gi jopur niang' mawuok e gwenge mag Muhoroni gi Chemelil motelo ne chenro ma ochan mar biro yiero jogo ma bende biro chung' e lo jopur e boardno. Board ma bende tayo weche mag pur niang' ne oduogi koluwore kod chuo kogno kendo keto e chik ma bende kendo keto e chik matayo weche goeko mag pur niang' kata Sugar Act ma yande ne oketie kogno gi jatend piny William Ruto higa mokalo. Boardno kokalo kuom apisa mare maduong' kata CEO mano Jude Chesire igeno ni koro biro lero ne jopur e wi kaka koro gibiro yiero jochung' mekgi e boardno. Yierono koro ochan ni biro timore dwe mar adek mar higani kama jopur omi thuolo mar biro chiwo ji 5 mondo mi obi ochung' e logi e bodno. Jagoro mar riwruok mar jopur niang' e pacho ka mano Richard Ogendo kata kamano owacho ni romo ma ibiro tim odiechieng' ma kawuono en mano ma ochuno kendo kwayo jopur duto mondo mi okaw thuolo mar yuoro e romono ma ok gilewo kata matin. Wanabed gi public participation e, e chike mag kaka ibiro tim yiero mag director to kod e chik kaka ibiro ti gi sugar development levy. Omiyo en gima very important ni japur mondo obe ong'i mondo okal chike mabiro miye oyiero director ne kata ng'atno mohero mondo obed director gi yo miyierego gi kaka yiero biro bet gi kaka register onego losi gi gik ma kamago. Omiyo akwayou jopur duto te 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 kama untie, wuoguru oko kik ulew e burano. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni jonyuol okwa mondo mi koro obed gi rieko e seche ma gibiro bedo ni giyiero ne nyithindegi courses ma gibiro timo e mbalariany nimar kuo mag penj chal ka gima nodwa jimbore mokalo e pacho ka higa mokalo. Ma kwayo mabende ne oketi gi jagoro mar riwruok mar KNUT e bade marongo Eunice Bosco ma bende wacho ni liet mabende ne oket ne jopuonj mondo mi koro ne gichiw dwoko makare ne nyalo miyo gidonjre e weche mag kuo mag penj mondo mi koro jopuonjre ne yud grades maber kaka ileronwa gi ripota marwa kowuok e kaunti ma Migori Joy Juma. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT e bade marongo Eunice Bosco moriko ne wegego mag Rongo wach ni kuo mar penj en gino mosebedo ka koro dhi nyime pacho kae ka bende owacho ni moko kuom jopuonj koro konyo jopuonje e kwalo penj nikech moko kuom jopuonj e skunde mamoko bende osebedo ka timo ma kuom kinde malach. Bosco wacho ni sama koro japuonje koro kwal ne penj kendo timo maber e penjno mar klas 12 ng'ama koro dong' kod pek en japuonjre ma bende okwal ne penj po ne koro oluonge mondo odhi otim kosno ma bende ok oromore kod obwongo mare. Jagoro mar KNUT wacho jonyuol nyaka koro bed motang' e sama nyithindgi koro yiero courses mopogore opogore ma gidhi timo e mbalariany. Owacho ni sama koro nyithindo gi yiero courses, ber ka janyuol koro bedo piny kod jopuonj e skul mane osomo mondo koro okoni adieri courses go ma bende obwongo ma entiere godo nyalo kete mondo otim. Tang' ahinya sama nyathini dhi yiero kos. Dwoke e lwet japuonj mondo okonyi gi level mar nyathini mondo odhi e the right ang'owa course modhi gogo nyaka ang'owa giko. Nona nona to wiu dhi kuot nikech usemiel kaka okal. Gweng' mangima ong'eyo kaka wuodi otimo ang'owa okal. Kae to idhi luonge university. Odhi dhiye gi sunga nikech oluonge mondo otim medicine. Kochopo kacha, obwongo ok nyal ting'o ting' mar medicine. To nikech obwongo ok bi ting'o, koro odhi badhore ni mama or pesa. Bosco wacho ni nitie moko kuom jopuonjre ma bende kinde mokalo ne osekwalnegi penj to dhi timo courses ma bende koro ok oromre kod obwongo margi ka bende moko kuomgi oringo mowe sikul. Nikech nyaka sani In ikia units mag medicine go, ikia courses mitime medicine no, en odhi makoni ni adhi maber. To ka dhi gi odiochieng' miparo ni koro winjo graduate, koro ibo penje ni nyathina to mari cha pok ochopo. Pok ochopo unit na moro achiel nolal. To gi ming'a to yieni ni koro bi. To kidhi ichope ni sani gi jodalau to en to onge. Ne nyakalondo mar Ramogi kuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Joe Juma kowuok e kaunti ma Migori kotenore kod weche goeko mag eh, jonyuol ma ijiwo mondo mi koro oyier ne nyithindo gi courses makare. E mochopo e giko mar mi weche manyien kaka ne gimolno e mesa mar ka weche manyien Radio Ramogi. Tudri gi nyakalondo ni koromo sa abiriyo ma ibiro yudo thuolo machielo mar winjo weche manyien. Adimba kaw kamano sa ang'wen abich gi sa auchiel weche manyien e yo machuok. Mi aparo sigana moro manogore ka japuonjre nodhi e sikul to nowacho nikech janyuol noyiero ne kos motim modhi Yes. otim e mbalariany koro nowacho ni en osetieko higni ang'wen kos mane janyuol dwa notim Ma janyuol ema ne Noyudo dwaro. certificate mare mar adhayi Omiyo janyuol. mar first class honors upper division ne janyuol ni mae ma nyocha iwacho baba gi mama akele asekele koro adwa chako wuoth manyien mar timo ma chunya dwaro natim Koro wacho wach magima kanyo ni ji ogo mbaka ogo mbaka e, mondo ji ong'e ni to mbele ka dhi bedo nade Igeno wacho ni kaluwore gi bedo ni nyithindo nokalo penj wacho ni noketne jopuonj liet mondo mi gine ni nyithindo oyudo dwoko makare Yes. ma mano nyalo miyo moko kuomgi ne donjre e wach mar neno ni gikwalo nyithindo penj Yes. koro mi nyathi grade mok mare university biro luonge koro kochopo kucho wach ni koro kia units mantiere e medicine Medicine. koro kochopo chieng' miting'o jodala nyathina graduate kichopo ni gini san gi jodala Ii. anyalo paro nitiere rawera moro ma bende ne otimo kamano kochopo ni to koro nodhi timo medicine medicine ema nyithindo ohero kochopo to koro gino odhi opinge koro oduoke otimo public health nikech oyud ka koro mane kama Kama onyalo oromre kod oromore thoche. kode to kane oluonge e mbalariany ne en gi grade mar A minus ne ok yot ahinya ne ok yot ahinya Ii, ne ok Koro, yot ahinya tim gima ineno ni nyalo inyalo timo kik itim gimoro ni ng'ato timo VJ Yes. sikul ma dalau iluongo ni kanye skul an gi luora mixed secondary school manisome Ah, ah, mana somo iluongo ni an asomo western. Ah, koro we wacho na Western. Eh. Nyisa mar gweng'u kuma igoye arambe. Eh, Iluongo ni Luora Primary School gi Luora Secondary School. Awa An wi- gi Achego bende Achego Primary gi Achego Secondary. Ing'e ni skunde ma dala ka thothgi Mm, gi iyudo ka machiegni, hangi- Secondary nitie ka, primary be nitie ka. Eh. Eh, koro machiegni koda. Eh, Nyaliech be nitie chiegni koda. To kata kamano ma chiegni Machiegni koda en ahinya, Luora. Luora no. Eh. Ma bende wapidhe yien gi Charles Odhiambo gini gi Jay Luora ang'eyo ni dong winjo ka isi machiegni kodi nyiso ang'eyo odi. Koro Luora notimo nang'o? Eh, no, ne gidhi maber. Kendo akawo thuolo mar gone japuonj maduong' erokamano maduong' ahinya Mr. Omwanda. Yes. Nye watero jopuonjre 41 e mbalariany. Ei. Yes. Kopim kod higni mamoko mokalo chien. Wang'ni Luora nyo otimo maber ahinya. An- Mr. Kennedy Omwanda gi jopuonj gi joma konyo weche mag somo nyaka jotedo Te. joma- jo security Eh. gi jogweng' manyo chiwo lwasi maber mondo nyithindo gi notimo penj nikech gweng'wa kanyo jalup ruoth ma bende ni- ni ema ne gweng' kanyo nokumo wach mar disco matanga ni Miel onge. E, gi kinde no Ah. kata bed ni ne wan gi liete moko mane bedo e gweng' Mhm. to ne jo gweng' noyie kod wach ma kamano mondo ochiw thuolo ne nyithiwa mondo oket maino gi e skul BOM gi ji te manyo miyo weche gi te ochopo kare ok mana erokamano magonu gi nyithindo gin giwegi Eh. ma bende Nyasaye noritogi maber nikech ing'e ni seche mag penj gik moko jatimore ni winjo kanyo ka waziri be nyowacho ni wang'ni ema jomoko ma samoro ne ok otimo penj nikech achiel ariyo adek mamoko nyalo biro nuoyo E penj nitie dwe mar abiriyo. Yeah, nitie dwe mar abiriyo Eh, VOJ. yes Ing'e ni ng'ato ng'ato nigi dalagi. Yes. An be an gi dalawa. Yes. An be an gi skul moluora. VOJ weche masebedo ka awinjo kaka mawinjo marino omiya gombo ni kata dara bi abed jagongo. Ah, kendo Nikech e sikundwa VOJ en wach malich ahinya. Ang'o motimore e gweng' ya? Sikundwa mar Ndori Secondary en e sikundwa St. ginene. St. Charles. Eh, St. St. Charles St. Lwanga Charles. Ndori Secondary Yes. School. Iyudo ka ochiw lwasi maber. BOM miwacho cha nitiere kendo gi, they are very supportive. Jalup ruoth ma gweng'no ma iluongo ni Lucas Omolo obedo e lai manyime en kaachiel gi chief mare emano John ma nyakwar Ndago mar neno ni nyithindo odhi sikul. Nitiere nyaka well wishers e kor gweng' Machiwre masiro chiwo, masiro somo. machiwre mondo osir somb jopuonjre. Eka jopuonjre giwegi iwacho ni ne ok oketo maino e weche mag somo. Iyudo ka ne gin jopuonjre 15 kende. Ma gin onego bed ni gin joma go mbaka gi japuonj, ma japuonj reach moro ka moro achiel kachiel. Yot yot rito ji 15 moloyo rito Molo- ehe. 600 800 manyo skunde moko nigi nyaka gi ji 800. To ni ema ei jopuonjre 15 gi, jopuonjre ariyo ema oyudo grade mar C minus. Okay. To ka koro atemo penjo tiwacho ni jopuonj wacho ni iyudo ka jumani nyithindo 5 obiro, 10 obiro, 5 olewo. Nikech ang'o? Absenteeism. Absenteeism. Koro nyithinde moko oketo maino margi e weche mag somo. Yath mar thiedho gini en gwelo bura magalamoro gi stakeholders ugo mbaka ung'i ane ni to mae duoko mae gima ne kwacho ang'o ma ne ok watimo maber momiyo duoko ni obiro kaka obiro ni Kendo wach minene iwachono ber sana. Ang'e ni stakeholders nitie kendo giwinji. Stakeholders BOM chairman nitiere mano Charles Wangoya nitie Daktari Kefa Wino manye washare go wach result ni. Owacho ni gisetemo timo te manyalore to gino tamo wang'gi. Kik wawe. Wadwa Unyalo make. gwelo nyaka jomoko en skul ma osetieko higni adi nyaka ne En ochakre? skul mosebudho. Osebudho, okay. Kata in onego agweli. Okay. Mondo koro gima notimore alwora cha. Onyalo biro. Mondo Nikech an Mr. Mwanda aparo ni ne odhi sikundno gi battalion gi Charles Odhiambo gi Bonyo gi go mbaka. Pius Okech mano wuod gweng' gi Aparo ni kumiyo nyithindo gi jipo Ji osebedo ka timo lalruok mapek ahinya mar ng'iyo anena to gin riekni mage ma skul nyalo ma timo samoro maber. nyalo timo godo maber. Nikech nyithindo 15 VOJ kata ka in be ng'ama wiyi otimo jera aparo ni weche mag puonjo gi lere. An abedo nyaka japuonj. Ang'eyo. Duty. Nyithindo 15 gi yawa donge igo ga mbaka inyisogi ni mae timo kama kata ka kwano donge iricho moro ka moro one on one. Gimomiyo nyithindo ok dwa dhi sikul e kor gweng' ok ang'eyo to support nitie. VOJ abro loso nyaka dhi kodi. Los thuolo. Jojima bro biro gi VOJ Ndori. Mondo wabi mondo wang'i anena ni to wanyalo konyo nade. Wanyalo konyo nade. Nikech Nikech ing'e ni lo ma janyuol sani nyalo mi nyathine en education. En somo. En somo. En En somo. somo. Somo miyo ji bedo gi paro mopogore. Gibedo gi thuolo mar ng'iyo gik moko e yo mopogore. Yes, yes, Kendo yes. medo yawo piny. Bedo En e abeda- toch Eh, ma yawo piny. En e rameny. En e rameny. En e rameny. Ma yawo piny. Kendo gweng' ma olony iyudo ka gin gweng' ma ji osomo. E somo no, VOJ. Luonga mondo wabi wane kaka wanyalo To puonjore. wach moro be nochako penja. VOJ nyicha wawacho kodi ka. Anyisi pile ni gweng'wa onge gi sitima. Nyandala owachna ni nyicha owinj ka kwayi ni kidhi ir mheshimiwa Wandayi nikech ni onego wadhi kodi to makruok mag apisegi nokayudo thuolo. VOJ wach ni Mheshimiwa pare Wandayi nang'o? nyocha ogwela- Last mile connectivity ni ok onyal donjo jimbwa. Mheshimiwa Wandayi nyocha ogwela ni ayude thuolo mondo adhi alime mondo wago kode mbaka e weche mag sitima. To ing'e ni higa be kore kochakore mheshimiwa dich bende ng'eny ka ma bende nyaka wang'i ang'iya bende ka Dr. SK Macharia ka bende wan be wan gi ting' mamoko. Koro mheshimiwa gi luoro duto te gi bolruok duto te Yes, yes. abro biro Kawi House kanyo Yes. mondo wago mbaka wang'i anena to kata kamano amor ahinya gi ofisa meki moko ma ka biro wach moro to gichwalo lwetgi ne jo Kenya Power to timo gimoro ma nyamin something to stima liel. To kidhire mondo Koro- tim- koro- koro Gima jonyaka- kamano- jonyaka kacho jonyaka koro kacho jimo. un kama rach ahinya nikech dag mach nitie mana Nitie Nyakach ka. Nyakajwa. To ni wan pod wawuotho gi toch. Hapana, hapana VOJ. Ka tek to umany sola. Onge wach. Abiro duoke e thuolo Nikech mar kata wan e- dakika. kata wan e gweng'wa stima to nitie. To kata kamano tabu manitiere en gima iluongo ni load. Ong'eny, ji tiyo kode mang'eny. Sama ochopo saa 12:30 odhiambo kalaw achiel kama. Koro ineno ka odwa no dog chien wan gi ng'ikruok moro matin. Yes. Koro seche moko bende ka entie to kinde molale dwa bedo mang'eny. Koro kana wuoyo gi mwaziri nong'isa ni nitiere line moro ma onego bed ni gitimo ma Ketraco timo iluongo ni iluongo nang'o we will give that route Koro line mabiro konyo mabiro konyo kama duong' michiwore mar jiwo wach support. mar mach. In fact nong'isa ni Ketraco dhi nyime mar guro sirni mamoko mong'isa ni kata mana e gweng'u kanyo Kodhoch kanyo nitie sirni ma Ketraco oseguro kanyo madhi Kodhoch makalo Apenji. area moro rodi Kopany ka Apenji. Isuor kanyo but Ndiru kanyo Apenji VOJ. mabiro konyo kowo mach VOJ miwacho gi to ber ndi. Yes. Nyakach ok nie Kenya. Nie Kenya. Jimo ok nie Kenya. To un dag mach. Stopamba ok nie Kenya. Nie Kenya. Dong' iwuoyo gi Wandayi Wan be wan gi James. Stopamba. Adwaro ni mondo itim matek jogweng'wa oliel gi stima. No, gibiro liel gi stima kuom teko mar ruoth nikech waziri kane loso bende chieng' piny Luo nowacho ka nitie pok mar pesa moro ma Yes, oketi nawinjo ma ripodno. bende ibiro kony godo e jiwo wach mar keyo teko stima Yes. e gwenge mopogore opogore to piny Luo nowacho ni obiro kete maino ne nikech ne wan gi ng'ikruok king'iyo kata mana tamalo mar kaka stima oselak ok wan maber ahinya Ok wan maber ahinya. Koro last mile connectivity ma itimo nitie part mitimo gi REREC nitie part mitimo gi Kenya Power Kenya Power. Then Ketraco ma koro guro sirni moko madongo dongo mag chuma ma gitweyo na bende naporo ne wach ni to ndalo moko ne ji ywak e weche mag compensation joma bende gik ma kamago guro e puothegi Ekale lopegi ya. To be osechulgi to dong' ni gintie weche moko ma giluwo ni mondo mi jopiny oyud hakia margi. Kata kamano, puoch gi pak ne waziri, geno nitie ni jo Jimo Stopamba bro yudo. Gimomiyo awacho ni ma, VJ kachopo e gweng' Yes. to ewi kuong ipenja. Gima janyiso ga waziri ni to miwacho na mae ni karang'o ahero ga nomiya timeline. Yes, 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 yes. Kong'isa ni dweni kik rum to koro naketo mana kalenda mar tarik 31 to tarik 1 dwe manyien apa ni waziri kawuono en tarik 1 dwe manyien. Gi jachapo To gi timane. japodi. Onge wach telo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Wende Jokopere. Kwa moyo mkunjufu twakutolea. Wapako Nyasaye gi wende jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth. Wende jokopere. Wende jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende Jokopere e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1667, meaning utasave 315 shillings. But wait, there is more. This Christmas, grab Mama Mpenzi, Mama Soko, Sherehe, or Daily Baskets for amazing savings. Just dial star 487 star 5 hash. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy, happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Avieta mar shabiki.com miyo thoth ji bedo millionaires bang' nyiriri machuok. Kik igalri, donj e shabiki.com. Tug mondo iyud thuolo mar bedo millionaire bang' nyiriri machuok. Jina ni John Ndungu Mwangi, mkaaji wa Subukia. Kazi nafanya Naivasha, mi ni mwalimu mkuu. Nimekuwa nikicheza shabiki kwa muda sasa mwaka moja karibu na nusu hivi. Nimekuwa nikipata, wakati mwingine napoteza. Hii pesa nimepata nitaitumia kuexpand my daily production, alafu ikisalia matumizi iko ingine, niko na watoto wako shuleni, tawalipia school fees, na vile nilikuwa nimeonelea kama mwalimu nichague hata mtoto mmoja nimlipie fees. Nimeshinda 816,000 na itanisaidia sana hii pesa kwa matumizi na haswa kwa zile project niko nazo. Mchezo wa shabiki ni mzuri na bahati yako itasimama siku moja kama vile yangu ilisimama. Thuolo mari mar bedo milionea gi Shabik Avieta koro okayo. Donj e shabiki.com, tug Avieta mondo iyud thuolo mar bedo jaloch kawuono. Bedo milionea bang' nyiri machuok kik bayi. Jogo mantie e bwo higni 18 ok onego punda. Shabiki.com opwodh kod BCB license number 359. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opwodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Saa 3 okalo kod dakika 29 mano mar okinyi ma kawuono e daer mar ng'isi podi nyakwara Mgajwang' ni lek mari sani koro nyalo chopo kare e higa manyien e dwe mokwongo mar higa manyien ni samoro isebedo kimanyo kaka dang' iyud konyruok ahinya to e lai mar pesa kata e yoregi mag dongruok lek ma isechano ni idwa timo to kamoro onge mar pesa ema moni timo kamano. Daher mar ng'isi ni bengi migeno mar Cooperative Bank sani koro biro kod rieko mar konyi kokalo kuom chenro ma Coop okelo ka inyalo yudo hola e kidienje mopogore opogore. Wan kod tielo kata kidienje ariyo mag hola minyalo yudo mana kitiyo kod slip mari kende. Ma emomiyo wacho ni yot mondo ichop lek mari mana kod slip mari. Ka slip tu atim nang'o? Chop e branch man machiegni kodi mar Cooperative Bank, wuo kodgi, gibiro konyi. Wan kanyo kod hola minyalo yudo kokalo kuom sim mar ong'we yamo iluongo ni Coop Mobile Loan nyaka nus milion man 500,000 kata bende wan gi machielo manyalo konyi ka in gi project maduong' midwaro pesa ma kore lach ahinya midwa ni tim. Wan kanyo kod Coop Personal Loan minyalo yudo nyaka milion 9 mibiro duoko e bwo dweche 120 kende. Lim branch man machiegni kodi kawuono mondo lek mari oyud duoko e yo makare mana kod Cooperative Bank ka slip tu nyakwara Mugejwang'. Par niya, ka dipo ni in jalo ma jamiso dwe osachi kadho e bengi mar Kopni, obed no ka osekadho kanyo e kind dweche 3 nyaka dweche 6, in ema bende awuoyo kodi okinyi masani. Kuom mano tim kinda, lim branch man machiegni kodi iyud konyruok. Slip kod dim yako, chak kawuono ichop lek mari mana kod hola michiwo kanyo kod bengi mar Cooperative Bank. We are you. Saa 3:31 mar okinyi ma kawuono. Ma tielo mogik mar Kogwen e nyakalondo mari mar Ramogi FM kod an Victor Otieno Makajuma. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Erokamano ahinya ma ote mar Ken Kombura Wuod Saiko Nyango bende wachona kanyo ni mbaka mane wagoyo gi jo Sci-Mixed. Sci-Mixed be nyocha otimo maber e penj mar KCSE ni mano emomiyo ne wayudo duoko maber. Ni stakeholders gi jo gweng' te kuom higni 4 wasebedo kwa bago buche mar ng'iyo anena to ere kaka wanyalo tego kendo konyo weche mag somo. Erokamano ahinya. Tony Otheo Jakamanga, erokamano ahinya. Ayudo ote mari ka. John Waria Wuod Nyakach, erokamano ahinya. Ote mari ochopo kare ka kabisa. Ote moro ka wacho ni jogewa joluo ong'eyo ywak malit e liend jomoko moloyo liendgi kendo gikia influence kabila mamoko mondo okonygi ywak. Ma en kaluro koda jogewa ma osenegi kata lal ndalo maandamano kaka Baby Pendo. To Gen Z ne gidwa keto Gen Z mano e te, mane e telo. Kane onge ne gidwaro kelo confusion e Kenya ka. Ogalo Bernard moa Bomu Mombasa wacho kanyo e ote mare ka, erokamano ahinya. Joseph Ogilo mar Nairobi weje kuyie to nuona uru report mar Alan Obiero ma Kisumu no wuoyi manyocha onegno ne en TikTok wachno litna mos ahinya, wach malit ahinya ma otimore ka wageno ni sirikal kokalo kuom DCI dhi nyime kod luwo wachno ahinya kaluwore kod wach mar wheelbarrow ma okelo tho e kaunti ma Kisumu. Saa 3:32 mar okinyi wan e tielo mogik Super Tuesday ma kawuono. Ung'eyo ni Super Tuesday watimo ang'o? Adwa narom kodi kod pesa mar Embesha Maisha. Koro ng'e kaka onego bed ni itimo saa 3:32 kama, saa 3:45 kama. Atimo draw mara mar ji 10, amiu siling 10,000 10 tielo mogik ni. Hey, Radio Ramogi, kar chuny jaluo, Radio Ramogi. Nyauge Nyasimero. Rumba pole pole kama kinyunga. Iwinjo Ramogi Radio. Tohero wacho ni mae ndalo oyo ae lando lando nyauge nyang' isanda giera nyathigo nyango karati nyango susi Nyawang'a mamiya duonda monda wergo nya jodongo inyosiko nyathi uge nyasimero to hera wacho ni mae ndalo oyo ae lando lando nyauge nya isanda giera nyathigo nyango karatim nyango Susie. Tasomo riwo mbele daima Waromo kamino lwanyo Lando ndalo manisomo St. Lucy raruowa Tasomo riwo mbele daima Waromo kamino lwanyo Waromo kamino lwanyo Waloso to agoyo mbaka Waloso to agoyo mbaka Oloso to puonjo koda Oloso to puonjo koda Nyadundo loso to goro gi tiende Oloso to goro gi tiende Nyadundo loso to pono boke Oloso to pono boke mama Oloso to pono boke mama Sese. Tony Moya mwalimu japuonj mang'ongo e mbalariany Eldoret Sikia rumba Oishigale mtoto ya Tiriki. Josem nono gi wuondiga mama Ninyalo dak mana kendi Choke. Ninyalo loyo dendi kendi Imagine. Ni onge tiende mondo kendi mama Itamogi Ikwerogi Itamogi Ikwerogi mama Aye Josem nono gi wuondiga mama Ninyalo dak mana kendi Choke. Ninyalo loyo dendi kendi Just imagine. Ni onge tiende mondo kendi mama Itamogi Ikwerogi Itamogi Ikwerogi mama Aye. Solo. Rumba matata Yawa Ugenya biro obiro tedo dalawa Wawela wela nyathi Ugenya donjo Warwake gilo mama Yawa Ugenya biro obiro tedo dalawa Wawela wela nyathi Ugenya donjo Warwake gilo Warwake gilo Mama Nyaugenya Warwake gilo Nyaugenya simero Warwake gilo. Nyaugenya simero Warwake gilo. Kindubei kanyaso Warwake gilo. Kindubei kanyaso Warwake gilo. Karachuonyo kauma Warwake gilo. Karachuonyo kauma Warwake gilo. Kataliko jelasa Warwake gilo. Kataliko jelasa Warwake gilo. Awilo Michael Warwake gilo. Otieno wuoda Kiambo Warwake gilo. Karachuonyo kauma Warwake gilo. Karachuonyo kauma Warwake gilo. To mama Mary Nyosano Warwake gilo. To mama Mary Nyosano Warwake gilo. Adoyo nyamiganda Warwake gilo. Adoyo nyamiganda Warwake gilo. Okuyo yanga Warwake gilo. Okuyo yanga Warwake gilo. Karachuonyo kauma Warwake gilo. Ae ae Warwake gilo. Ae Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Jokanyakwar Koruma, Aluoch Ulago. Kalando nyajober, sama wero berana, nyathi kisupa Sofi orata geno. Iwinjo Ramogi Radio. Kalando nyajober, sama wero berana, nyathi kisupa Sofi orata geno. Nyamama. Kalando nyajober, sama wero berana, nyathi kisupa Sofi orata geno. Mama. Kalando nyajober, sama wero berana, nyathi kisupa Sofi orata geno. Nyamama. Nyathi Kenya simero, ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyathi Kenya simero, ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyamama. Nyathi Kenya simero, ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyathi Ugenya simero, ing'eyo chunya bayo, kaparo kaka chieng' tho nopogwa. Nyamama. Nyadundo rit singowa, nyathi gawino lando, bed motang' king'eyo ni Joseph. Iwinjo Ramogi Radio. Nyadundo rit singowa, nyathi gawino lando, bed motang' king'eyo ni Joseph tinde luro mama. Nyadundo rit singowa, nyathi gawino lando, bed motang' king'eyo ni Joseph tinde luro. Nyadundo rit singowa, nyathi gawino lando, bed motang' king'eyo ni Joseph tinde luro mama. Matata korumo kuoma, mental torture bende, wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha. Matata korumo kuoma, mental torture bende, wasiwasi koda kibaji gi huzuni zimekwisha. Iwinjo Ma Ramogi Radio. Rola Isese. Wapi mitusimpe mbasiku. Piga moyo pasi. Toa stress. Nyeupe juu, nyeusi nyeusi chini. Toma manya ugenya yo, ugenya simero. Toma manya ugenya yo, ugenya simero. To ugenya ukwala mama, ugenya simero. To ugenya ukunja baba, ugenya simero. To ugenya ukwala mama, ugenya simero. John Junior. Kama zamani hiyo. Ma Ramogi Iwinjo Ramogi Radio. Sikia utamu, sikia, sikia utamu, sikia, sikia, sikia utamu, sikia. Era timo dro mara ka sa 3:45 mar okinyi dong' dakika achiel kende. Dakika achiel ni nyiew vocha mari 5 2 5 2 4 1. To bende daher mar ng'isi ni adwa namiyi pesa ka mar Embesha Maisha mapiyo piyo. Daher mar ng'isi bende ni bengi migeno mar Cooperative sani koro biro gi yo ma inyalo yudo godo konyruok nyakwara Ramogi Ajwang'. Payslip mari kende kende emidwaro kende. Payslip mari kende kende ema biro goli oko. Slip kwa dream yako, chak lek mari, project moro misebedo ka igombo timo. Inyalo yudo nyaka milion 9 kokalo kuom ko personal loan. Inyalo yudo nyaka milion 9 ichulo kata iduoko e bwo ndalo kata dweche 120, 120 months. Wan kod machielo minyalo kawo e yor simu mar ong'we yamo Coop Mobile Loan ma bende nyalo kawo nyaka nus milion mano 500,000 en mana slip kende midwaro. Lim branch man machiegni kodi mar Cooperative Bank. Par ni bed ni itiyo e sirikal kata in e private sector, gima duong' en ni kama kani intie kod payslip gini olose ne in to osachi osebedo ka luwo akaont mari mane bengi mar Coop ni e kind dweche 3 nyaka dweche 6 nikech ni intiere kod Coop salary account. To kapok iyawo Coop salary account nyakwar Ramogi, to nitiere gimoro migeto timo mbele ka chaka chaka chon dwe mokwongo mar 2 mar 3 kachopo dwe mar 3 gi nudhi mar 4 no koro isechweny, koro inyalo yudo konyruok makende. Giri kik moki to Coop Bank sani kod nitie ka. Iwinjo Ramogi Radio. Alego Usonga, Omosona mina Diego, Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Jatend jotij piny owacho Felix Koskei opako mokalo chenro mantiere mbele mar Barngetuny Mountain Run mabiro timore Nandi Tinderet chieng' Jumamos mabiro ni. Koskei bende nomedo wacho ni okang' ma kamano biro konyo e nyayo talanta mag rowere kaachiel bende gi lando sekta mar limbe e pacho ka kokalo kuom Magical Kenya kaachiel gi yore mamoko. Really saying that I'm very, very delighted to be here, and more so for being invited and identified as the chief guest for this brand new product called Magical Kenya Trail Series. And this is almost the first time that we are trying to change the narrative, trying to expand the products. Wach ma kama nyosir kod jatend migawo mochung' ne weche mag le mag bunge Rebecca Miano ma bende nowacho ni mopogore gi nyayo talanta, sekta ma kamano biro konyo e neno ni rowere ok obedo maonge gima gitimo. And the climax of this expedition will be on Saturday, the 18th of January, with the Bargetuni Mountain Run, an iconic race set in the heart of Nandi County. It is not a coincidence, it is a blessing. Komachielo bende, jatelo mar Athletics Kenya Jackson Tuwei bende nomedo wacho ni riwruok mar tayo tuke mag ng'wech biro siro chenro ma kamago ma bende biro konyo lando piny Kenya e yore mag limbe kokalo e weche mag tuke. Because it's the first time that we are partnering with the Ministry of Tourism, and I think it's a very exciting time to see that both athletics and tourism are now taking the stage to take the event to the next stage, to the next level. The reason why I'm saying this is that, but now we have, because of this partnership, we have now expanded to the Aberdare Mountains and Mount Elgon. So you can see that in Athletics Kenya we are growing because of this partnership. To sechegi modong' mana odiechieng' achiel kende to riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF bago draw mar CHAN e boma ma Nairobi. Jolony 3 kata jotugo 3 machon mag adhula mawuok e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania biro bedo jogo mabiro tayo draw ma kamano mabiro timore KICC sa 8 mar odiechieng'. Jotugo machon go gin McDonald Mariga ma Kenya, Hassan Wasa ma Uganda to gi Mrisho Ngasa ma Tanzania ma bende biro timo draw no ero mar 8 mar riwruok mar tuke mag CHAN. Pinje 19 ma gin kaachiel gi Kenya, Uganda gi Tanzania kaachiel bende gi Senegal ma gin e joloch masani biro yuore tuke ma kamago ma biro timore e dwe manyien. Wasa, Ngasa kod Mariga osekonyo pinjegi e yore mopogore opogore ka Wasa e jatugo mosetugo ne Uganda tielo mang'eny mokalo kosetugo ne tim mar Uganda Cranes ndalo 75 ka Ngasa en achiel bende kuom jotugo ma bende osetugo mang'eny ne piny mar Tanzania. To McDonald Mariga ema nobedo ja Kenya mokwongo loyo simo mar Champions League ka entiere tim mar Inter Milan. To kocha mar Manchester City Pep Guardiola wacho ni kamoro notimo keth ka nonyiso timno ni kik ndik jotugo manyien e kinde mane ikawo jotugo mokalo. City igeno ni biro donjo e chiro mar manyo jotugo e seche ma bende duoko mag ok osebedo maber e season ni. Pok gitimo kepo moro amora chakre Januari higa mokalo nyaka ne Aymeric Laporte donji kuom omenda maromo paund milion 57 kowuok e tim mar Athletic Bilbao e higa mar 2018. Jabak mar Lens Abdukadir Husnov sani koro iwacho ni dwa donjo e tim nero mar Manchester City ka winjruok osebedo mar dare kuom omenda maromo paund milion 33.6. Kaeto min od jatugo mar Arsenal Kai Havertz sani koro ooro ote e yor mbui kowacho ni oyudo bwok koa kuom oganda mamoko e yore mag mbui en kaachiel gi nyathine mapok onyuol kaluwore gi okang' ma bende Manchester United nyicha nologodo tim mar Arsenal e tuke mag FA Cup. Havertz ne owito penalty e tugo mar FA Cup noero e paw tuke ma Emirates chieng' Jumapil mokalo e seche ma bende jaode Sofia Havertz ma bende geno yudo nyathine mare mokwongo ne ooro ote moko ariyo moyudo mag mbui mabuogo ngimane en kaachiel gi nyathine. Arsenal sani koro osetero ote ma kamano kobila ka obila bende osewacho ni gisechako timo nonro mar ng'iyo jogo ma bende ne ooro ote ma kamago. Magi weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Dakika modong' en 10 kende nyakwara Mogajwang'. Gi dakika 10 modong' gi asetimo draw mara, aseoro pesa, ayude ji 5 kendo amiyi moro ka moro 10,000 10,000 ji 5. Atieki alung'i. Otianga wuod Rongo Central Kanying'ombe ine maweri sani. Otianga wuod Rongo Central Kanying'ombe ine maweri sani. Wuon Terry Henry gi Miriam Tina ine machogi ware. Wuon Terry Henry gi Miriam Tina ine machogi waya. Jaod Faith Atieno nyage masumbi ochuna nasungie banjona. Jaod Faith Atieno nyage masumbi ochuna nasungie banjo. Yes, mano wuon Mich Otianga Junior. Mosna Mheshimiwa Babu Owino MP Embakasi East. Okaijo matindo Otienga wuod Rongo ine masungi sani. Wuod Lois Ogwanda. Okaijo matindo Otienga wuod Rongo thum luongiga. Mosna Professor Wycliffe Odiwuor. Ratego ine masungi e banjo ine mapakiga. Ratego thum luongi. Osiep gavana Ochilo Ayako. Osiep Opiyo Wandayi. Injinia Kajwang' be osiepni nyae. Onyango wuod Ndhiwa be osiepni. Adipo kuome ae. Yes, Otianga osiep Maxwell Orina. Mosna Dr. Achuora Tom Asuna. Ikonyo yudhe, konyo yudhe mang'eny. Atego thum luongiga, thum luongiga, thum luongiga. Ine masungiga, ine masungi kisungu thuondi. Ine maluongiga, ilelele. Ratego ine masungi. Wapi Edwin Okech, Otinga Ikela. Otianga wuod Rongo Central, Kanying'ombe. Ratego thum luongi sani. Hey. Lele, lele, lele. Osiep John Mbadi thum luongi. Wapi Oguyo Oguyo Jakamolo. Osiep John Mbadi thum luongi. Osiep Jonathan Agonda thum luongi. Osiep Maxwell Otena thum luongi e waya. Mheshimiwa Nelson Obonyo Adoko. Osiepni amoso min piny Ida Odinga. Owadgi Edwin Okech thum luongi. Kaachiel gi wuon piny Raila Amolo Odinga. Owadgi Dama thum sungiga. Owadgi Agnes min county. Min county Migori. Ilele. uchochezi ionge ubaguzi. Amosofi Oje, Victor Otieno Makajuma. Wuod Kristo Bwana ine maluongiga. Wuod Kristo Bwana tumsungiga. Owadgi dama ine maweri e banjo. Owadgi dama ine maweri e banjo na. Osiep Ochila yako ine masungi e thum. Osiep John Mbadi ine maweriga. Opiyo Wandayi mano osiepni. Ogai joma tindo thum luongiga ratego. Ah. Teach me tiyo ber, tiji ber, teach me tiyo ber na, tiji ber, teach me tiyo ler, tiji onge mibadhi, teach me tiyo onge mibadhi, teach me tiyo onge mibadhi, tiji onge uchochezi, ionge uchochezi, ionge ubaguzi, jakanyi ng'ombe, tiji ber na. Yes! Otianga Wuodrongo mowadgi Edwin Okech. Otinga Ikela. Ah, ah. Ilele. Otianga dende otimo dola bine. Otianga dende otimo dola mielwa. Wapi daktari Achuora Tom Asuna. Wuod Loiso Bwana Tumlongi Retengo Tumlongi Ilelele Ine masungiga Same pako juu ine mapakiga Sami sungo juu ine masungi elela Woi makonyo woi wa Wuoyi makonyo wuoyi Sami sungo chuo ine masungi Lele. Aneno kanyo ka sana rumo kanya kwaramogi, sana rumo kanya kwaramogi. Atimo draw ka tasechiwo pesa mang'eny ahinya ka. E, tilo mogik nawach ni ji abich kende kende kende. E, Margaret, Pamela, ei yawa, ji ochodho pesa ka jo kama. Kena manye ji ariyo adek moko ang'wen moko abich moko kata 10 moko. Sa ema dhi neno ka dhi ng'ada ka. Mano Dadi Jabei kod Pado mano wero mar Otianga Wuod Rongo Wuod Kamagambo. Kendo kanyo saa 3:59 mar okinyi ma kawuono. Manye ng'ato achiel kende ago riti. Erokamano ahinya Joseph Onyango. Oh, pole, ok oyudre simu. Wuod Eli chenro ber kendo ayude e yo makare ma ote mar Ouma Wachara Wuod Rango. Erokamano maduong' ahinya. Okona kanyo ni parne yawuotwa gi nyiwa ni sirikal iyako. Sirikal en gima iyako. Wachara Ouma Wuod Rangwe Wuod Dala, erokamano ahinya ni sirikal en iyake. Ka ok kamano nyakwara Ramogi aneno ka sana orumo ka, abiro bedo kodi kiny kendo ka Jehova Nyasaye oyie kendo ubedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Wang'o nyango biro bang' kinde manok kende saa 4 weche manyien e yo machuok. Riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Oyawre nyako Ramogi Ajwang' kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago moludo chieng' ma kawuono kwachako gi kaunti ma Kisumu kama wayudo weche ma kawuono board matayo weche mag pur niang' e pacho ka biro kawo pach jopiny kata biro timo public participation ne jopur mawuok e gwenge mag Chemelil kod Muhoroni mondo mi koro migi tiegruok koluwore kod yiero mar jochung' kata jogo mabiro bedo ni gin jochung' e lo jopur e kabodno. Ripota marwa Alan Obiero kowuok e kaunti ma Kisumu lo wachni e yo makare. Wach machielo nyakwa Ramogi e kaunti ma Migori, George Juma Luo nowach ma otenore gi bedo ni nitiere anyuola moro mawuok e gwenge mag Rabuor e Suna East Sub County ma koro dwaro ratiro mar nyathigi moro ma nyako ma jahigni 7 ma wachore ni ne oroch ratiro mare e yor bembo gi jirande moro. Joe Juma luwo wachni e yo makare. E kaunti ma Homa Bay, Nyakwar Ramogi, jochiw thieth kata lakteche nyo obago ng'anyo odiochieng' manyoro ka gidwaro alwora makare mar tich kaachiel kod neno ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay oketo e tim moko kuom winjruok mane giketo kod lakteche ka odiochieng' ma kawuono ng'anyo margi odonjo odiochienge mar 2 ka ripota marwa Ali Abich luwono wachno e yo makare. E kaunti ma Mombasa, George Aoko luwono wach ma otenore gi bedo ni nitiere achije 3 ma itudo kod nek mar apisa mar IEBC mane wuok e kaunti ma Kilifi ma bende ne onegi ka koro achije ma itudo kod nek ma kamano ibiro chwal e nyim doho ma Shanzu odiochieng' ma kawuono ka George Aoko luwo wachno e yo makare. Sechegogo bende George Amolo mar kaunti ma Siaya luwono wach ma otenore kod bedo ni skund sekondar ma Nyamninia mayudore e Gem Yala Sub County ne ok oyudo duoko margi mar penj ma joklas 12 KCSE ma higa mokalo. Kata kamano duokogi ne oduogo maki ka ne itimo nonro moko to lipot yango duokogo ne ogol koro George Amolo biro luwo wachno e yo makare. Kopogore gi mano bende George Amolo luwo wach motenore gi nitiere jago moro ma jahigni 23 ma ichich godo ni kitude kod weche mag kuo kata timbe moko mag njore mosebedo ka dhi nyime e gwenge mag Gem Yala Sub County. Magi kaachiel kod mamoko mathoth Nyakwar Ramogi mwamedo choko ni e mesa mar weche manyien. Kik makitudore gi nyakalondo ni ka ang' oromo saa 7 mar yudo weche manyien. Adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Amina Selaya, ngema chani loch. Ochunge kedo, Yesu kedo. Okumba mamalo, baba kedo. Katembe ng'eny aluongo wendo. Oniene motieko parona te. Haiti mabiro chiewo singo. Kata yamo winjo dwonde. Otieko paro aluongo gogo. Yawa parona duto Yesu ting'o. Erokamano ahinya Christine Otieno yudore Radio Ramogi Radio namba achiel kowero kacha oloyo lweny to adier lweny to jalonwa. Nyakalondo en Ramogi Nyakalondo motelo e piny Luo, Nyakalondo mamiyi puonj makare madongo oganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo ka walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru 95.4 Siaya 98.4 ka Mombasa wayudore ondamo 99.4 Saa ang'wen okalo dakika auchiel chenro wang'o nyango matayi nyakach nyaka saa abiriyo gi dakika 15. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opuodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Nemsi. Eh. Mano Ruth. Eh. Namba ni chako rumo kod 76. Eh. In kanye? An Kisumu ahero. Eh, ayudo mana 500. Wachni yudo 500 wawacho ni mana. Eh eh. Ma mane ma kaseyudo takonyora go. To wuon nyithindo gi to timo nang'o? Ndugu. Eh. Mar ndugu an ok ategea, an ategea mara. Kabisa yie kodi good girl. Eh, mara mategea ma an samoro ok okelo to ok ang'i mare. Ah, mor kodi aoro ni pesa e simbi Ruth. Biseneno? Eh, pok aneno la. Check simbi, check simbi, check simbi, check simbi, check simbi. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana vocha mar siling 100 e M-Pesa Paybill namba 525241. Kar account ndik Ramogi. Opwodhwa kod BCMB license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. E kindeni mag back to school, DTB Academy miyi sir kaka janyuol ma nyathine somo e sikund ji giwegi kata private. Chul school fees duto ma in go e wang' sa kiyudo hola maromo milion achiel e wi nyathi ka nyathi. Ibed kod chuny mokwe kirito mar duoko hola ma kama e kind dweche adek nyaka dweche abich. Rumba okalo nam. Rumba otwenyo gode. Rumbo mwoma ore. Oguyo guyo. Wan kod jongolo mopogore opogore mokwako piny mangima. Jumapil ka Jumapil, saa abiriyo gi nus odiochieng' nyaka saa apar ma midhiambo. Kide twe wuoche, twe wuoche motegno. Radio Ramogi kelo ni Rumba Radius. Rumba Radius gi Oguyo Guyo wuod Elena. Verkis Kiamangwana kaachiel Franco Luambo kaachiel Tabu Ley wan godo kanyo endo Sam Mangwana. Oguyo Guyo wiwa. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Kar chuny jaluo. E kaka watime Radio Ramogi tich matek ema kelo keyo girigiri olo gira kwaya kata otin irito iluoro kendo ihero. Mago e chike adek ma watayowa e wang' onyango ka. An kata kikelo wiyi mano wachni ma 2025 to achiel kuom gigo mane wawinjore 2025 ni onge sa ng'ato. 2025 onge sa ng'ato. Emomiyo ineno kata ka welo madongo dongo donjo, jodito donjo, kendo akawo thuolo mar rwakogi. Ka in e Facebook page tineno gi live, eh? Gibiro nyisowa nying-gi, ni nying-gi ng'a gini, to gi gima gitimo e nyakalondo mar Ramogi ka. Machiegni, machiegni, machiegni. Happy New Year, pok wayogore kodi nyaka nyo higa chakre. Happy New Year laktar. Eh? In ma fine. An ma fine. Chak kiulonwa nyingi nyingi ng'a iwuod kanye titimo ang'o e nyakalondo mar Ramogi ka? All right, ma Chris Owino wuod Alega Goro modak Ugenya. Tabiro kae mondo atemie fwambo matin kapok adhi e pap. Yes. Eh, tindisori idhi e pap kanye? Un emuchamo kambi utieko. Eh, wuod Ugenya. Ni God manze. Ni God. It can only be God. Ote mane madimi nyikwa Ramogi Ajwang' ka higa pok odhi matut ahinya? Nyikwa Ramogi ka higa ochako mana kaka e buk mar Jeremiah wacho ni kane pok onyuoli Nyasaye nong'eyo ni intiere to Nyasaye ni kod chenro mar geri ok mar ketho chenro magi. Bed kod geno ni Nyasaye ni kod chenro maber kuomi, bed na kinda to make mana kanyo tibim. Gima moraga gi jolendo mag Ramogi, obed Ramogi TV, Ramogi FM, ni thoth weche ma giwachoga gitenoga gi muma. Mano Chris omulo Jeremiah 29 matindo 11 ni an owuon ema ang'eyo chenro ma antiere godo kodi, chenro ma timoni maber to ok timoni marach. Mana kaka wachako 2025, Chris owacho ni entiere kod chenro ma timonwa maber to ok timonwa marach. Idhi kanye? Achomo e od bura ka ing'eyo odiochieng' ma kawuono, jogo mane ogwel kod jatend piny William Ruto e dwe mar 12 higa mokalo mondo obed jotend migepe. Wan kod Mutahi Kagwe, wan kod William Kabogo kaachiel kod Lee Kinyanjui. Kawuono igoyo gi kogno kod komiti mar od bura motelne kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula. Koro kanyo ema chome mar fwambo to kaduogo to en ria ria e jopiny. Erokamano ahinya, all the best Chris, asante sana, well done, in very smart. Iromo gi od bura, piny awinjo ka kuodhi. Koro gony yudhe gi wa mama, gony yudhe gi wa mama. Ok ori kela kela ching, ok wadwa evidence. Ok wadwa evidence. Iluongo ni osiepa, nyakwar min Luki. Ma nyakwar min Luki mosiepa. Machiegni. To koro ato muma moro mamakora godo joka ma. Iluongo muma mimakorigo? Ya, to Chris ni, Chris ok ikona make kata moro achiel. But gima ng'eyo ni kata ichiewa. Walter, ing'e gima timore kanyo. Mano oromo nyisi ni ji nyalo bedo ni wuotho wuoth achiel. Tikia kaka jomoko ritore. Iwinjo? En oritore gi mumbe moro ni kapo nono ni gimoro dhi matek. To onyalo wacho Jehova Nyasaye in ema nichweya. In gi chenro mar timona maber. Sawa, sawa, To ok timona marach. kare an bende amakra gi ngeche 12 wes achiel. Wacho nang'o? Wacho ni ng'ata ang'ata ma chayo ma ok winj puonj. Kizungu wacho ni he who listens loves knowledge. Ngeche adi? 12 wes achiel. To jalno ma ok winj puonj en jalno mofuwo. Kizungu kete mamit ni he who refuses to listen is stupid. Proverbs 11:12. Yes, som ndiko. Ok wadhi somo kawuono, ok wadhi somo sani. Idhi chomo od bura? Yes, yes, ato ok ang' nadhi e od bura. In idhi kanye kawuono, Taita baba? Taveta. Idhi Taita Taveta. Kanyo wane gi jalup jatend piny. Ngire Kithure Kindiki. Entiere chenro mar rango dongruok to kod chiwo title deed ne jodak makuro. Koro Mano en safar mabor, en safar mabor. Idhi gi SGR, Ang'o mohero chiedho kod winyo, koro kata kunena ka seche moko agwinyora kod e kor lwasi kanyo endo. Achiedho ga gi winyo, koro odhiambo kamano yud kaseduogo mondo alosnu weche. Ilosna weche go maber. King'iyo malo. Isomnwa namba ndege gi malo. But gima ng'eyo ni Chris, Chris mumi no kata an adhi ng'iye nikech- Idhi some, by the way, en ga very powerful Very powerful, verse. yeah, Jeremiah 29:11. To erokamano laktar, nwabiro goni erokamano ka wan kod Chris. Gimitimo nenore. Gimitimo kendo bende dhi maber. Chenro mimako mar wang'o nyango ni endi. A waromo gi yawuowi moko mapuoyo ni giri giri oloyo gira kwaya to kendo mari no bende mari ihero, Irito, iluoro, irito, kendo iluoro. ihero. Ojende osebedo ka chopo kuomwa kendo wacho ni tich ma Ruth Nyajemo Onyongo timo negi wang' onyango gimor godo. Koro kokalo kuomi to okalo kuom VOJ to kod jolendo mamoko mag Ramogi FM umed dhi nyime kod tijno endo to umed kasie motegno mondo mi wago okang' e higa mar 2025 ni. Wadwa go okang'. Niwasewacho kata ni 2025 new year better me. Yes. New year better me. Koro Nyasach kwe mondo obed kodu. In bende idhi maber? Matin mane wakelonu no abro weni e ofisi kacha ne koro ang' iyudi. Ang'ama jatelo. Lakini kawuono awinjo kipuoyo mano e kaka ji donga kanyo aonge awinjo ka VOJ Ruth Nyagino kata mate iming'eni kata Awacho ni gi mamoko. Gi mamoko. Awacho ni gi mamoko. Koro mheshimiwa Iwinje kamor. Lunga- iwinje Lunga Tito? Ok iluongo lakini hata antie nenowa nyaka jalendo be neno ka tiwacho gi mamoko gino ok odamoro ta sapoti but otherwise ok abi we sapoti kama Kristo baigo en muma to imbe To gamba- Kaisar miuru Kaisar mag Nyasaye miuru Nyasaye. Nyasaye kano chalo Kristo chung gi Nyasaye iwawa kanyo goyo in ja Kaisar mwang'e pene wadwa ng'eyo joluo piny chalo nade kendo mano ema biso ni mheshimiwa to piny chalo nade to Kristo uno bagi Kristo bage. Kristo bage. Obaga baga ma koro we kata gima nyicho ochung' ne mang'eno ni jatelo ma be jatelo adieri koro jatelo kawa kawa kama ikono wang'eyo ni ja Kaisar koro weche ma Kaisar ibiro nwago mondo wang'e to it piny chalo nade Kristo Donge lendo wa asebiro gi Nyasaye ngeche 12 Idhi to ka Chris. lokruok bende ang' naweu godo. Mano to sawa. Iting'e ni ihero buondi kendi. Nikech To onge Chris, mana wach. awinjo ma kodhi wa Nyasaye to wa Nyasaye to wachamo piny. Chris, uwuoth maber. Nyakwar min Luki. Ya, apoyo nikelo donge? Finally Yes, apoyo apoyo nochopo. nakelo. Okay. Apoyo nakelo. Apoyo kata kokel ikete e yamo yawa. Mano ok wachacha sawa kata kano okele sawa. Ang' okelnwa apoyo e yamo. Apoyo apoyo. Apoyo apoyo. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Oh. God bless you, good people. Bye. Bye. Thank you. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi. Radio Karchun Ramogi. Winja winja nyakwara Mugejwang'. Tich tiyore gwere to dhi giri giri olu gira kwaya kato tin tirito iluoro kendo ihero chike gin adek chike gin tatu. Ibiro yudowa Facebook page en Ramogi FM hashtag en Tim Wang'o Nyango wantiere live wantiere achiel kachiel kopogore kod mano ibiro yudowa X at Ramogi FM hashtag en Tim Wang'o Yang- Tim Wang'o Nyango. Inyalo yudwa bende nyakwara Mugejwang' kokalo e yorewa mag tudruok mamoko kaka yor WhatsApp 0 7 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Mago gin yorewa mag tudruok mag simu. To ok mano kende nikech en Super Tuesday, iwinjo kaka nyakwar min Luki mano Walter kaachiel kod Chris bende obiro ka gijiwo yie matin ka giwacho kata ni oyo pesa to nika pesa to nika pesa nika a. Omiyo kapok imiya ticket ka 100 ket M-Pesa paybill number 525241 525241 kar counter indiko ni Ramogi. Nyamisi dani. Surely. Amisi ga. On a serious note. Amisi ga. Dani misa ka Mr. Diego sen gini pore ni. Amosi amisi Mana ga. samene. Amisi ga dani. Amisi ga. Adier. Kineno na Alfred Okinyi mano FBI Easy Coach Kisumo Timos nago tinde to ok odhi koda maber ahinya but it's okay it's alright. Mago wang'iyo godo kaeto Mrs. Obala bende nowacho ni mondo mi amosi. Mrs. Obala Otamore atama gicho tama atama kabisa. Eish, dembrie gini dembrie gini Gicho otamore. Mrs. Obala nowacho ni amosi. Ehe, ng'a kendo midwaro mosne? Emos na Ogwanjo. Bas chak emos na bende chief ma bende iluongo ni Chief Agwanga ka e dala mar Mbita kuma Mrs. Obala aeno ambe ane gi joga moko kanyo ma ambe anyalo moso na nikech aneno ka koro maru ni to en mar aola. Girwa ni. Maru to koro Girwa mar ni, aola nikech an aonge gini. Iwinjo mano Mrs. Gi mamoko. Gi mamoko. Koro ambe chak imoso achiel kachiel be chak imoso jara Satito ma bende ni e dala mar Kisumo ma bende winjo kod sani e dala mar mar Kisumo no wan kod jogo maber sani koro tiegore maber kabisa iluongo maber kabisa mheshimiwa wa ma be nitie dala kanyo iluongo ni Ken Nyale mago be osiepe mabeyo ma kata koponi wantie ka to bende wafwayo negi Adui Nyang' mano umejo Iwacho ni Ken Nyale. Eh, Ken Nyale Eh. mano wuod Ahero ma wuod Kano ma be nitie kanyo kanyo be wantie kod Adui kik wi wil ni wan kod deputy governor ma be marwa Kawuono ibiro kirito manade? Eh, chaka gima an be an gi wiya moro an gi wiya moro mano be wuoyi ma be kik wiyi wil ka nitie kanyo kik wiyi chak wil gi polo marketing mano bende kanyo Ai, kasto wan Dani, bende kawuono iritori manade ni? gi gavana marwa bende Anyang' Nyong'o nyiso ni sama at least be wantie kanyo wafwanegi mano nyiso jo Kisumu modonjo kawuono nyiso kawuono Kisumu odonjo e gini kabisa Kisumu Ha? odonjo e gini. odonjo e gini Kisumu nie gini. Wi wilane gi Rosa Buyu yawa. Rosa Buyu be Ah, nitie eh, iye eh, kanyo. mheshimiwa. Koro yani Rosa ong'e wuoyo. Bisewinjo kaka Rosa chano wach. Eh, Rosa chano wach. Ha? Rosa chano wach. On a serious note Eh, kagima koro ikia. On a serious note ka note kagima ikia. Ni on a serious note. mano koro inyie kama pok aradogo Ah, kama ah, face to face. kagima ikia surely. Nyicha aneno ka koro nitie kama nurade mana aneno ka ne ber mam gimoro ka ber to ber kata koro atisi wiyo no kelo apoyo Eh. Rosa ong'e wuoyo kabisa. Ah. Iseneno nyako ma chano wach, chano wach mawacho ni koro kama nyithindo manyiri nitie, kama nyithindo ma yawuoyi nitiere, nyaka puonjgi. Rosa chano wach. Koro in be donja ne Kisumo chafa ne iye kia Kisumo iduoga Nairobi Nairobi kichako duoga abiro miyi kaka sadhi koro in be champa ne iye koso inyar by the way inyar ka dong inyar Kisumo. Ah? Koso Kawuono koro ipenja na nyaka kanye? Ah? Akia dong awa nawinjo kaka Hey! Yene mondo mi ami pesa man go ka gima nyie ka milore go doge. En pesa adi nyakora mogejo wang'a? Wachak gi pesa adi nyie? Wantiere kod 20, antiere kod 30, antiere kod 50 ma wanyalo chako godo. Wachak gi 20. Wachak achak gi 20. Wachak gi 20. Sani pod piny okinyi. Piny okinyi. Eh, kik idhi e gima duong' kasto ichak iduogo e gima tin. Chak achak gi matin. Tin to idhi e wadhi. gima duong'. Ma 20 Mano be ni matin, dongruok. 20 matin, kasto wadhi e 30, koka wadhi e 50. Sama ogik moro by saa abiriyo aboro. Yes, 100. Eh, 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 100. eh, mambo Kawuono inawaka Super Tuesday. moto. Mambo Super inawaka. Tuesday, inawaka moto. Walio juu. Walio juu fuata. Wewe. Mimi ali aliye juu mungoje chini. Oh, oh. Utangoja. Hey. Utafanya nini? Utangoja. Upate mwana? Upate mpendo sio wako baba. Kinyuomo Mombasa na kata mama wacha na yudo Mombasa na kinyuomo dhok tanyuomo Mombasa na Upolo Jakuruwe mang'eyo nyathini Mombasa na e Anyeka osewacho ni en 20,000 Kenya shillings kagochoni to kaw simba wach moro nagocho to kikaw no ok adwar wachno rachna wachno rachna Shika simu. Kamata Kamata. Tamako badi kadala mbele tamako badi yo kadiri miela jawa timako goka sama miela jawa timako goka kamako ndingi timako goka katina picho mile karango wang'i kamako ndingi timako goka picho maka kodi karango wang'i Wakili Ivon Nyasemerero ni picho mile karango wang'i kininde kora tilalo pacha Chabi Okelo Jaragwe samimulo kora tilalo pacha Okil Kamaloka kininde kora tilalo pacha e kigwenyo tika ni gino mitna samigwenyo tika to gino mitna e kigwenyo wiya titugo juoka e kigwenyo wiya titugo juoka e kigwenyo wiya titugo juoka to kimiyo chunyi tasega eri miyo chunyi kasega eri lakini gini mit kiyudo mbasni akoni gini mit kiyudo taseka chwanyi Penji pindi ng'e ni Eli oheri Pindi ng'e ka jasuko oheri Wakili Polycarp Okello Osagalo taseka chwanyi Jasuba Kiyiero nyiri tayiero mbasna Nyakacho nyuolo nyiri ayudo mbasna Nyise abeyo beyo ayudo mbasna Migori County ayudo mbasna Nyikisumu beyo ayudo mbasna eh. Homa Bay County ayudo mbasna Mose Kajudi Nyimbo beyo ayudo mbasna Karumba Ana London ayudo mbasna oh. Mama miela jawa wamielo kodi Tajawa mit karingere mo Sama mako dingi timakoko kae Kamako dingi timakoko kae Era wakodi walande redio Era wakodi twalande redio Kotamo wanga tonyise TV Imamiti lando walande TV dakika abich kende to wachako go simbe gi nyakora mogejo wang' nyiso ni tiang'o titie kanye yorewa mag tudruok gin makama kapok wawilo 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3 chal kodi nade kono aneno ka nitie jok ma be donjo kodwa e yamo mawacho ber kabisa ni ok wabidego kaka sadhi bende samoro pod ok uchalo gima ji ochiew lakini wan wachiew chon wamoke mar atari omanyiso maber kabisa iluongo na mise omanga an mise omanga awinjo makare kendo rwakna uru jaoda nancy eva omanga isayo omanga charles orwa silas jona arika nyawanda okelo onyango jayalo odhim ogutu owete wach maber kabisa ni kamuketeno mora matan an mc owidhi nyarombo ramogi omoko pi, omako piny mar atari kendo chalo liel mach kama samoro artist kama iro duong' nyaka bed ni artist nitie gimoro ma bende nyaka bed ni samoro timore Nicholas Adem wach maber kabisa ni eh umejo awinjo maber kabisa 107.6 mano kama wantie iluongo ni Kisumo kababa omiyo wawinjo ka piny ber mar atari aneno kaka wan kod miss kendo mister ma bende winjo maber kabisa no Okello Junior an me an ka awinjo maber kabisa kendo mosna nyajimo nyise ne duonde moraga mar atari every wang'o nya in emichaya inene akanyo in min jak dani taro seriously som message no kendo Ah, gimoro go asome chien to sasomo ok oliemo Som message ahinya no ok kendo. onego oliemo Nikech ing'e ni in emichaya kato kaka inyiero no Ong'eno- Ok ineno ni. ok wadak wan ing'e ni wadak ok ineno ni nyeks min jaki kod nyakwara mano min jaki mosna Ruth kendo nyise maber kabisa ma iluongo ni oh, min jaki ma baba twins mar onjinyo mosna ji duto te man ma an baba twins mar onjinyo awinjo makare an Kisumu Europe jiwna jok matiyo matek kaka Ochieng' Machacha Kapiso Ngalo minwa Esther Anyango Mbuya Orako kod Mbuya Orako Oruko kod Ben Oluoch to yie igona mos ne jadalawa kuom tho mar mama ne en senior assistant commissioner jadalawa kabisa nyisnago ni mos kabisa kuom tho mar wera awiti awiti jarodi ing'e awiti jarodi Mano iluongo ni nera ing'eye maber awiti jarodi awiti jarodi ing'eyo Awiti Jarodi akia mano be nade. ng'ama ohero hera ji te ma chunye ler alera en ang'e- Kandara. kandara obed apiko obed tuktuk obed othiwi obed ka gin kod Dismas Okech mano Dismas Okech ma bende wuodo Kanyamwako Mungu mowacho maber kabisa ni giwinjo ka gin rodi kopany kendo wago mos ahinya ne tho mar jaodo Okiri kendo mano ochalo gima olal kaachiel kod nyathi kachalo gima okonyore mos ahinya Pole, mano pole. jadalawa koro kabisa mano janyuola mar Joko Mungu owito chi wuodgi kaachiel kod nyathi ma bende ne owito ngimane ka okonyore mosuru ahinya ubed kod maber mano kidonjo kono kidonjo koma mon dhi duogo mano en koliel mana dala omiyo wagonegi mos ahinya Nyasaye mondo oket chunye kama ber. Haya, chal nade kono? Kokalo Facebook page Ramogi FM hashtag Tim Wang'o Nyango kama bende wantiere live. Aneno kacha ote mopogore opogore ka a we ang'ini ane. Ah, Kendo adwa nasomni ote gi e yo maber, e yo ma super sana. Ah. Eh, we aten gi kidi mondi. Kaw sime. Hello? Inadi Nairobi. Wan maber, udhi nade? Wadhi maber mung'ao. Yes. Ndigachiel mung'ao. Right. ah? We arwak e ji mati matek oduore enure kandigo. Jakuwe jaduka mung'ao nyalego mi Justin Joan mi. Right. ah? Argo ka. Kod kod Duncan Owino bende winji makare. Wachno kopogore Ramogi. Erokamano. Thank you so much. Eh? Kokalo Facebook page aneno Justus Omacha, Justus Omacha wacho kacha ni Homa Bay County en well represented nya Joseph Musnaumejo wacho noneno wa live. Thank you. Eh, obro neno ka mosi kata koka mosi. Right. ah? Alindi Hezi Ward sana. Good morning team Wang'o Nyango erokamano nyageno ni tiyo matek. Barnaba Opiyo kantiere Kilifi County nyaka jo Kilifi bende tiyo matek. Tich matek ema kelo keyo. Ago simu kineno namba ni to kaw simba 0 7 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Wacho nachagi 20,000 20,000 kaka 30 kaka 50 bob. 20,000 ah? 50 50 shilling 50 shillings thousand ma'am. Ah? Thousand. Abise miya tiket, miya tiket achiel. Kato kiyudo ote to chak iluwe gi tiket mar ariyo ka dakika adek pok okalo. Ka 3 minutes pok okalo. Kite thuolo mamalo sana. Thuolo mamalo saidi. Saidi saidi. Odhiambo minandeli nyathiga kotho e nyon wer Mane wuoyo wende oke odero gi josi Odhiambo minandeli nyathiga kotho e nyon wer Mane wuoyo wende oke odero gi josi Weya tugo nduma na wer nyokomo my lavana Auma nyaga mbiri nyathi ayiego yie winja Weya tugo nduma na wer nyokomo my lavana Auma nyaga mbiri nyathi ayiego yie winja In ang'o miparo ka sama manyi tilalna Dakiparie twango nyathi gi neli ma wuod kakeso In ang'o miparo ka sama manyi tilalna Dakiparie twango nyathi gi neli ma wuod kakeso Eri ing'e ni Mungu samoro chwanya madware bugo Itang'o mirito to nyiri lara bioma Eri ing'e ni Mungu samoro chwanya madware bugo Itang'o mirito to nyiri lara bioma Abioma nyakimeri Nicholas Kidenge wuod Awendo Nena nyathini Osiepe penja twango nyathi atieno ma wuonyege Dayo min adhiambo ang'o miparo modheri Osiepe penja twango nyathi atieno ma wuonyege Dayo min adhiambo ang'o miparo modheri Amisa ang'o madheri We anyiso yawa gombo maneno gi sida te Kata keto mogo to tama chamo wuod magi Era nyiri yore samoro galima iweni yuto Ma imiye mwandu ka pesa rumo to weyi Eka kodhi Airina uma ka koro imbe chake weya Ai Idwa na geno mane to kosi dwaro ni e chodi Airina uma ka koro imbe chake weya Idwa na kendo mane to kosi dwaro ni e chodi Ing'e ni chode to kothwa ma kata inene idwa ketane Abiro tema tema to mana nikech ionge Hera nie malando to biro chuna na landi Makata nyaka e redio wabiro dhi mapeji Hera nie malando to biro chuna na landi Makata nyaka e TV abiro dhi mapeji Osiepena mageno kudhi kademo munene Abuja wuod Wuod Awendo nyaga mberi ni wuod gomolo to dware Okay Undi albino kidhi nyatike minene Inyisi nyaga meri ni wuod kachiel to dere Owiti wuod kamenya kidhi ong'er minene Inyisi nyago kinyo ni wuod gojuka to thone Otug leso osiepna kidhi nyakwere miyude Inyisi nyaka mberi ni wuod gumulo to gombe. Abuja wuoda yego kidoka yego minene. Inyisi nyago kinyo ni wuod gojuka to dware. Auma nyaga meri kosa weri to yande tho. Samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena. Auma nyaga meri kosa weri to yande tho. Samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena. Wane auma chieng' Koponi otwang'o. kod ngima to bende ing'eyo na heri. Ka ing'eyo mano to nang'i sanda tageni. Koponi pod ingima to bende ing'eyo na heri. Ka ing'eyo mano to nang'i sanda tageni. Crystal Doctor Imosona Belinda Auma Okech. Anatieko weche goodbye mami kwaheri awei. Iyi para para we ng'eyo mwandu gi pesa rumo. Wach moro winjo ni tini tiyo nyagi baraka. Loro gorianyo buru to biro chuna naneni. Ka iluoko mali to riti tiji nyathi okomo. Imiya ber jamoko agena agena lakini akia. Ka iluoko mali to riti tiji nyathi okomo. Imiya ber jamoko agena agena lakini akia. Lamna kora dhiyo to mosa maroge yochena. Oginga wuod Bondo. Kata ubere kapod ongima timose. Lamna kora dhiyo to mosa maroge yochena. Wosna John Kata Ken. ubere kapod ongima timose. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Bye bye lera Kar chuny jaluo. Auma nyago kinyo yie imose na yuochena. Bye bye lera thumo kuro wanere. Dikes Okech Soja. Wuod Okang'o. Omosi engineer wuod Nyaka. Ang'o? Ang'o? Antiere kod osiepena moko, osiepena moko nitiere Imperial. Imperial Hotel Kisumu. Gitiyo Imperial kanyo kaeto antiere kod osiepena ma bende jo taxi Imperial Hotel kanyo. Mano iluongo kacha achiel kuom gi iluongo kacha ni Boaz Agaka. Awacho kacha ni wan kodi e budho wan jo taxi ma Imperial Sarova Hotel Kisumu. Mano Agak Boaz wuod Nyarungu, omin Prof John Agak. Giwacho na kacha ni gitiyo matek, gitiyo matek kaka judge dwaro. Giri giri. No, gira kwaya. Kata otin. He, rito kendo ihero. Kabisa. Juma Jumbo. An naywage ywak mane kata nago simu mane mayudi nyaro kumulera jaber nyara yego. Paro be koro nega nyako ma wasing'e ni dhi rauma pi wang'a bende chwer mipuko jopesa gi to Wacho ni pi wang'e chwer. Pi wang'e timore nade? Ito watu magi ndape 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 ndape. Era Nyasaye ruodhwa to katiniga e piny awe jaber nyaga mberi na uso timo menyo. To be kinyalo loke ruodhwa migola use gombo ne Owarre. opara miso wadu ga mberi to kara biro duogi. Horticulture Adika. Eh, nyathi Ugenya. To be kinyalo loke ruodhwa migola use gombo ne opara miso wadu kopila to kara biro Helida jalocho mokwongo ma 20,000 Kenya shillings Helida. Mosna Brenda. 0726 rumo kod 140 mwisho. Helida, congratulations. Enang'o mano miweya inothaga pimna. Enang'o mano miweya inothaga pimna. Sam Stari. Jose Walter Wilson. Enang'o mano chwanya kodi inochanda uskona. Mana wuon Savana wuol kwani yore. Kagero mara mano miweya inda muolele diduogine. Paulo. Kagero mara mano miweya James jalocho mar ariyo ma 20,000 Kenya shillings. 0712 801 mwisho. Katika naye mano miweya Nikaloka usuduogi Karwako longe mane chwanya kodi Rwak longi to duogogo Rwaka rwaka long tibi Kamadho kong'o dine miweya Kisekomere to parabe Kanindo ok mane chwanya kodi Sami chiewo noduogi Omos wana ose kimbi kimbi Kamielo thum dine poga kodi Ka thum orumo to rau mama Amanyo nyako manonego tedna Mayo Amanyo nyako manonego tedna Ezekiel nyakwaro komba Nyathigi Meri manowinjo ted dala Nyathigi Meri manonego ted dala Nyathi Okomo manong'eyo yweyo gogo Injinia Ochola wuod dede Kunena uma manong'eyo yweyo gogo Wuod Kanyamgoyi Nyage Baraka manong'eyo yweyo rimba Nyage Baraka manong'eyo yweyo rimba Levenda Nyajera Nyathi Ayego manong'eyo luwo koko Nyathi Kadem manong'eyo luwo suma Husna Salim Nyaramendo Nyakameka Kunena uma manong'eyo mako fuone Nyajoyala manong'eyo kunyo mamba Nyathi Jogemo manong'eyo kunyo mamba Okewo Ramba manong'eyo goyo tuoro Okewo Ramba manong'eyo goyo tuoro Austin Sisi Martin Nyakach Amanya uma manong'eyo minuno Baba Red Bull Nyathi Kadem manong'eyo minuno Nyarayego manong'eyo chikaluru E kaka watime redio Ramogi, hapa ni kazi, hapa ni pesa. Emomiyo wachiwo pesa kaka iwinjo chalono. Aya. Kunena uma manong'eyo Kwagocho ni to kaw simu, kaw simu, kaw simu nyaka Ramogi. Kunena uma manong'eyo goma ka Kaw simu ka onge tugo. Nyage Baraka manong'eyo Banyalo wacho ni en 20. Anyalo wacho mano to bende. Nyathi Gakinyi manong'eyo sombo punda To bende samoro ok en kaka iwache, kaka pareno. Apenja uma manong'eyo seche chae Yaye. Nyarokomo manong'eyo seche nyuka Nyathi Ayego manong'eyo seche moko Jeff Duro Nyathi Ayego manong'eyo tede agulu Nyage Baraka manong'eyo keto ngwaro Husna Jaro Soja Nyagi Meri manong'eyo pedho tanda Okewo Ramba manong'eyo seche nindo Jarunda Jaluth Biwinje Nyathi Joyala manowinjo nyulo rude Nyathi Kademo manong'eyo nyulo rude Anto Salenye TV owuok Nyarayego manowinjo nyulo rude Adwa kiny yuoro mulo nyar maru Jared Amisi Adwa kiny nyathi Kademo nyar maru Mosi Dennis Amisi bende En ang'o manomiyo weya gino thaga pimna Kasipul Ajaluo En ang'o manomiyo weya gino thaga pimna Eh, mos mokouni. Ok romi. Mos mokouni. Ok nyal romi. Otuone nang'o momiyo? Emomiyo weya. Gino Kane chanda. rwako long, emomiyo ne chalo gimomiyo ne weya. Rwak long iduogi. Gino chanda. Kata bed kong'o mane samoro imadho. Ruo, ruo, Ruo ruo. mondo akawiga. Oyieni, Oyie oyieni, gimoro amora. oyieni, oyieni. Mano ing'e ni hera modonjo kare. Mabero maber kabisa. Gima ne amorgo kodi. Indisa kanyo ndi. Indisa kanyo angolo kuome. Eh, lipstick. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Inyalo nyisowa ni tiang'o titiye kanye. Inyalo yudwa bende kokalo Facebook page Ramogi FM hashtag Tim Wang'o Nyango. Inyalo yudwa kokalo X at Ramogi FM hashtag en Tim Wang'o Nyango. Inyalo yudwa bende kokalo machielo ni iluongo nang'o nyieks Eh? ma iluongo Eh, nang'o? kikalo TikTok. Eh, by the way inyalo yudowa TikTok. TikTok bende ibiro yudowa Ramogi FM hashtag Tim Wang'o Nyango. An bende inyalo yuda kokalo TikTok page na en Nyar Joseph mar min Jackie bende en Min Jackie. Jackie inyalo yude TikTok. Bokasa erokamano ahinya Bokasa kokalo TikTok, asante sana. Wuod Atoto the general, Wuod Atoto the general, asante sana. Aneno kacha Wuod Wakili, erokamano ahinya. Kae to ng'at maneno kacha bende iluongo kacha ni Teddy, Teddy Collins, erokamano ahinya Teddy Collins. Collins, Laviera Babe, Laviera Babe, asante sana. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Kaka watime wang'o nyango hapa ni kazi, hapa ni pesa. To bende ibiro nyisowa ni in owuon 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 itiang'o. Kennedy Ochieng, erokamano ahinya. Elizabeth Ouko bende owachonwa kacha ni en bende osedonjo ka kendo ni kazi ni pesa. Ineno nang'o pod wachiw 20? Koso 20. waidhe matin koso wadog piny Why will matin. the Toksa Beach? Waidhe Toksa Beach, eh? Toksa Beach, Wapandisha Toksa Beach. Wapandisha go Toksa Beach. Omiyo kiyudo wa TikTok, Ramogi FM, hashtag Tim Wang'o Nyango kata kokalo TikTok nyara Joseph, to inyalo follow, inyalo follow kati wan bende wabiro follow yi. Inyalo yudo kacha min Jackie bende kokalo TikTok page ne follow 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 kati us, we wan follow bende. you. Iwacho ni? Follow us, we follow you. Follow me, I follow you. Iwacho kata ni follow me, I follow you. Nathan Oguya, erokamano nya Nathan Oguya, asante sana. Follow follow follow. I follow us to wan bende watimore nade? Wa follow Wan yi. bende wa follow. Chal kodi Msene nade kaka- kono. Aneno maber kabisa ka wan ka kod Emilia Dongo ma wacho maber kabisa mano nyar Rongo nyar Kamiso Twango wacho maber kabisa awinjou ka an kama iluongo ni fedha kama bende atiyo matek awinjou ka duond winjo mar logolore mar atari mosna nyiego kaachiel kod nyajimo mosna jodalawa duto te nyiso maber kabisa ni an angima kendo ruoth orita Nyasaye mondo ogwedhna gi kamoro amora matie Murinda an sacho maber kabisa morning to you people awinjo maber kabisa oh iluongo ni ga Atum boss mano soja wuodo oh, mabe ni Mombasa mabe wacho maber kabisa mano oh, owadwa mowero kanyono happy happy for I'm very happy for you people mosna Ruth nyisnago maber kabisa ni Ruth be engima to Jaki mabe wacho ni adier Jaki pok oduogo En By adier the way, Jaki pok results oduogo. Jaki pok no. Pod Nyoro- kaka nodhi nyoro- skul Jaki kaka pok nodhi oduogo. skul idhi omo duoko Eh. ah Ajako pod onge osiepna Ajako mama onge. Ai, Ajako Nyaka Mungu. Ko Mungu ah pod Kik iyude sani. Eh, eh. Mano mane madonjo dani? Aneno maber kabisa ka wan gi rembo. Ei, era. Wayaw wayaw band. Era. Ha? Wayaw band dani. En mano nyalo kwamo gi e kore. Kech wang'e pesa wate. Itemo wacho nang'o nyier? Wang'e pesa wate. Kech onge ng'a biro yie ni wer to wadgi to kata choko gate. Kata in ibiro choko gate awer kose ibiro wer to chok gate. Eh, kech- Apa nikech nibere wer. Eh. Koro in apa ni mondo mi wer. An achok gate. Eh, in cho. Koro seche ma wer no kech wenda to dwa dwa wer to an go to kamba kanya yie ni chok gate. Nikech ang'o? Eh, ok anyal yie kech- Dongi amini ya babe. Ah, amini lakini Babe. ok apar. Babe. Kab kaluwore. Eh. Nikech samoro iyudo ka thum kama kama iwinjo ka awacho kamoro niya, Eh. adwaro bon sa abiriyo. Gima omiyo koro dwaro bon sa abiriyo, nikech koro thum thum dhi ma koro ati thum luo koro atumbe atumbe bon sa abiriyo nyiso ni geto ok ayude pesa. Ok an safe. Koro omiyo band to ane mondo. Sacha mar band podi. Ituoni. Asapimo, rombo asapimore. Eh. Ah, tek osiepa. Ah, tek jaber, tek. Ah, idwa nyisa nitiere joma okia pesa. E piny ma sani nitiere Ah, joma okia nitie pesa. nitie ng'ama okia ok nokia ng'ato ng'e lakini ok ong'eya ahinya Eh. to wan to wadang'eya ahinya But ok imama ok ing'ama ber. Iseno ng'a ng'ama samoro koornu pesa Eh. un kode aneno osiepni yes ng'eyo ong'eyo maber kabisa kama udhiyeno Gi kama pesa wa. ang' uduogo ang' uduogo ma onge kama dhi lal Eh. to koro ting ting oro Eh. oro eh. Ah, ornaga ora sani ornaga Babe, orna Ah, orna ah, ornaga orna. ora- Atoto. atoto Atoto. keti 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 Tiek- watiekre. watiekre watiekre mano jok mong'ere ong'e Ara, pesa mos- marach mos na fans, mos na oh aneno ka wan kata bege Malupiyo tinde malo mama Wapi Steph? Malupiyo tinde malo mama Msalimie Isa. Nagiena kataremo Nagiena kataremo Onangengo chalni basma Onangengo chalni basma Daudi Ochi. Ipukidugo geno mama Wapi Kevo? Okitieko paro mama Calvin Gaga. Ipukidugo geno mama Chunya yo samoro Chunya yo samoro Mama pachawe samoro Mama pachawe samoro Ningena kumbiga samoro Mama kumbiga samoro Benson Amok Reformist. Atwich Nyamungu. Brenda Major Okelo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Brian Midiwo. Fred Ukech. Big Five. Ojote Serikal. Obar Bini. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Teddy Samora. Wadong' gi dakika abiriyo nyaka Ramogi Ajwang' kaskori. Kaskori dakika abiriyo ji ang'wen motegno. Ain in a strong. Ang'wen Dakika ang'wen motegno. motegno. In a strong. In a Ji strong. ang'wen. Four people. Four people. Unaona kama team kabisa. In a strong. Wewe. Kama Mungula ngula ego. Bengo Kisumu. Wapi Ivanda. Papa Augusto. Bruno Oliende. Wapi Jared Kiasa. wacho. Barikiwa Studio. Engineer Burvivi. Hey. Baba lao. Shamba lao. Wakumbushe ni malaika. Yesu Penda Bosinga. Wapi Pius Omudo. Linux Godia. Iluongo kacha Right. Gwere to dhi. Neno ka gwe to dhi. Aneno ka do Steve Rapolo mane iluongo ni soja mwenyewe wacho maber kabisa na winjo mar atari kaka sadhi kasa in the meantime Mos fans, mos Aneno ka fans. fans Matiyo aneno ka- matek, eh, eh? eh, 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 eh. Aneno Nyasoja, Nyasoja nitie Nyasoja. kanya. O Opugu, Opugu. John Ochieng. John Ochieng. Erokamano ahinya Eh, ya, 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 ya. Justus. Mm. Erokamano Ano ahinya. Fiona, Aha. Ogada. Ivon Ogada, waneno kaber timo maber ka eh ajogo donjo mang'eny. John Ochieng. Ema pod irito ni pod arito e line. Alili. Eh? Alili. Alili nitiere kanye? Titi ang'o? In Titi bende waneni ang'o? kokalo TikTok. Waneno kacha nyathi. Iluongo ni nyathi MC chwada gi nyuno luongo ni ng'ama nyathi ng'achi yawo osakalo. Gini godo tap Ibe tap tap kasiri, tap tap tap. ibe Ah, de wach na kasiri. dhi mos. Eh, Gini ne ok dhi dhi e mos. mos, dada. Dong yiene koro ok dhi e mos. Gini ok dhi e Ah? mos. An ing'e ni nawuono ber ber. Aneno kanyo Rico Stilwire wacho maber kabisa neno mama mit mar atari an e piny mar Kindu Galaxy stage kacha mit mar atari jowuoth pangore kaka sadhi wanyiso maber kabisa ni ochwake mar atari Ramogi lolore Ah, iwacho ni Ramogi timore nade? lolore kendo Ramogi pukore ma jowa jowa Wacho kacha ni jowi dhi puki. jowe dhi puka pi Jowi wang'a puke. pi wang'a Opong' ni pi mipuka wang'a puka. pong' mipuka puka Mano weche hera chande. lakini hera Eh. hera to tama describe ni hera chande Eh, Nikech ang'o ndani? hera Eh. hera ogwenya Hera timi nitie nade? thum moro mabiro kel kanyo mowuok mar ex na mower kaka talanta ibiro kara hera lich be ng'ato sahati Ohata nang'o? mohati Ohati nang'o? mohat break Eh. Ha? Eh. mi break Eh. kasto hat Seche obe- mo seche mo hat break mana ng'ati more kit mano ngimani. nyiso maber kabisa ni Eh. sechego Eh. hat olwar O- chunyi olwar orocho ngimani. Orocho yani orocho arocha chunyi Eh. kasto gima fwenyo orocho chunyi Eh. ichako dhero ichako kun kun duoke ni be chako hera mosi Eh. mosi kanyo Iwuoyo bera- marach gi iwuoyo ji. marach gi ji Eh. nyiso ne pok ihil Eh. to ki Pok itimore nade? Nyakwara Ramogi Ajwang', bang' dakika matin wabong'iyo kata weche mag heartbreak kapo nono ni ng'ato hati onego bed ni ikawo thuolo marom nade mondo mi heal. Ah, adwa ni mondo mi chak nyisa kanyo kokalo TikTok wa Nyakwara Ramogi Ajwang' Ramogi FM hashtag Timo Wang'o Nyango kata kokalo TikTok page na en Nyar Joseph kata mar Min Jackie ibo yudo wa achiel kachiel. Bende ibo yudo wa Facebook page wantiere live Justus erokamano ahinya in bende ne waseneni. Waneno kacha Ogwela Chogo erokamano ahinya. Mago gi moko mathoth yudore mana ka omiyo kik isudi en saa abich e wang'e ka saa isironwa kod bengi mar Cooperative. Radio Ramogi Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun, Radio Ramogi Radio Karchun, Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun, Radio Ramogi Radio Karchun, Ramogi Wadwa ni mondo mi waikre wayude weche manyien e yo machuok, weche manyien e yo machuok ikelonwa kod Roda Odhiambo ma bende oseikore e studio kaa. Kidwa winjo weche matimore kaka gitimore, kuonde ma gitimore kod seche ma gitimore, tikete mana e nyakalondo mari mar Ramogi. Weche makaa kod kacha, joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi number one station for the Luo nation. Machiegni jotend migepe adek mane ogwel gi jatend piny William Ruto ibiro go kogno kawuono gi jokanyo mag od bura mamalo mane en gavana e kaunti ma Kiambu William Kabogo mane ogwel e migawo mar tudruok e yor lony manyasani, jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe ma bende ne ogwel e migawo mar pur Lee Kinyanjui mane ogwel e migawo mar ohala idhi daa dhogi mar yango ka bende gin kod thochgi mar bedo e lemogo. Chenrono idhi tim gi jokanyo mag komiti od bura mamalo ma bende idhi chuoye kogno kata idhi chwo e kom gi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Komachielo bende en obila mag okwach kich e kaunti ma Mombasa ondhi achije adek ma itudo kod nek mar Aisha Abubakar mane en apisa maduong' ka duol mar IEBC e kaunti ma Kilifi. Kaluwore gi obila, achije adekgo ma gin Isa Omari, Shikuku Mudari kod Brian Oyare ne, ne, ne ogo kogno ne ogo ne nitiere e kuondego mopogore opogore kama bende yo, yo kadho wadh nam chumbi kocha kama bende obila notimo apedha ma bende notimo ndalo ariyo mar mondo ne yud achijego. Achijego ne omonjo Aisha e dalane mantiere Utangi e gwenge mag Mombasa kar saa 9 mar otieno chieng' tarik 5 dwe mar 1 higani, kama bende ne gichuoye gi pala nyadinwoya kendo hinyo wuode ma bende ne oring godo e od thieth. Achijego ma bende wacho ni ne ojuki gi gik mamoko mag lweny koro ibiro chwal e nyim doho. Ka watieko weche manyien e yo machuok gi lak sechegi ni kambi mar Agro Limited matayo kar thidhna ma Yala kata Yala Swamp omi siem gi gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo ewi gino ma bende wacho ni itaye e yo ma ok ni kare. Orengo onyisogi odiochieng' ma kawuono ni jodak ma kono osechwalo ywak mopogore opogore ewi kaka kambino itayo. Ni mondo wa resolve as quickly as possible. Ng'ato nokawe to ninda kode kata kuonde ma communities onego dhiye gi lor kata daraja Oburu mane gero footbridge makae gima nogoye piny were not floods, ne en mana maintenance mar dikes ma ng'ama odonjo kanyo ok otimo. Mano mabiro kelo e giko mag weche manyien e yo machuok e lak sechegi watudre koromo kanyo saa 6 ne weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Radio Ramogi wang'e kobiro maliet pa. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Ramogi Top 10. Oduogo mayoreyore to mana gi Ohangla Countdown. Ma obiro ma double double to mana ka mudho oselil. Ramogi Top 10. Tudi koda Solomon Atito Kafaya kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 e Ramogi Top 10. Ma yore yore. Ramogi Top 10. Chulo school fees sani koro yot gi DTB Bank. Ka in janyuol ma nyathine somo e sikunde mag ji giwegi kata private school, sani DTB kelo ni DTB Academy Loan. Yud hola maromo nyaka milion 1 miduoko e kind dweche 3 nyaka dweche 5. Hola ni inyalo yudo e wi nyathi ka nyathi. Ket ting' mari kaka janyuol mar chulo school fees obed mayot gi DTB Academy. Rumba okalo nam. Rumba otwenyo gode. Rumbo muomaore. Oguyo guyo. Wan kod jongolo mopogore opogore mokwako piny mangima. Jumapil ka Jumapil, saa 7:30 odiochieng' nyaka saa 10 ma midhiambo. Kide twe wuoche motegno. Radio Ramogi kelo ni Rumba Radius. Rumba Radius gi Oguyo Guyo wuod Elena. Verkis Kiamangwana kaachiel Franco Luambo kaachiel Tabu Ley wan godo kanyo endo Sam Mangwana. Oguyo Guyo wiwa. Maramogi. jaluo. Gima koro wadwa timo sani nyakwar Ramogi Ajwang' wadwa donjo e mbaka, wadwa donjo e mbaka wa ma tich ariyo, tich ariyo ka tich ariyo wabedo ga kod mbaka, wago mbaka kendo wawuoyo wang'iyo kaka wapuonjore. Erokamano ahinya. Dani osebiro iluongo kacha ni min Ajako. E seche ma mano timore, erokamano ahinya kuom tudori kodwa e yore mopogore opogore. Iyudowa Facebook page Ramogi FM hashtag en Tim Wang' Onyango. Inyalo yudwa kokalo X at Ramogi FM hashtag Tim Wang' Onyango. Wantiere live Facebook page bende. Koro ka intiere Facebook page to inyalo yudowa kanyo live achiel kachiel. Yvonne, wamor kodi kabisa. Adori wacho kacha ni Roda mos na Dani mano Nyarowala kantiere Ugunja. Nyarowala kantiere Ugunja imosika kod nyakwari miluongo na Adori. Kaeto Ransa wuod Monica bende wacho kacha ni entiere Mombasa kendo entiere kodwa, omor kodwa mokalo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya, asante sana. Erokamano, amor, appreciate. Erokamano ahinya, asante sana. Erokamano, erokamano. Dani, ne wawacho kacha weche mag ex. Ikumo nang'o? Ng'ato no hati? Imako lembi kamano ng'ato hati. Dong aneno kimako lembi. Ka gima chunyi lit, chunyi chwer achwera. Your heart is bleeding. Amanyo kwaya moro ka mondo wawinj monde. Kwasewinjo kwayano to daduogo ni to en ndalo marom nade. Monego bed ni ng'ato hil. To bende ng'ato nyalo hati kata ka usedak kode higni. Yes, mang'eny. Koso mago to koro ok kwan ni mano ng'ato Mano hati. ikwano. Mano Wacho ikwano. ok ikwan. Ya, mano kama kelo makosa ka ng'ato dar kendo mochako wuok. Mochako dhi Ni dak gi ng'ato. Midak gi ng'ato. Yawa. Korko hati. Mano ikwano. To seche ma udak gi ng'ato mohati ni, ma ok ang'eyo nikech gini wan be nyaka wang'i ane. Jomodak e udi bende hatore. Gihatore. Kendo gin ema ka gihatore to rach moloyo kar kis ng'ama ni oko. Ng'ama ni oko bet bed nawacha Aisuru. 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 Odhi kamano. To ng'ama idak go be nyalo hati. Hati. Hatore. Hatore. Mohatru. Ma hatre. Ah, Dani. Ng'ama idak go be nyalo hati. Yawa. Mohatru. Ma hatre. Kata ka kone ni dahata kanyo no. Ing'e ni an be dar kech ng'ama otiyo be nyalo hati. Ineno ka gima dwa hati. Idahata kamoro Ok kanyo. anyal hati. Kech Donge jo- naeri. Awuone a? Donge naeri. To ng'ama oero kama hati, ng'ama oke ng'ama oketo hati na. Odwaro kuomi ang'o? Odwaro kuomi ang'o? Aya, sawa sawa sawa, mosna jowagi. Seche mimoso jowagi to wachiw pesa moko ka nitiere pesa madwa chiwo. Thank you. Iluongo kacho ni ng'awa? Iluongo ni kaka Talanta Kowero. wero ex na. Leto. Ang'a lit. Ang'a lit. Leto. Nonyuoli kode. Huh? Nonyuoli kode. Kano ok onyuoli. Lakini Nonyuoli olit. kode. Afadhali ng'ama onyuoli go bet ber. Iwinjo Ramaa Ramogi Radio. Kipaza sauti. Bila chako wuoth kodi maler Iweya gi pur ma paro ni nyalo Ber nachako wuoth kodi maler Niweya gi pur mama Iparo ni nyalo Kani nachako wuoth kodi maler Ileng'orie mar ng'ato Iparo ni yot Toto nachako wuoth kodi maler Wachiw pesa mondi kamano simbi to kaw. Kaw simu kamano simbi. Ng'ato wacho ni wendno paro ne ng'at gire moro. Kaeto Tufi to wacho ni lit ndi. Lit ndi. Lit to ok chwer remo. Judy wacho kacha ni karamin Jaki. Ya jowa. An out kawuono. An Dembrie out. gini. Dembrie gini. Gini dembrie. Ya, ya. Shika simu. Pesa modo mien pesa di. Big money. Big money. Big money 30. Mia ticket. 100 M-Pesa paybill number 525241. Account Ramogi. Big money. The white man. Kaka Talanta. kodi marera Iweya gi kore ma Paro ni nyalo Bere nachako wuotho kodi marera Niweya gi kore mama Iparo ni nyalo Ani nachako wuotho kodi marera Ileng'orie mar ng'ato Iparo ni yuto Toto nachako wuotho kodi marera Baby nileng'orie mar ng'ato Iparo ni yuto Ani nachako wuotho kodi marera Iweya kapok achopo Nano nachandra Bero nachako wuotho kodi marera Iweya kapok achopo Nilando nachandra Ninachako wuotho kodi maralamo Weya kapok achopo Achona onge Bero nachako wuotho kodi marera Baby iweya kapok achopo Iwachona onge Tinayudo lady makwena chunya Ayudo lady makwena chunya Wechego wechego maneno. Ai. Iwinjo kama koro Maneno. pesa. Eh, maneno moto moto. Kwenda chunya Lady nyiri tieko na paro Lady nyiri tieko na paro Tinayudo toto maoya pila Kunina yudo lady maoya pila Igadenda lunga baby Igadenda lunga baby Iga oya lunga daddy Iga oya lunga daddy Anunge kanyono oyo chunya Eh. Anunge kanyono oyo chunya Awacho ni toto ng'e hoyo chunya. Eh, lichu. Lichu. Eh? Kega bayo rito na pacho Onge weche abuolo ma Anikate chunyira Unamiera makikigona simu iketna mor ma Okawuogi ex no Anikate chunyira Unamiera makikigona simu Kata chuny rami. Orami arama. Okawuogi ex no Anikate nena gi ng'ato Kala kala kik iwuo koda iketna mor mar chuny Okawuogi ex no Onikatile na gi ng'ato Kala kala kik iwuo koda iketna mor mar chunya Okawuogi ex no Okinjau giwanyisuo Ex ketho giwanyisuo Iketho miere wakonuo Donge iketho miere wakonuo Bibi mama ketho giwanyisuo Bibi mama ketho nakutango Bibi daddy jao miere nakutango Andi jogi jao miere wakonu Omiyo kata chunyira Unaniera makigona simu iketna Kawuogi baby mama Kata chunyira Unaniera makigona simu iketna Ah Kawuogi baby daddy. Ago simu machielo big money. Ago simu machielo big money. Big money Rembo, erokamano ahinya. Asante sana, asante sana neno kacha Paul Ouma. Precious erokamano ahinya. Nyasoja oparo ex ne moro. Notimi nade? Pole. Ringa kiparo ni nyala Beri ni ringa kiparo ni nyala Baby ni weya kiparo ni nyala Evans, asante sana Evans. Kiparo na biro kuomo Erokamano ahinya Evans. Waneno Rosa. Paro na biro kuomo Baby ni paro na biro dingo Koni ni paro na biro dingo Baby ni paro wacho na onge Kono osiepe na sega Nanono osiepe na sega Kido podi Kono osiepe na sega Bende wacho na biro kwangu Bende nilando na biro kwangu To miwacho na biro kwangu Anitinde kayudo wendo Bitine kayudo wendo ma Nega denga na yudo wendo Nega denga na yudo wendo Hanyongera yudo wendo Nyaluo Ngeo na yudo wendo Tine kayudo wendo ma Anitine kayudo wendo ma Letera. Ah, public demand wacho ni wakachani waduoke chien mana matin kidogo nenore ni weni paro ne ji mang'eny gire gire moro ma giritorego Sani wuok ka ng'ama pok okalo. Dani Iwuok ka ng'ama pok okalo. kapimoni kapimoni Eh, owacho kacha ni tinde korka owacho kacha ni wuon abiro kwamo Ah, gihera. Eh, abiro kwa Gihera. Ah? Owach kacha ni public demand waduoke chien mana matin kidogo seche mwaduoke piny kidogo nyakwara Mugia Jwang'a bende isebedo heartbroken kata bende ng'ato osenjawo chunyi gi weche hera ananeno osiepa moro kokalo tiktok kaa wachona kacha ni nyonyuongo parona mana last year kane oriemba gi ich dweche Pole sana ibo heal ni wasewinjore kacha ni ibo heal nyathi olidho nyathi olidho asante sana erokamano ahinya asante sana Eunice erokamano ahinya ausi nyochola sagam Ah, iwacho kacha nakoni weche mag x tek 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 to jomodak bende nyalo hatore nikech ing'e ni ma to koro itwerigo Ah, till death do Yeah. us part nyaka tho ema pogu Dong an mapuonje. An wawuo kode. Aya, wachakane kacha, wachakane kacha, wachakane kacha. Ni bende jomodak nyalo hatore, bende isedak gi ng'ato to pod ohati. Mano ka ang'o otimore? Nyasoja wacho kacha ni to sani chunye ng'ich. Weche mag chuny gi bende chuny nyalo bede mang'ich. Weche mag chuny maneno ya roho. Noliet, mano nyiso noliet. To kweye. Ok odang' wadere ni kawero rogich nang'o. Kama nokale Eh. to noliet osiepa. Emomiyo okwe. Emomiyo okwe. Eh, tinde Koro okwe. wadang'e ni okawo how long. Eh. Eh, onego bed ni onego bed kanyo kod dwaro ni jowinjo Ah. okonywa. Sama at least to ya bedo heartbroken. Sama wacho heartbroken ok at machielo samoro ok winje sana sana ng'ama ng'ongo ma sani koro oseme ni e kiwango ma koro winjore samoro ok winj heartbroken watemo lere gi dholuo ni heartbroken en ang'o koro loke e dholuo Ah, ah, gole- in iwacho awacha kaka Eh, iwache no. gole e kisungu nikech kisungu kaka iwacho heartbroken ng'ato ok winji koro kata ka jawinjo wuo to owuo kuom gimotimo nade Gimong'eyo. gimong'eyo Yes. be ng'ato nyalo podho chunyi nyiso ni ng'ato be nyalo Ah, ng'ado ah, ah, chuny mopodho opogore Chu- chuny mopodho ipidho ga goganda e tie dapi koro chuny mopodho opogore wakete gi dholuo mayot ni bende ng'alo- ng'ato nyalo hinyi gi weche mag hera dong Ah, bagi gi inyi inyi Eh, gi weche mag hera Eh. to kapo nono ni ng'ato nosehinyi gi weche mag Eh. hera ne en wach mane manotimore ni malit malit ama pod otami hil Nyaka sani. nikech ing'e ni seche miwuoye to bende nyalo konyi mondo mi hil ya to wan bende Eh. wantie ka wan Eh. kod jogewa mamoko Eh, ma mwanyalo be nyalo tudigo. tudi godo Eh. mondo alafu ihil kaeto seche mwago mbaka ni pare Yes. ni ibo hil ibo hil kendo ibo hil maber maber. Yes. en ang'o manotimore ni ng'ato no heartbreak machal nade Notim nade? kata ng'ato no onywando Koso. Nonywando. Nonjawo. Nonjawo. Herau. Eh, obe onge bedo hera ok ngima. Ng'eni kiluongo ngima no ngima duong' saidi. Obedo hera. Ngima? Duong'. Oingo hera. Ago simu. Kago simu to ng'e nami pesa, pesa maber abera chuth. Okay. Ami pesa maber abera chuth omiyo seche ma pod wadok e chien no dakika 4 kende to miya ticket. Kaw 100 iket M-Pesa paybill number 525241 525241 kar account indiko ni Ramogi. Kapo nono ni iluwowa kokalo Facebook page, inyalo like, inyalo follow kiluwowa kokalo X, kapo nono ni iluwowa kokalo TikTok, Ramogi FM, inyalo follow, eh? Inyalo luwa bende kokalo TikTok na en Nyar Joseph, inyalo follow, inyalo luwo kata Dani bende. Kasha kasha bi kanyo wacho maber kabisa. Min Jack dhako maler to ok dhi ok donjo kanyo donjo TikTok bir Jack. Yes. Follow, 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 follow. Follow me, I follow you. Follow, follow. How long? We wakawe simbe ariyo adek seche moko simbe ariyo adek to in bende inyalo tudori kodwa kokalo tiktok kokalo ramogi fm Right. mano facebook page mondo wago mbaka ni kanyakla Right. Hello. Hello, Ramogi? Alo, Ramogi. Yes. Nadi nitie nade? Wachie maber idhi nade? Adhi maber. Right. To wawuoyo kod ng'a? An iluongi Mary ka Nyatike. Migori County. Migori County. Asetemo donjo Ramogi kawuono adonjo. Thank you, karibu kabisa, karibu karibu. To gima nadwa kwayo. An gi shida moro to ajeri isetemo kijiwo momiyo ahero Ramogi. Kijiwo mine kaka tiyo tich matek. Erokamano. To asetemo ma koro awinjo mana ka chunya ol. Ne an gi nyithindo adek e skul, achiel ni e college to ariyo ni e sekondari. To ne gin aomo laptop. Kiwuona gi gimoko konya kata gi matin matin yawa. Asetemo gi yore te otama. Wuon gi ni kanye? Wuon gi ni kanye? Wuon gi nitie to ok nyal. Isetimo weche mag basari basari mag skul gi? Oro mang'eny chakre achak pagora kod ji sekondari ok ayudi pok nayudo nyaka nene apagora makia. Oa iwuod mane? Ya iwuod mane? Eh? We wagole yamo matin. We wagole yamo matin eh? Wagole yamo matin. Eh? Bibi mama kethu anisuo Bibi mama kethu nakutambo Bibi daddy njao miere nakutambo Nijogi njao miere wakonu Omiyo kata chunyira Unaniera makingona simu ikifamo Ahuogi baby mama Kata chunyira Unaniera makingona simu ikifamo Ahuogi baby daddy. Wadhi maber mokalo wadonje twak nyakwara Ramogi Ajwang' wadonje twak koro wawache twak donge wawache twak Wayude ng'at moro ma be winjo maler kata Eh, ng'ama bagni. eh, Wada eh. bagni kamoro Wadonja kanyo. wadonja ne twak Nikech wadonja wach man- donje twak Wach mane wantie. Wadonja ne twak Odwa matin bagwa matin. kidogo Bas koro wadonje twak. mana matin kidogo Matin kidogo. Kokalo TikTok waneno ote wach ote moro wacho kacha ni wach hera tek Twitter nochako owacho kacha ni makachako pimonu To danind mana bedo pimnwa matin Pimnwa mondo inind bedo. Pimnwa mana matin Mondo inind bedo. Wadwa ni inind bedo. Hey, hello. Umejo. Umejo. Mokwongo minjaki. Right, wamosi maber kabisa. Mos manyar gadi miwuorno. Right, oh, mano iluongo ni Nyajus. Baba Twins mar Onjenyo. Awinjo kukelo twak maber ahinya. Tiende ni kaka ng'ato nyalo chwanyo chunyi. Yes. Akia nakele maber. mm, mm, chwanyo chunyi kaka ng'ato nyalo ketho chu ng'e herani kihera Chwanyono. eh kihera yes Eh, Ineno ni min jaki. mm Kata ka wa picha ne chien kocha. mm An kata min twins madawa ni. mm Nok ang'e ni wanyalo dak. mm Nikech nitie mana keto geno na kuome. mm To kok an aketo geno na kuome, mm to kamna at break ago. mm En ni watimo singo. mm Matiyo gi resources, resources maga. mm Ma atemo kaka dichuo mondo mi ang'e ane ni to inyalo los dagni koso nang'o. Nitiyo gi resources nang'o? Pimnwa kaka nitiyogo mondo wawinj maler. Okay, ne wawinjore. Monyisa ni wadhi dalagi. Onyako mondo moro wan wadhi dalagi. Kane wadhi dalagi, onyisa ni awa budget ma welo mabiro go dhi timo ang'o? Dhi chamo. Chamo. Eh. Aba timo matek atimo ne gimoro amora. Yes. Kachopo Nyabiso to ayudo ka ot onyonore tung' gi tung'. Onyonore nang'o? Kaka yani dhano nitie. Dong' otero wach dala ni ibi ibi kawe officially. Koro ji obiro wuono ne minene. Uwinja? Koro bang'e no, ok ajogo sijui to ambe koro kaka dichuo. Ambe koro atemo awach ni aa, weya atiek wach motera ni koro gima ne litna. Apogo basa, kasepogo basa, mawuok adok. Koro kageno ni kelo dwoko, dwoko onge. Kare nitugo koda dhano ariyo to an akia. Koro en kowuok dala to jonyuol ong'eyo ni odhi ir ng'ama ne ni kacha. An mana adhicha. Kare odhi ir ng'ama chielo. An koro adong'. Koro nya Joseph gi Ninja ibiro ne at break ma bang' mano nakawo ndalo mang'eny mondo mi aduog e wang'e. To nakawo joocho moko manotemo hoya, mane wawuoyo ma ng'ato nokona ni ni God's time is the best. Koro bang'e no na cool down my temper, nakawo higa karibu adek tok wachno. Maling' mondo mi a make right decision. Ema koro Nyasaye duogo gwedha gi nyaka sani. Koro wadak gi kwe nyaka sani. Mano e kaka ng'ato not break ka ndalogo. Ero uru kamano. Eh, erokamano ahinya to nyiego wachne nyalo wacho ang'o wachne nyalo wacho ang'o ok awang' ariwgi Ang' wariwgi Eh, okay nikech sawa, kawacho sawa. sani tadhi rudora wang' ariwgi ang' mariwgi alo machiegni wawinji Ichiewo? Achiewo maber, ichiewo nade? Maber to pole nyama mar skul ka. Right. oh. Iwinjo? Joma sike jo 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 skede gi. Jo skede gi tijgi tek. Nitiere moro ne omiya sida. Kaka an Bernard Opole ka. Notimi nade? Ne ni kaka nupango ni unyalo romo kode kata ne kaka upango ka ni ah, anto aneno ni mondo mi watim ang'o waradi to in ineno ni mondo warad tich chieng' tich adi koro magi ni koro wawuoyo awuoya kwatieko ni to nyisa ni ah, aneno ni warad kata mana chieng' Tuesday koro chieng'no ema en be koko modich en be kane osebedo chieng' onego bed ni warade Koro ing'e ni jogi ki gin joma mkora mkora nikech ing'e ni seche moko ing'e ni ok en serious e gima owachoni. Koro an ing'e ni ng'ano nomiya sida ma ambe kamano kaka ne ageno mana ni eh wato kare aweyo ke sama ojogore gi lak. Romo dichiel romo dichiel ne momiyo koro iwacho ni gin wakora. Ah, mano mkora nikech aneno ka gima wadada wadada gi ok gi ng'eny gi ok gin 100% sure. Nikech ing'e ni en ing'e ni en serious ok okaw seriousness mari no en odhi okawo for joking. Koro ing'e ni onego gifweny joma kamagi eki, erokamano. Mondo wan kodi ka wedok mondo wapenj ang'o mokwano mane odhi e asara. Ah, to ing'e ni mago to koro ok anyal wacho nikech ing'e ni ok anyal wacho gi an gi ng'eny nikech ing'e ni inyalo oro ne kata fea, inyalo oro ne chamba sama kama otimogo gik motimogo matindo tindo go. Pesa di? Nioro ne fea pesa di? Wacho nikech ing'e ni koro chami, en ing'e ni oketi ni ochami, adieri to koro ok en gadieri kodi. Ah, gima adwa ni watim adwa ni mondo mi wakonyre kinyalo go jumla pesa mati pesa ma Iseoro ne. mang'eny mogik manioro ne nyakoni ne en pesa adi kinyalo goya goya jumla inyalo inyalo timo rough estimate inyalo wacho ni ng'a- nyakoni naoro ne nus million Yeah. kata nyakoni naoro ne milion achiel Koro eh Pesa ok di affiliate gi te duto lakini lakini an aoro kata alufu, samoro aoro kata 500, samoro aoro kata mana siling 3000 gik ma kamago. To onge kata chieng' mosabiro kata Koro dichiel. ing'e ni mago koro mago ing'e ni oro king'e ni en to en kodi sure. Nikech ing'e ni sure bet kanyo iko nikech ing'e ni idhi idhi timo ang'o? Idhi idhi rado kode. Kare en mana ng'ama ose ma timo ang'o ose mana chami. Koro ing'e ni kochopo telo telo 12 ka. Koro ng'ano onyongo ni simu oloko line. Koro mon tikonyo nang'o? Nyaka sani. Koro gibed joma beyo. Eh, Nyaka dongo oloko line. Nyaka sani oloko line. To dongo oloko line ida yude nang'o? Koro isechango koso podi? Chuny oseil. Eh, to ing'e ni koro kigo kwan magi gi mane isetiyogo e go wadada gi chamo ji. Iwinjo? Wadada gi chamo ji. Nyiego. Nyiego. Wadada gi chamo ji. Ing'e ni gibedo ga joma beyo. Nikech seche ma gitimo kamano eko to ginyalo miyo ji heart attack. Moko be ulando e redio kanyo iyudo ka ng'ato oketo oketo chunye kuom nyakono. Koro ing'e ni nyakono eko samoro ing'e ni koro odhi odhi oweye kamano eko yo mojwang'ore kamano. Samoro bende idhi idhi ang'o idhi ng'ado mana gima ogi e chunyi to samoro koni hata koro ngima norumo. To bisail. Maber, erokamano. To bisa ng'ani ng'ani otamre nyiso ni boil. ya. Oseil koso pok oil? Eh, ng'eni Ok nonego owacho. onego owuo kodwa kod pok oil ke jalo to osechamo mang'eny yawa kowacho ni ooro kalufu kamiya aoro kalufu adi mar nyathi ng'ato to in be nyako machamo alufu kamiya 3000 Esther Awuor Otieno wacho kata ni pole bas. Line oloki tema tema mondo omi hila. Wuod Nyamolo to tuo kata ni punda ni punda. Tiende nang'o ya jowa wuod Nyamolo? Kanyo koro dak iwacho maber. Wuod Nyamolo wacho kata ni punda ni punda. Tiende nang'o? Kaka ile ile to. Ni ile ile. Kaeto ni ni punda ni punda. Hello? Opak Yesu kanyo. Opak Yesu amina jatelo mar polo malo mar oganda lweny. Hallelujah. Amina yu. Bendiagi. Mano. Kaw lweti koka chichi ichak dago Yesu gi Ruthi koro i happy new year. Right oh wa wa wa. Ya. Mano e pod Mereda. Ne be gola ne shi ya ka gima pur. Iluonga ni pesa ma nyathike. Japolo. Ah, iwinjo. Koro wuo. Osehatore. Osehat. Pinyni. Osehatore. Osehatore jatuo nyaka jomowar. Osehatore. Osehatore nyaka jomotimo arus gi tero wada mapeu piny. Penjo kata jodo jairu koro ji osehatore. Nyaka winja koso ok winja. Osehatore pinyni nyathina Ruth. Awinji. In timo nonro nyathewa. Gima kelo ni. Jogi kaka tinde pesa onge ni. Hatore. Okinyi jomoko wuok awuoka aromo gi jarata moro kachakore yo. Apenjo ni omenda no. Diwuori yuori. Sako nyalo miya adar dala ka aromo kode gi gouru bang'e funde lepe moko. At moko nochwere nyathi gima nyalo tieke. En horuok gi weruok ng'uono horuok ka tibedo ng'ama ohore ikwa wadu ikwa wadu ri kod na achwaji nyathina sama nawuok kacha na ne wahatore ruoth olore chunya wena Lukola nyathina weni to be konya kok oweni to in isekwa ng'uono ikane kata kidhi nindo dhi nindi Eston wuod Meneda memba ma nyathike Ing'e kaka inyiero ni chal mana ka gima i-relate, ka gima nitiere gimoro ming'eyo wachno. Jowadwa. Ang'o ming'eyo wachno? Wenauru joma pok okawore. Owacho kacha ni kwanza jomowar. Mar jomowar te malich. Mar jomowar te malich. Yani midida be kelo dongo Eh. niya. Osehatore. Atoto. Kiyudo ka ng'ato wuok. Ha? Ng'ama odak but nam. Gi usi gi kamasia. To ondakore matek. Ondakore matek. Gima mondo ing'e ohatore mano janabi ondiek winjwa mar atari eh mano janabi ondiek wuod ondiek winjwa maber mar atari kende line motame donjo onego odonj mondo ginyiswa kaka jok ma be owar ka gito gihatore ga nang'o Gi- eh, by the way, mar joma owar is even Ema koro worse. ti- Eh, ema en rach gimoro ma mogik. koro samoro bet lit serious Yes. gima duong' mowinjo ka Evans wacho ne dhi wuok gima iwinjo ka ng'ato wacho dhi wuo gi yuori Dhi wuo kode mamano biro miya dar ka. We achiwo pesa Ohatore. moro ka. An gi pesa moro ka adwa chiwo. We achiw pesa moro ka. Bisemiya tiket kapok imiya tiket to temane. An gi pesa moro adwa miyi ka a. En pesa maber sana sana sana. Yvonne, erokamano ahinya. Iwacho mana ni akidani. Yvonne, erokamano ahinya. Asante sana. Kagochoni to kaw simba, okay. Adwa miyi pesa maber abera chuth. Good money, good money. Ifolo, ifolo bende. Mato mato, asante sana. Like, kati follow. Steven Oyando, follow follow. Meshaka Okungu Diana, Awiko, Awiko Jicho, Awiko. Awiko erokamano Awiko. Kido. Kido ya Uganda. Biniringa kiparo ni nyala. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Biniringa kiparo ni nyala. Bibi niwe kiparo ni nyala. Bini paro na biro kuomogi. Bini paro na biro kuomogi. Bibi ni paro na biro dingo. Koni ni paro na biro dingo. Bini ni paro na biro kuomo. Niri niringa ni dala warachni. Miya tiket agochoni, to kagochoni to kaw simba. Kaka simu, en wach maber sa i i i ni. Mata inyanya kach, nyaro tieno duka wantiere kagi. Michaki dok malo tok dhiyo. Niri niringa kiwacho na onge. Bibi Ma niwe iwinjo Ramogi Radio. Uno siempre nasega. Nano no siempre nasega. Kido podi, uno siempre nasega. Lakini wacho na biro kwangu. Eri nilando na biro kwangu. Tuni wacho na biro kwangu. Anitine kayudo wendo. Ramogi Radio. Nitine kayudo wendo. Radio Ramogi. Nigadenda nayo wendo. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Radio. Anyongera yudo wendo. Nyaluo. Ng'eyo hera na yudo wendo. Tinde kayudo wendo mama. Ani tinde kayudo wendo mama. Mano wuod Siaya jabaro leng. Ngo! Yo kacha ni? Eh, Iluongo ni? MD. Mano osemuju ka wuod Oremo. Osiep CPA Victor Komanyo. Letera. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Radio. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny jaluo. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Maramogi Radio. Radio Ramogi. Kar chuny jaluo. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Nemsi. Yes. Mano Ruth. Eh. Namba ni chako rumo kod 76. Eh. In kanye? An Kisumu ahero. Eh, ayudo mana 500. Wachni yudo 500 wawacho ni mana. Eh eh. Ma mane ma kaseyudo takonyora go. To wuon nyithindo gi to timo nang'o? Ndugu. Eh. Mar ndugu an ok ategea, an ategea mara. Kabisa yie kodi good girl. Eh, mara mategea ma an samoro ok okelo to ok ang'i mare. Ah, mor kodi aoro ni pesa e simbi ruoth. Biseneno? Eh, pok aneno la. Check simbi, check simbi, check simbi, check simbi, check simbi. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana vocha mar siling 100 e M-Pesa paybill number 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCMB license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Rumba okalo nam. Rumba otwenyo gode. Rumbo muomaore. Oguyo guyo. Wan kod jongolo mopogore opogore mokwako piny mangima. Jumapil ka Jumapil, saa abiriyo gi nus odiochieng' nyaka saa apar ma midhiambo. Kide twe wuoche, twe wuoche motegno. Radio Ramogi kelo ni Rumba Radius. Rumba Radius gi Oguyo Guyo wuod Elena. Verkis Kiamangwana kaachiel Franco Luambo kaachiel Tabu Ley wan godo kanyo endo Sam Mangwana. Oguyo Guyo wiwa. Erokamano ahinya. Seche ma mago dhi nyime kineno namba na to kaw simba. Namba na en 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Mina Jack oyienwa mondo mi wachiw 30,000 Kenya shillings ne ji adek motegno ka saa auchiel pok oromo siling 30,000 3 3 3 tiende ni onego obed 100,000 to we wang'inje ne ji adek donge sawa sawa seche ma mano biro ngolo mane madonjo mano kanyo Theo Jakamanga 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 mano Theo Jakamanga yudo wuoyi mawero dichuo be tek bi kaka wero dichuo tek Isatemo. Oh, dichuo mawero dichuo. Dichuo. By the way, nitiere wer moro nyawinjo ka nyoro nyieks. Abiro keto nigo mondo mi iwinje. Yudo dichuo mawero dichuo tek. Yudo miyo mawero miyo bende tek. Iwinjo mana ka miyo wero mana ndugu. Ndugu. Eh. Ah. To ndugu wero mana daya. To Ng'uto. kata kamano ng'uto ng'ado nyoyo. Thumno to adwa nang' iketna go atoto mar Lady Morin. Yudo mari moro ma ng'uto ng'ado. Ng'ato yudo ng'ado. Eh, ma pok ohatore. Aya, we ago simu, wachiw pesa. Ogwelo piangunga ikamanga manoriki Ogwela kaugari kagaru yimwe Manganga kaugari kagaru Lismo Adilimo teo jakamanga Vincent Oguya Adilimo teo jakamanga Wang'we bibiro Adimoso teo jakamanga Ne wanungo Anton Ojwang Pongeza Bura Nyango ne wanungo Ikudo Siri Utino huyu yuga ne wanungo Utino huyu yuga ne wanungo Alan Norem Ouma Jako Dongo ne wanungo Ouma Jako Dongo ne wanungo Jaga Bondo Sumolo ne wanungo Jagabondo sumolo ne wanungo Agwanga chief Sami limo teo jakamanga Sami moso teo jakamanga Mike Odeka Akoni gimanene ikamanga Yor misungu Odongo gimanene ikamanga Alex Rachuon Ochuonyo Manganga gimayude ikamanga Ndara mopae ikamanga Omole uduge ndara mogere ikamanga Bin jakaswa Sikunde mogere ikamanga Sikunde mogere ikamanga Amuliro Nyithindo mopuonje ikamanga Kagocho ni to kaw simu weketo simbi busy sani. Ah ah, en 30 30 30 ji adek. Adek ta, adek tatu. Ahero jakamanga Manga, Jakamanga. Nyocha ne ji odhi e liel. Awuoro. Ji odhi e liel to ji odhi somore. Ka ji oduogo koa e liel. Wedembre gini. Mana ah wedembori. Kelo gimoro to wedembri. Idembri at least no kata kata no no kwa wuoyo tok te. Jeff Mbaka Usna Viki Mbaka Mano Dimbori ah. Otewi miya were ikamanga Makagunda Otewi miya were ikamanga Whoa, wait, what end? Rabeni miya were ikamanga Yawui mayora no iboro bugo Gige uda dunya Yawui mayora no iboro bugo Nyiri mayora no linge mielube Nijawani yude Nyiri mayora no linge mielube Sami wero teo yakamanga Sami wero teo yakamanga Alphonse Owoya Bugeno teo mielugo gandane Yakisumo Nyithiwa teo mielugo gandane Otewi budho go gandani Nyithiwa teo budho go gandane Otewi chiemo go gandani Jaduong' Ondoro Nyithiwa teo chiemo go gandane Sipotamo udo kana Emomiyo ahero jakamanga Emomiyo ahero jakamanga Emomiyo ageno jakamanga Emomiyo aluoro Aramia ticket wa ago simu sani sani right now. Emomiyo aluoro Gi wend Jakamanga. Sani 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 ere ticket. Solomon Ogilo, asante sana. Okungu Diana. Gini the end kwa kutimo kamano. na macho yake ah. Nyiri manikele ikamanga Oteo nyiri manikele ikamanga Nyiri mewa mose ikamanga Manyiri mewa mose ikamanga Kalia margiso Odiko ne wanyone ikamanga Osta milo Odiko ne wagoe ikamanga Saloda ne walode ikamanga Saloda ne walode ikamanga Sangwenya ne wagoe ikamanga Sangwenya ne wagoe ikamanga Awiko nyadiero Sanyithi ne wanyiede ikamanga Bugo Sanyithi ne wanyiede ikamanga Migori County Kongo ne wamadhe ikamanga Makongo ne wamadhe ikamanga Emomiyo ahero jakamanga Radio. Emomiyo ahero jakamanga Radio Ramogi. Bugeno teo Ma mielo Ramogi goganda Radio. ne Iwinjo Ramogi Radio. Nyithiwa teo mielo goganda ni te Oteo budho goganda ne te Nyathi alego Nyithiwa teo chiemo goganda ni Emomiyo ahero jakamanga Emomiyo ahero jakamanga Emomiyo ageno kamanga kamanga ei kamanga Moso na Mandela dede udasu Aya, simu mar ariyo dhi, pesa mar ariyo dhi. Mokwongo gone, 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 gone. Mar ariyo 30,000 Kenya shillings kasa auchiel podi. Oteo ang'ado thum jakamanga Oteo kong'o manikele ikamanga Kong'o ne wamadhe ikamanga Oteo nyiri manikele ikamanga Moso gila uru ka chieng' bongo Manyiri ne wamose ikamanga Achwalo duonda iri Odiko ne wanyone ikamanga Sangwenya ne wagoye ikamanga Salodha ne walodhe ikamanga Samia cho Sanyiedhi ne wanyiedhe ikamanga Neno otieng'o ndera ramoko Emomiyo ahero jakamanga Ramoko radhi gi pesa osiepna Oteo ang'ado thum jakamanga ah. Oteo thum atieko jakamanga Oteo thum atieko ikamanga Kamanga ei kamanga Moso engineer motu fibi Nyaka yie Radio. Iluongo Oteo jakamanga Ma Ramogi Radio. aluoro jakamanga. Akoni ng'ani aluoro jakamanga. Akoni ng'ani ageno jakamanga. Akoni ng'ani ageno jakamanga. Ayayo peo jakamanga. Ayayo peo jakamanga. Ramogi Radio. Otewa ng'ato kuom jakamanga. Ramogi. Otewa ng'ato kuom jakamanga. Oteo kuma tieko jakamanga. Eh! Vincent Obuya Nyakach manyien wendi biro Mose Rick Masawa Jakogelo Chwalo duonda iri Oe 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 Ah! Dhi maber, mama ni dhi maber e dhi kamanga. Babji, uti dhi maber, mama ni dhi maber e dhi kamanga. Mandaro ger maber, mandaro ger maber e dhi kamanga. Onga John Zaka wuod Migori Mano mheshimiwa Mandaro pa maber, mandaro pa maber e dhi kamanga. Siklo ger maber, siklo ger maber e dhi kamanga. Kaka Jackson wuod Soba Nyithindo puonj maber, Ramogi nyithindo somo mayom e dhi kamanga. Onyuola wuod Laka Sipna Jowa Imiya wer malich, awer malich e dhi kamanga. Chakumose Mandela wuod Adwero Imiya tiyo gi juogi, awer gi juogi e dhi kamanga. Min wuod Manoa Ongisa tiyo gi juogi, awer gi juogi e dhi kamanga. Utni tiyo gi juogi, wawer gi juogi e dhi kamanga. Umi tiyo gi juogi, wawer gi juogi e dhi kamanga. Sumuli tiyo gi juogi, wawer gi juogi e dhi kamanga. Kamagi tiyo gi juogi, wawer gi juogi e dhi kamanga. Oromo kinena ber mtocho Mano nyaoyoma Imiya wer gi juogi, juogi makale jothurwa Siaya. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi iwinjo Ramogi Aokeo Radio. jakamanga. Simba ng'ani ahero jakamanga. Akoni ng'ani ahero jakamanga. Akoni ng'ani aluoro jakamanga. Ogwela ng'ani ageno jakamanga. Simba ng'ani ahero jakamanga. Basi Ombati Otewi medo bet jakamanga. Nyauma Bay County Otewi medo bet jakamanga. Oteo kuma tieko kumo rumo. Iluongo peo jakamanga. Iluongo peo. Hey! Pidi! Ramogi Radio. Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Ramogi Radio. Motwo. Mondo manumu. Mondo koro wakanye. Mondo koro wakanye. In ing'eyo chiko mana DJ. DJ box. Dansa. Dansa to boy. Ndiye natimo ang'o? In DJ box ema intie. By the way, an akia miel emomiyo. To kata kitem- Akia ga kitem miel. nateme ne ji. Akia ba- akia Mano mabeti. onge. Akia mabeti ok Nyaka natem chak bedo kata. kodi ka nyaka sani. Miel ditami. Ok akwonye kata onda mari. Akia mar adier. Ing'e ni gima ikia to i accept ni Ah, ikia. Hapana. Judy Judy. Erokamano ahinya Judy Judy. Eh, iketo ma koro studio ochwakore manade ni? Ineno kaka studio ber. Ara keta ne soma ne ote. Ah, ineno ka opole na koch wach maber kabisa ni hey, jaka manga no biro timo nodongo gik mang'eny. Notimo ne ang'o by the way? Jangwenyo go kono kelo ne nyiri. Gimetho. Gimetho maber ka wach maber kabisa. Nawinjo maber kabisa no pole taso mar Migori County. Mm. Awinjo maber ka an kod awinjo maber ka an kod obado sirikal matiyo. Chiega Linda Taso kod jo ena koch Wacho mar ni Migori. ng'awa? Obado sirikal matiyo. Gi chiege? Gi chiege miluongo ni Ni Linda. Linda. Ah, Taso kod jo ena koch ma Migori te mit mar atari kamuketeno. Ochola Jakarabala mano dokta. Ochola Jakonyango Rabala mano osiep. Oh, ochako ka nyabadi chak donjo osiep bende ng'at ma Dave Gor mago jok ma winjo kaka kwanogo mago jok Rabala gi wange ing'eyo maber kabisa kendo ka ichako idonjo kanyo kichako imoso bende ng'ama chielo midendo daktar maduong' kabisa ma bende oherre kod Ochola an be kik ikosa kanyo an be an chigi ma be nodhi to be pok noduogi aneno ka Aneno Christine Tina, erokamano ahinya Christine Tina nyakwar Matolo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya nyakwar Matolo. Kaeto ote machielo bende aneno ka amowuok kuom Naman Zaman. Naman erokamano ahinya wacho ni nitiere kodwa Otada. Otada wacho kacha ni usom namba no mos. Okay. Lovian kantiere Gilgil wacho ni winjo maber mokalo mos na mama Jaki kaachiel kod mama ne ka entiere got Kojowi. Kaeto Kogutu bende otudore kodwa, asante sana Kogutu. Chal kodi nade kono dakika ariyo kende wadwa yudo weche manyien e yo machuok ikelonwa kod Rodo Odhiambo. Joja wete wacho ber kabisa hating ema nyalo ji ema nyalo ji kisenyombo. Hating ema nya ema ema nyalo ji kisenyombo to chikri gi jaodi to Tir. To konyuomi be chikri gi chuori Tir. mondo itiek hat hatruok ma awite jarodi winjo no. Joka haters. Joka haters. Joka hating gi hat. Joka hat gi E wakawe hat. simbe ariyo. Wadwa chiwo pesa mogik. Okaw simbe ariyo. Halo. Alo Ramogi. Halo. An Pastor Boss Fido mar Kugura Masogo. Nyas amosi Nyajimo. Right, Nyajimo nitie winji maber kabisa. Awinya umejo amosi. Ber ahinya umejo. Umejo. Awacho jodolo ok wathor pako umejo ahinya. Ero, to lakini donje gi rieko. Anyalo donjo e tem. Umejo agombo na mos umejo. Erokamano. Umejo. Antie. Umejo. Umejo. Awinjo kabisa Kugura Masogo kae. Dala gi Chief Karen Owuor kae awinjo koro Radio Ramogi. Right. Awinjo mana gi awinjo kaka ukwano nyako ki Odongo Swago odhi otimo. An Odongo Swago ni koro nwakadho wan wadhi e polo. Ero. Wambe wadhi. Wan be waluwi. Wadhi e polo. Aye kodi nyajimo in miel ikia. Ndalo gi an mago nwamielo chon ndalo ndalo mane imielo bodi. Ndalo mane imielo? Erokamano, wadhi. Ing'eno kod donjo kata e twak. Miel to ukia lakini chuogi to ung'eyo ni mar Odongo Swa. Surely. Dong kanyo to wuondowa. Awinjo. Jadolo. Wan Jese mwang'eyo. Erokamano, adwaro mondo apakni Nyasaye lwanda mar jomolocho. Polo wadhi e polo e dalawa. Erokamano baba, erokamano lakini thum to uwinjo ka. Yolo ka ng'ama ok idhi, kata in ok idhi. Alo? We wawe Rodo som weche manyien mondo. Erokamano ahinya Mrs. Obala Kani Mbita, Mrs. Obala Kani Mbita. Iwacho na kacha ni mos na mina Jako, to wacho kacha ni ogone joka japuonj Aduk mos kuom tho mar mama Jane Achieng' Aduk. Ne odhi e bero, kata kamano Jehova Nyasaye nokawe mondo odhi oywe. Dr. Ochieng' Aduke otimnu mos makende kuom tho mar mama mane en ote mowuok kuom Mrs. Obala Kani Mbita. Pole, pole. Wamake amaka kanyo nyakwara Mugia Jwang' wayude weche manyien e yo machuok gi Rodo Kasto Odhiambo. chak waduogo. Aeto wadhi nyime. Luong ni Director Yusuf Wuod Homa Bay. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Machiegni min rawera moro ma jahigni 23 mane ogo ma otho ka oluwore gi ywaruok ewi wach mar othiwi kata wilbaro koro ywago ratiro mar wuodeno ka okwayo apisa mag obila mondo otim mapiyo piyo kaka nyalore e mako achich ma nyinge Ford Rakwach ma itudo gi nek ma kamano ma gie sani noringo molal tok timo tim makoch ma kamano. Gimoro saa auchiel kama, kena auchiel abiriyo ka to aneno sim ka ywak takoni eh, ma sim mane nyathini dwa wacho nang'o sani tachoko chir amako kamako to nyathini wachona ni mama Eddie ni e tokot ka to owachona ni Ford Ford Rakwach ogoye marach. Komachielo en ni jopuonj mag mbalariany ma Tuko obago ng'anyo oko mar od bura mamalo ka giywak e wi osara moselewo chakore dwe mar 11 higa mokalo kaachiel kod sirikal duoko piny omenda ma giyudo kinde ka kinde. Ka watieko weche manyien e yo machuok gi lak sechege ni board matayo weche mag pur niang' e pacho kae kawuono biro bedo gi chenro mar kawo pach jopiny kata public participation gi jopur niang' mawuok e gwenge mag Muhoroni gi Chemelil motelo ne chenro ma ochan mar yiero jogo mabiro chung' e lo e lo jopur e board no. Board matayo weche pur niang' ne oduogi ka oluwore gi ka oluwore chuo ka oluwore gi chuo kogno kendo keto e chik chike matayo weche mag sukari kata Sugar Act ma yande otim gi jatend piny William Ruto higa mokalo. Board no kokalo kuom apisa mare maduong' mano Jude Chesire igeno ni biro lero ne jopur e wi kaka gibiro yiero jochung' maggi e board no. Wanabed gi public participation chike mag kaka ibiro tim yiero mag director to kod e chik kaka ibiro ti gi Sugar Development Levy. Omiyo en gima very important ni japur mondo obe ong'i mondo okal chike mabiro miye oyiero director ne kata ng'atno mohero mondo obed director gi yo miyierego gi kaka yiero biro bet gi kaka register onego losi gi gik ma kamago. Omiyo akwayou jopur duto te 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 kama untie, wuoguru oko kik ulew e burano. Mano mabedo kelo e giko mag weche manyien e yo machuok gi lak seche gi watudo koromo kanyo saa 7 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Nemsi. Eh. Mano Ruth. Eh. Namba ni chako rumo kod 76. Eh. In kanye? An Kisumu ahero. Eh, ayudo mana 500. Wach ni yudo 500 wawacho ni mana. Eh eh. Ma mane ma kaseyudo takonyora go. To wuon nyithindo gi to timo nang'o? Ndugu. Eh. Mar ndugu an ok ategea, an ategea mara. Kabisa, yie kodi, good girl. Eh, mara mategea mara an samoro ok okelo to ok ang'i mare. Ah, mor kodi aoro ni pesa e simbi Ruth, biseneno? Eh, pok aneno la. Check simbi, check simbi, check simbi, check simbi, check simbi. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiewna vocha mar siling 100 e M-Pesa Paybill namba 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCMB license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Radio Ramogi wang'e kobiro maliet pa. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Makamino dadi jasolo. Ramogi Top 10. Oduogo mayoreyore to mana gi Ohangla Countdown. Ma obiro ma double double to mana ka mudho oselil. Ramogi Top 10. Ing'e gi malo. Ing'e kama. Ololo. Awiki biro chudo e ud pat ndege ukabunde wewe. Tudi koda Solomon Atito Kafaya kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 e Ramogi Top 10. Ma yore yore. Ramogi Top 10. Chak ohala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi Cooperative Personal Loan michulo kuom dweche 120. Lim bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opwodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Avieta mar shabiki.com miyo thoth ji bedo millionaires bang' nyiriri machuok. Kik igalri, donj e shabiki.com. Tug mondo iyud thuolo mar bedo millionaire bang' nyiriri machuok. Jina ni John Ndungu Mwangi, mkaaji wa Subukia. Kazi nafanya Naivasha. Mimi ni mwalimu mkuu. Nimekuwa nikicheza shabiki kwa muda sasa mwaka moja karibu na nusu hivi. Nimekuwa nikipata, wakati mwingine napoteza. Hii pesa nimepata nitaitumia kuexpand my daily production, alafu ikisalia matumizi iko ingine, niko na watoto wako shuleni, nitawalipia school fees, na vile nilikuwa nimeonelea kama mwalimu nichague hata mtoto mmoja nimlipie fees. Nimeshinda 816,000 na itanisaidia sana hii pesa kwa matumizi na haswa kwa zile project niko nazo. Mchezo wa shabiki ni mzuri na bahati yako itasimama siku moja kama vile yangu ilisimama. Thuolo mari mar bedo milionea gi Shabik Avieta koro okayo. Donj e shabiki.com, tug Avieta mondo iyud thuolo mar bedo jaloch kawuono. Bedo milionea bang' nyiri machuok kik bayi. Jogo mantie e bwo higni 18 ok onego punda. Shabiki.com opwodh kod BCB license number 359. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1,667, meaning utasave 315 shillings. But wait, there is more. This Christmas, grab Mama Mpenzi, Mama Soko, Sherehe, or Daily Baskets for amazing savings. Just dial star 487 star 5 hash. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy, happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ma Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Ramogi FM. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ah, namba na en 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 0 0 3. Yeso. Ai, Dr. Selo wacho ni chomri gi miwacho. Yago e simbe moko ka dani. Yenago e simbe moko ka. Inyalo yiena. Agagoyo onge Seche tabu. mago simu no wak winjo wer mane twak cha to ji obago wago, but it's okay. Wawinjo awinja ni toke ka jal cha osechalo gima oyudo hera manyien. So ka gisehatore to simu ya nini koro? Agochoni nyakora Mogejo, Jwang' teme matek. Teme matek kata kimiya tiket achiel teme matek imiya tiket achiel to ka ber to ariyo. Okay. Tem matek kabisa osiepa. Nitie gimomiyo anyisi kamano. Super Tuesday. One of a kind. Wajiri dig magajako pimonum donge danin bedo Wechera dig magajako nana mama Odipo wuod Barulengo. Stress don't make mama. Nonge tiende mondo konda wachni oyo kata mora. Jabero onge tiende mondo ikelta kiparo manilo dwata mama eh. Wapi Walter Okello. Wuod Asembo. Dr. Kochuro. Wapi Don Steve. Miya tiket agochoni nyakwara Mogejwang'. Ineno ka koro sani igo Mutahi Kagwe kogno. Igo Mutahi Kagwe kogno. Noyiere kaka waziri wa kilimo weche mag pur. Awinjo ka ji penjo to ng'ani dok e sirikal, ng'ani dok e sirikal, ng'ani dok e sirikal. Ng'ama nitie ema waneno jowadwa. Ng'ama onge ma samoro. Kaeto bende iwacho ga ni joma nigi mitimruok nade? Emimedo. To in mionge gono? Nyaka med. Yawa pinyni. We ami pesa, we ami pesa nyakwara Mogejwang'. Hey! Oh, Director Yusuf Mosna kanyo Sharoda kaachiel kod bende muoko mit mar atari. Ng'ama nigo emimedo to Tinde ng'ama ayie. onge go nyaka mathis Ma in gono? emichak imayi. Kidwa kele oyuma kamano. Dwata mama eh. Wapi Walter Okello. Wuod Asembo. Dr. Kochuro. Wapi Don Steve. Miya tiket gi wendne. Nitie gimomiyo anyisi. Ibo kome kodha. Ibo kome duonda. Kata bed ni isemiya tiket to meda moro gi wendne. Mama, Udidi GK. Rabudo winye mama, Rabanya winye mama, oh. Napenye wendo ng'ano matimia. Mama penye wendo ng'ano matimia. Kome duonda miya tiket. Pesa mami tok sa auchiel sani. Hey. Hello. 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 Idhi nade? Adhi maber. Lewis, mano Lewis. Ma Lewis. Yes, wawuok kodi kani kanye? An Mlolongo. Omlolongo ka Nairobi. Eh. To bing'e joma wuok kodi? Ma min Jaki. Eh. Eh. Wan ka kod nya nya Joseph. Eh. Nitie gimoro me odonjo ni kanyo? Pok ang'iyo. Eh. Eh, ng'i ane. Check simbi. Wang'i ane. Check ane simbi. Check simbi, check simbi. Nanyisi ni tok sa auchiel sani timbe madwa timore e simbi. Eh, Mutahi Kagwe erigo kogno. Joma nigo emomiyo amedi. Mari ma in go no ema mtimora na ema amedi. Maonge go. Amedi ewi ma ewi. Nyaka imiya ticket ya, nyaka imiya ticket. Ngitinde moniketa kiparo stress dwanega mama Nongitinde monothona wachni oyo katamora Pesa dwa muomore ka sani haya. Jabero ngitinde moniketa kiparo manilo dwatama mama Wapi Walter Okello Goda Sembo Dr. Kochuro Wapi Don Steve Kanochako ginine mitendi Kanochako ginine mitendi Kanochako ngera no twere Kanochako ngera no twere Hello? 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 Ato ikaw simu tidok iling koso? Watemane kendo? Watemane kendo. Ka, miya ticket. Haya. Chako ginine mitendi Ah, miya ticket. Haya. Kanochako ginine mitendi Kanochako ngera no twere Kanochako ngera no twere Tunikona bibi niyera Ikona tutiniyera Tunikona bibi niyera Sanano dunyekinwa kendo ngera wa mama Chichinunu nyekinwa kendo ngera wa mama Sanano dunyekinwa kendo Miya ticket ka kanyo timbe agochoni. Gin pes madongo dongo malich ma. Matimore nade? Malich. Mano simb ng'a? Hapa noseneno pesa moro ni. Ok odwa fwere gi ji. But ng'ato ok dhi ng'e ng'e adonge. Onge ng'ama nyalo ng'e ni en go fwere manade. En mar fwere kose en mar dongruok. Yeah, ma mar maendeleo. Be mar nyiso oganda mamoko ni gini kare nyalore. Gima samoro at least. Ah, koro gomo. Koto Koro ok odhi. gomo. Isago di diriyo. We wamany ng'at machielo, okay? Ah, kwatieko twak soma ne ote mayudo kanyo kwatieko twak kapok ago simu machielo. Aneno ka kwatieko twak an ka gi ote maber odonjona sani kachiel kachiel ma bende wach maber kabisa. An iluonga ne Msungu ka antie e dala mar Migori awinjo maber kabisa kendo gimoro amora madhi mbele kanyo achalo gima bende mitna mar atari moro era tek tweta omiyo gik ma ji wuoyego ji wuoyo awuoya lakini komi ng'ato thuolo to onyalo wacho gik ma samoro nie chunye ma iye maketo heart broken omiyo wach maduong' mawachonu maber kabisa ni an iluonga ne Opole kamoro amora ma antie jaena kocha wacho maber kabisa ni an gira moko naketho ka chon to nakia gimomiyo nakethogi to kare hera mane timona kamano sama ne wang'o epo koka nafwenyo ni kare hera en gima rach uma sura mbaya Era oyuma. hera en gima oyuma Saidi. Ok inyal pen ochieng' oriako jako kise wach maber kabisa an ochieng' jako jako kise awinjo maber kabisa wach maduong' manyiso maber kabisa jowadwa hera en mudho jomoko ni hera muofu jomoko hera mudho nosamiyo chandra anda ma ael mana ka gik moko sa rumo ma Gik ka weche- mage manorumo? gik ma orumo nyiso ni ka weche oserumo kuom An iluonga ni Yusuf Director. Mano mano Yusuf Director from Homa Bay. Wacho maber kabisa ni an be jowadwa. Aseneno gik mang'ongo samoro madongo, samoro yudo ka awang'. Samoro be yudo ka an bende an gi pek. To sama an gi pek no koka be ng'ato. Be chalo kendo gima chalo. Lakini ing'eyo ok en ga asara lilo nitiere bende ber mang'eny ma hera osekelo wabo ng'iyo mano odiechieng' machielo do Eh, mano be nitie ya. wabo ng'iyo nitiere ber mang'eny ma Mang'eny hera ma be osekelo samoro eh, ng'eny osekelo. ng'eny sana Min Jaki, an ng'eny Samson. sana nitiere hera ma gik maber gik mabeyo ma hera osekelo kendo ging'eny ga sana mano bende wabo wuoyo odiechieng' machielo kawuono to ero wakelo gik mane wang'iyo ni Ma heartbreak, brokore, eh. ma brokore. Eh, to nitiere gik Ma mabeyo hatore. nitie gik mabeyo Omari ma hera osekelo Omari moro nitie maber. Nikech ang'o? Ne a kamoro Kaka- donjo. kaka tiele Eh, eh, atoto. Nilisema mwenyewe Adwa goni simu nyakwara Monge Jwang' eh? We ane wach simu no mondi. Eh, yeah, watitiyo koda gi toka ng'enge ma. Ah, kanyo kutoka ng'enge. Mano toka ng'enge. Ing'e ni Ing'e kaka iwache. Eh? We ane simu no mondi. We ane- Hey, surely Ing'e ni nyeks. joma awinjo kiwuoyo. Wan wawuok kuom joma hatore. Tito to wan nitie gik mabeyo mosekelo. Ema penj mari moro osedhi maber. Oh, mari modhi maber. Awacho niya, Eh. ok gik maricho kende ma hera kelo. Yes. Ok en heartbreak kende ma hera Eh. kelo. Bende ok en asara, ywagruok gi muodo lak kende Eh. ma hera kelo. Nitiere gik mabeyo mang'eny ma hera nyalo timore nade? Nyalo kelo. Iyiego koso ok iyiego? Eh, atemo yiego matin. Nitiere gik mabeyo. Ler achiel kuomgi. Kwe mar chuny. Kwe mar chuny. Number one. Tok isakwe. Mar chuny. Number two. Namba two, samoro nyalo bedo ni ikwamo kamoro to nikech samoro ne nitiere weche mabeyo mag hera ipo kigoni jeka ipo kigoni jeka ni ah, awe lufu mia ariyo ni imakri godo. Erokamano. Namba di. Namba adek. Atoto sudi. Hey, mago jok ma margi osakwe. To ma margi pod liet sani. To kineno kino chop kama okwe. Gogni mikale. Gogni mikale. Achiel kuom kata in ang'eyi nitiere kuonde ma ahero osedhi kodi maber. Hata korka be ber maber no wawe matin. Ituo ni rach neno. Wawe matin osiepna. E gode ma samoro ng'ato kale. Ng'ato ng'ato nyalo neno ka wang'i ler kama ni ora anene e TV. Lakini gik migode mikalo gi tungni mikale ka ji godo Gi ywagruok, gi gi ywagruok muodo gi lak. nyiwawa mago to koko e ot to go koko gokinyi to go koko gotieno. Kwatieko twagni, heartbreak onego bed ni ikawo thuolo marom nade mondo mi heal, mondo mi move on. Yes, mano e gima koro In kaka naparo koro min kaka Ajako. yes. Yes. Wach maduong' to nagomba gomba ne japiny ne nyalo miyowa nikech wan kwawuoyo to ang' ne wariambo. Simbe adek kende. Simbe adek To i kende. simbe adek go Yes. wadwa miyi chuny pesa. Wadwa Omiyo miyi kapok chuny imiya pesa. ticket to ka 100, M-Pesa paybill number en 525241. Tindiko ni ramo Gi. kende. Kik iket full stop. Kik iket full stop. Kik iket comma. Ka 100. Yes. Ket M-Pesa paybill number 525241. Kar account ndikni Ramogi. Right. Na ng'ama nigi ite mondo owinji. Miya ticket Manigi achiel wang'e. mondo one. Ka 100 iket M-Pesa paybill number 525241. Ng'ama nigi tiende Mondo owuothi. Ng'ama nigi dhoge Mondo oling'. Owuo oling' manade to oyudo pesa. Hello. Mageno. Writer. Awinji maber kabisa, iloso gi diel yo pong' wuod West Nyamkago. Tilal yawa, diel yo kuot. Ni diel yo pong'. Diel yo pong' nitie line mapong' lakini wan jotene waluwo kaka uwuoyo kaka idonjo kaka uwacho. Erokamano. En mano nawinjo kokelo twak maber. Jaki janyiego itemi tuch gi weche. Sana, otuchgo sana. Tuch gi weche wadana heartbreak nyalo kelo ni hera nyalo miyi gik matek sawa sawa. Kaka mage? Jodala hera nyalo tami kata nindo gotieno kiparo apara ni jahera gimoro tinde timo kama donge tami atama nindo chuth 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 koro gima min jake owacho no to adieri to hera be osegolo ji oko hera bende nyalo gori e zero to z A to z. Koro yie kodi min jaki janyiego. To koro onego bed ni il for how long? Short duration janyiego. ni ogarudi soko. Ai, awa. To nang'o? Ogarudi soko. Owacho ni sort duration. Very oh, good. Sawa. Wawinjore ni gin simbe adi? Simbe adek. Aya. Koka kaw achiel. Hello? Oyawre ure studio kacha. Oyawre maber kabisa. Duondi mit kendo duondi ler. Mae Jose Jalejo wuod Samerata. Right one, nothing but one agone. Thuolo monego bed nokawo Rastafas. luwore ni en mapek machalo nade. Ah? To but ing'e ni chutho chutho ka bet en gima ibet piny tuloso. Eh. Onego bed ni chieng' ok podho kapok ubet piny nikech samoro en malit to nyaka ang' ubedi. Sama ang' gino osea chaki tudwa bet nade piny kuchiemo. Ang' uchiem ka ng'ato ng'iyo kucha ng'ato ng'iyo ku dong' nyaka ubed piny muwuo. Yes. Koro an to gik manyo ataka. Hey. Hey. Ruth, abro manyi are tok yamo mondo apimnie. An gi weche moko mang'eny madwa pimoni e wechego. Abro pimoni. Eh, manya, manya e tok hema. Manya e tok hema. Wachoga pile pile ni kapo nono ni idwa ng'ama iwuogo tibro yuda. Ah, manya mondo mi wawuo. Ing'e ni seche migone ng'ato mbaka to iwinjo ka pressure pungua, pressure dok piny matin. Pressure dok adoka piny kabisa. Ibi manya e tok hema. Doctor, doctor. Thoth jo-Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Nemsi. Eh. Mano Ruth. Eh. Namba ni chako rumo kod 76. Eh. In kanye? An Kisumu ahero. Eh, ayudo mana 500. Wachni yudo 500 wawacho ni mana. Eh eh. Ma mane ma kaseyudo takonyora go. To wuon nyithindo gi to timo nang'o? Ndugu. Eh. Mar ndugu an ok ategea, an ategea mara. Kabisa yie kodi good girl. Eh, mara mategea ma an samoro ok okelo to ok ang'i mare. Ah, mor kodi aoro ni pesa e simbi Ruth. Biseneno? Eh, pok aneno la. Check simbi, check simbi, check simbi, check simbi, check simbi. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew mana vocha mar siling mia achiel e M-Pesa paybill number 525241 kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Tikeni kapok odonjo ka to kasri nikech saa dhi karumo kendo saa osemana rumo. En 100 iket M-Pesa paybill number 525241 kar account indiko ni Ramogi. Chikiti maber, kik iket koma, kik iket full stop, ikaka 100 iket M-Pesa paybill number 525241. Bang' nyiriri machuok mokalo adhi go simu. Iwinjo ni simbe adi? Adek odong' achiel. Odong' achiel. Pole sana. Ne wawinjo ni wapenjo wane en nang'o? Onego bed ni ikawo thuolo marom nade? Rom nade muda? Ah, owacho ni ka ber to chieng' kik po, chieng' Podhi. kik podhi. Ng'ama chieng' ok podhi go mano ng'ama pod ni dago. Ma wacho hat modhi. Hello? Omejo. Omejo. Omejo dhi nade? Wan maber idhi nade? Adhi ma fine thank you. Right. ah? Ben jabul mar Wikoteng. Ago tach ge masumbi ka. Yes. Erbadi mos na nyaji mo gi. Right opasipo. Rada. Wa. Bas, ang'e ni nyaji mokawo. Mano. Koro kaka an Ben jabul kama. Adwa nyisi ni bwana hera osekawo ose yani hera ng'eny gi gi gik maricho mosetimo moloyo gik mabeyo. Oho, okay. Eh, hera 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 osetimo gik madongo ne adiemo mako kuonde kwanyalo to chako wacho gik ma hera osetimo ng'eny maricho. Maricho ng'eny moingo mabeyo. Maricho ng'eny sana hera hera osiepna moro ouso lo te. Ah? Ne hera yani mondo mi ng'ato here ne hera koka hera dhi rumo hera rumo ng'ato oko giki loso dode omera hera osetimo gik mang'eny aje mano ok anyal go mbaka hera hera nigi nigi 99% mar mar los. To to tanyuonde ne wacho ang'o seche mane uso loni? Hello? Seche mane uso loni, anyuonde ne wacho ang'o? To kosepogni mari nyajimo. Yes. Dongo opogni mari misemanyo title deal miyudo. Eh. Iwacho ni awa nyathi nyakacha ber na adwa na gige. Ero. Us lobi. Ero poto ero poto in endo to gidwa ni nyisri kama joweteni obedo piny. Mano. Jabul obedo mare, obedo e mesane gi mare, mesa opong'. Eh. An bende koro adwa nabed e mare, mara ni bende ong'e ni mesa opong'. Yes. Koro mesa obedo abeda mopong' kamano, giko to ng'ato none modhi okayo. Joma hera rach, hera hera kanyago mbaka. Erokamano. Lodhi gi hera. Koso hera dhi gi lo. Dani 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 nyalo gini ni mi koso litni. Yaani koso ok inyal imagine ni ng'ato nyalo uso lo. Ma koro lit nang'o? An maga to ng'a lit ne ng'a? Jafaya jalo le litni. In jafaya jano ok litni. Eh, dong' an olitna nikech No, wacho ni- Jalufu. Eh, no, In pok ichamo kata alufu. Niwacho ng'ato litni. Radio Ramogi wang'e kobiro maliet pa. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel. Makamino dadi jasolo. Ramogi Top 10. Oduogo mayoreyore to mana gi Ohangla Countdown. Ma obiro ma double double to mana ka mudho selil. Ramogi Top 10. Ing'e gi malo. Ing'e kama. Ololo. Awiki biro chudo e ud par ndege ukabunde wewe. Tudi koda Solomon Atito Kafaya kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel e Ramogi Top 10. Ma yore yore. Ramogi Top 10. Wadhi maber mokalo nyakwara Ramogi Ajwang'. Nolitna ja 500 ma 500 necha bende nodhi ne litna nolitna. Nang'o? Nolitna. Donwa choko ni penja ka ja 500 Ja cha litna. 500 ma sama boro kamoro after kata dwe kata dang' ipim gi air ticket. Eh, ng'ado ang'ada nyaka- Itemo wacho ni jomoko cha. Anyi nyaka air ticket. Eh, Ng'ato ng'ado ang'ada ba ibire tibiro gang'o gi ndege. Koro atim ang'adi a a. Kow na ng'ad kenda. Ok kenda ang'ad kenda an ema ang'eyo sa. Kech sama adhi e tich chieng' dongo osecham. Ang'o ma pok ocham e pinyni? Mar fare mar kiang'o ma 500 ma ng'ato ywago. Don't joke. Wakaw simu mogik eh? Lakini sauti wuoga marach. Don't joke. Wuo marach kabisa. Hello. Hello, Diego. Idhi nade Nyiego? Adhi maber Diego, mosna nyathi monyongo kanyo. Right. Anto kabisa nyinga jokoma, anto ero osetiyo tich malokora raura. Mano. Eh, notimi nade? Eh, nagino. Ang'o manotimore mama? Ichandri gi ng'ato, ichandri gi ng'ato, kiwuok e koyo gokinyi mondo ibi. Ber kaka unyalo dhi mbele. Bang' gik misenyiewo midhi go mbele go, itinwang'o ka ng'ato mana makoro kawa nagin lit. Ah, ah, idhi kanye idhi kanye gokinyi idhi tich koso idhi loko ohala itimo ang'o gokinyi nikech ing'e ni seche mwakelo mbaka ma kama a bende oganda moko bende puonjore ni gik aina gi nyalo timore Nagin naluoko aluoka. Iluoko ehe. Aluoko aluoko odiochieng' kodiochieng' mayudo 500 500. Samoro be alwar ayudo kata lo. Yes. Akuna akuna tang'iyo gigo, akuna akuna tang'iyo gigo, awe ni wan pamoja, wan e winjruok achiel kara onge. Bang'e paro olokore. Gigo gineno ka ng'ato neno matawel, iyawo ipenjo kiol, iol, kibiro tineno ka ng'ato neno matawel nagin To seche ma seche midhi luoko ni idak kode koso pok udak kanyakla? Adak. Idak kode. Idak kode kuom higni adi kama? Sani higni 10. Kae to nobet nang'o? Noriembi koso nineno kendi ni ka ok anyal? Alo? Nineno ni mondo iwuog kendi koso noriembi? Aa. Nyagimo nochopo kama koro aneno mana ni koro tho ema nyalo wuok, koro na break matin, awuok oko matin. Notimi nade? Ngima daro mitimo ni ma in iwuok idhi e sikul idhi tim tich moko tinwang'o ka ng'ato owinj ka iwe ka ngero ni onge gimoro kata matin to kiduogo tinwang'o ka sufuria ochaf motedo mochielore to in kibiro to ionge kata siling. Otedo notedo ne ng'a? Gitedo yawa gitedo gi madam neno. Oh, manyiso ni iwuok ni idhi luoko ne mon, te to kiwuok ni to ng'ato odonjo. Ka onge to ng'ato donjo. Ka onge to ng'ato donjo gichielre ni nongo kedi sende gi giduogo miluoki. Kipenje to kare niwacho ni pesa onge ni to kare nichielori godo gi dhoa kanyo. Ni a bang' osiepna moro nobiro kati mama moro nitiere kama jiranda mosiepa penje ga ni to eh, to bang'e kiwuok to gichielre odi kama nade ni. To nanyise ni be kaw odiochieng' achiel ing'e na en en ng'ama chal nade madonjo e ot. Yes. Noduogo onyisa ni en ng'ama miyo moro ema neno kaka donjo e ot ka. Aneno ni sa en odhi wuok kanyo ero na amua akaw break matin nyar nyongo ok en gima yot. To nose Emomiyo eh to nosenyombo we apenji mana matin no nosenyuomi mamwa. Kagino kata jarus dong were. Kata jarus be were ayie. Moro gi ng'ato ni ni nonyombo. Ok inyal. Kata kata jarus were inyalo amua mwach ni kata bed marach dichiel ngima yudo dichiel. Sama dhi odhi ngima nano nyithindo ma dhi dong' ka thagore. To seche mano kelo ng'ato e ot ni yudo ka yudo ka nyithindo dhi skul eh? Hello? Yudo ka nyithindo dhi e skul. Nyithindo eh yudo ka nyithindo osedhi skul nyithindo go be kata puonjo malong'o ok puonjo an ema thagora ka puonjo. To sani nyithindo ni kanye kaka ni kawo break? Nyithindo au maber nyithindo ma sipuonjo mosetieko skul. Oh gisetieko skul gin oko. Koro koro gin mana en ma nitiere mana college to en college ne ana shida shida imanya manya koro mang matin. An aonge ng'a anyalo biro ni konya aonge minwa aonge wuonwa aonge nyithindo manyalo biro nokonya. An ema nyithindo go matindo go tegemea. Emomiyo weyo ne ng'ato ok en gima yot. Weyo ne ng'ato ok en gima yot. Ok en gima yot. Pod chanda nyaka kawuono nyaka kama bedeni pod chanda. Isebet oko kuom thuolo marom nade? Alo? Isebet oko kuom thuolo marom nade? Higni ariyo. Higni ariyo ka in oko. To owacho nang'o? En owuon owacho. Osetemo wuotho, osetemo wuotho sama lakini an pod aneno mana ka gino en aneno wuondruok. Ikwe mondi, chunyi okwe mondi. Eh, mondo chuny okwe oko mondi matin. Gima duong' ni tiatia matek tiket Nyasaye mbele, Mungu mbele. Kamano. Tiatia matek, dhako ber ga gi pesa ne awacho pile. Iwacho be, iwacho, kendo gino jiwaga nyajimo ni dhako ber to mana gi pesa ne. Dhako Bang' ber. mari oloyo oloyo gir akwaya. Dhako ber gang'one. Kamano. Tiatia mamwa, Nyasaye bro yawo yore, bro loso, matek bro bedo mayom. Erokamano nyathini, ijiwaga osiepa, ijiwaga. Erokamano, tia tia. Dhako ber gang'one? Gi pesane. Dhako ber gi pesane. Koro kaka kesni, kesni inyalo wacho ang'o nyiego? Mane simbwa mogik odiechieng' ma kawuono. Wabro luomo mana matin. Owacho ni en owuok, nduguni wacho ni onge kata simuon. To koduogo, to oyudo kochiel pok. Ero. Jatelo. Koduogo ka rach to ochiel kuon gi skuma gi tong'. Ero. To pile, Jatelo. jirani onyise ni kiduoge icheke ane. Emomiyo ber ga wuoyo gi jirani. Jirani nyalo nyisi gimoro ma Onyalo keti e yor kata onyalo witi. Jirani nyalo nyisi gimoro ma samoro ne opondoni. Lakini onyalo wite e yo kata samoro. Jirani lakini Eh. ber wuoyo gi jirani dong. Eh, wuo to ok rach, wuo to ok ji wuo awuoya, lakini kama koro siri nitie, ma koro ng'ato koro wacho aduogi ne e odi, be dwaro ga wach. Tipa ni jirani ni notimo maber. But notimo maber. Nyakwara Mugejwang'. Jirani ni notimo maber koso notimo marach? Mane penjowa gi kamwa gikeni saa auchiel okalo dakika 39. Simbe adek kende. Jirani ni notimo maber wacho wachni koso? Agochoni sani sani kik dakika simbe ariyo go rum kapok imiya ticket. Ka 100. M-Pesa paybill number 525241. Simbe adi? Adek. Jirani ni notimo maber koso Maber koso notimo marach? marach? Nitie gimomiyo wapenjo kamano. Osiepna winji. Simbe adek yud kisemiya ticket. Akwena be. Hello. Hello. Ing'eni wacho ni simbe adek to saa ringo matek to pesa bende wadwa ni wachiwe iye ka omiyo kasri kasri e gini. Hello. Hello, Nyajimo Nyuongo. Yes. Mjigo idhi nade? Wadhi maber. Ma wach kwaga, we wach piyo piyo. Right. Yes. Jirani ni nitie jirani moko manyalo konyo to moko to nyalo ketho. Koro kaka koro jirani achiel ni, ing'e ni kiwacho ni jirani oketho min-gi, oketho nyawadgi. Oketho. Oketho od nyawadgi. En odong' kodak, ma okonyo gi loso, to en oketho ni dine nyatuo ma ok bedi ma da ma ae. Ikonyo wadu loso, in iketho tidong' kidak, to macha to kobagni oko. Onge dak en lawo ywach, ka tiel tiloso alosa. Oketho od wadgi. Kwan owi. Jirani notimo marach. Otimo marach nyajimo. Miya ticket nyakwara Ramogi Ajwang', simbe ariyo ka 100 iket M-Pesa paybill number 525241 account Ramogi. Kine anyisi kamano nitiere gimomiyo, kuna sababu. Hello. Ramogi. Baba noduogo matin. Hey. Ma Hesbon wuod Mereda. Iwinjo? Goni nda nda nda. Muma wacho ni hera mudho kata joma oherore wacho ni hera mudho ni to kendo muofu weche ariyogo kende. Mudho nigi wuon go miluongo ni wuon mudho. Koro sama idonjo e hera ng'e ni dhi kanyo to wuon mudho ni e iye kanyo. Namba 2. Yes. Muofu ok nen. Koro ka ng'ato omako lweti penje ni bi neno nyathiwa mihera ni bi neno. Mogik. Eh. Penjauru daktari director ma Sori Hospital mos kuom wito min gi daktari Elis Okeyo. Pole sana. Mos ahinya, mos. Simu mogik. Margadum, Machiegni. madung kanye. Ber ahinya. Aa, iwinjo. Jirani no noketho odwargi. Ng'eni sama wuok kadhi kata tich, ok aket security marito oda manyisa gik matimore bang'e. Koro ne miyo mawinja. Kopo ni wuok idhi tijno ka tin oko tichopo uyudo chwo jirani moro koni ni ng'ane odonjo ni ng'ama odonjo odni. Koro ne ok naket security marito chwora kata wuon paro wanyiewo ok ne chago ni timo kichak ibed heartbroken nyaka kawuono. Kitieko mano, ketnegi thum odhiambo ka penjo ni mar ketho oda ka sama onge baba penjo wei. Simu mogik chuth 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 chuth. Hello? Oyawre uru, oyawre uru e studio kendo. Machiegni. Koro iwinjo. Eh. Mokwongo gini en vice versa. De bed ni koro ni ng'ama dichuo ni ema winj ni jaode timo gino. Oda wacho ni jirani no timo maber nikech oreso odno nikech ng'ano ne timo gik maricho richo to mano chode. Erokamano. Gini obarore ariyo. Simbe ariyo jirani otimo maber, simbe ariyo jirani otimo marach kabisa. In owuon ineno nang'o nyiek? An aneno maber kabisa ni jirani otimo gima ber. Onge tiende ma tiher wadu to chalo gima iwuonde. Onge gima rach kaka relationship man e kind ji ariyo. Dichuo gi dhako. To dak kod achiel. Omiu luor e plodno. Seche go be nitie kaka jok motegemea kuomu konyo. To chieng' ma koro gik ma koro gimoro timore ma koro usewuok. To ng'ato koro donjo ot kanyo ma wiye chal gi Chiedo, wiya. eh. To chiedo. Ni Pile wiyi ne pile. wiya. Ni wiye ne wiya jaber kama ikelo ne matima nade. Ema kelo. Ema kelo. Ni wiye Mago wiya. nothing. Ni wiye Mi nyaka wiya. wach jacha mondo jacha otim nade? Eh, Obi olos gigene. yes. Yeah. Ma in ineno ni jirani notimo? Maber. Ah? Maber. Maber kabisa. Omiyo ang'e wiya. Adago takia. To dichuo ni? Dichuo be notimo marach. Dichuo ni? Notimo marach. Nikech adier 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 ma en odi midake gi jaodi. Yes. Eh? Kati in inyono mi umo i piny ni nionge go. Kasto kaw. Mano wuod Nyakost. Nyakwar Sakayo. Atieko twak gi 50,000 Kenya shillings. Atieko twak gi 50,000 Kenya shillings. Mia ticket. Mia ticket. Apenji dani itimo ang'ono? Ken mari. Ken mari wadu wada. Inyalo nyiero. Atieko twak gi 50,000 Kenya shillings. To jaduong' ni notimo gima ber. En usiko ramo ni o. Nichoga biro kapacha yore namuomo kakwacho wang'e Arachika ni itie weni kapok adhi kamina jako. Chik itie wenda kwino chogo ni. Bira kapacha gala namuomo kondiek pacho richo Nichoga biro gindo mana choga muomo matek rivanyan. Ah. Kweno wenda to wenda nyadundo wenda ema wera. Akweno pokna to pokna to donge pokna ema tima. Nyako chenya jua ka to jua ka chogo jua ka ema ira. Oh. Ongati sirikal wuod Kanyipir. Imoso na gambi kaachiel gi bos mosiepni. Kawuono wero ma chunya dwaro dadala Adwa dhi kamina jako. To kapok adhi kamina jako, anyisi ni atieko twak gi 50,000 Kenya shillings. Choga dhialo Mondo mi happy olengre te mane ikaw 100 ikete mpesa paybill number en 525241 kar account indiko ni Ramogi. To dada ni kane osefwenyo gino wacho kacha ni sani osebet oko higni ariyo ndugu ni osebedo ka wuotho wuotho dwa noduogi to pod odagi. Wach dada ni ti wach ang'o? Twagni abiro kelo odiechieng' machielo. Twagni wabiro kelo odiechieng' machielo. Sani to pod wawaro awara winyoyo. Wawacho maber ka ba dada. Wandeso winyoyo. Dada be go mar mondo otim nade odok kocha mondo otim nade. Olos kare. Odhi olos kare. Adwa ni ber kabisa. Ji te ng'ang'aro gombo mana ode. Ng'ama nyalo bedo ni koro wuotho awuotha, wuotho wuotho lakini kata king'iyo odi. Ng'iyo bi ng'e maber kabisa ni nyiego dak ma aneno ji dak ni. Bed ni nitie ng'ama ok dwar ode. Ji te dwaro utegi. Odi ma odi. Ni wuok ka sani koro odi cha ni koro kidhi wuoth idhi donjo e ot moro migori. Ni oketi ofundi e ot. Ineno ka Nimbo okanie kona kamoro. Okanie kona kamoro. Wamake amaka kanyo nyakwara Mugejwang' wayude mina jako. Waduogo kod wenda Queen Ochogono watieko twagni gi 50,000. Kiwinjo duond min Jaki ni tip gi ajako mamare to miya ticket. Dakika en adek kende. 100 M-Pesa paybill number 525241 account Ramogi. No, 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 no. Kalameni e Radio Ramogi. Itimbia na Yesu, tembea na mwana. Lawa, nyaka ne dhi om result. Nyathi pok oduogo nyaka sani. Ai, en result mar okombe yawa. Nyathi kaka nowuok oweya gi tend ka nyaka gi kekia. Dang' bed ni giga boyo gi kaka mach. Mano ng'ama dongo kanyo no? Mano nyathi mane? Donj e gate. Koro ineno ng'ama isedonjo go? Donj e gate. Inyathi ng'a? Biere ka? Idwaro? Ma barupa ng'a? Ha? Ng'ama omiyi? Jaki, jaki no to ere? Ni mar ang'o? Result. Jaki no ere? Ema dich go, ere go? Oh, mi to dhi kanyo. No, sawa. Result mar nyathini yawa. Result mar nyathini. Ano ndiki kure? Ah, result. Result odonjo e wang' sa. Mano nyar mina jako, nyako Mungu. Sara donjo e wang' sa. Mano. Oh, result. A C E. B D. A. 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 D plus. A. 56. 6. 56. 6. 6. L I. A. A. Aneno wang'a, koso aneno ang'o jowa? Result oduogo, duogo e wang' sa. Sa to duogo e wang' sa. Ai, ajako nyako Mungu. Ai, nyarowe. Ai, nyayago. Ai, ajaki dhiro ria dhira gi ji, dhira dhira gi ji, dhira gi ji, milaro go, eh, laro go, eh, laro go, eh, eh, gi mai. Ajako dhiro ria dhira gi ji, laro go, B, B, B plus, B plus, gi mai. Ajaki dhiro ria dhira dhira B minus, B, gi mai. C to koro umaru no 6, 6, to 6, 6, 6, 6. Ajaki donje D plus. Hey! Alewo gi kek ma. Alewo gi kek ma. Alewo gi kek ma. Alewo gi sound. Alewo gi sound. Alewo gi sound. Achulo chuth. Ajaka alewo gi gari. Ajaka alewo gi gari ma. Alewo gi joka neuma. Alewo gi gari ma. Adhi wacho ne jo group ang'o? Asungora ma asungora ma. Ni nyathina dhi kalo. Ajaka oduogo gi D plus. D D D. D D D. D D plus. D D D. D D plus. Ai, ai. Ai, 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 akaya yawa. Ai, amuora. Jogweng' amuora. Anyuola lawa. D D D. D D D plus. D D plus. D D plus. Ai, ai, ai. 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 Whoa. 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 D D D. D D plus. Ai. Hey. Jaki duoga duoga nyathine kaw kek icham. Goduoga gi gari taduoko gari no pok ago fuel. Eta duoko tend bagolo piny. Ajako bibiro duogo. Be chieng' iduogi ma. Be chieng' iduogi. Ajaki duogo na gi D. Dayo dak dal. Kalameni. Rumba okalo nam. Rumba otwenyo gode. Rumbo muoma aore. Oguyo guyo. Wan kod jongolo mopogore opogore mokwako piny mangima. Jumapil ka Jumapil saa 7:30 odiochieng' nyaka saa 10 ma midhiambo. Kida twe wuoche, twe wuoche motegno. Radio Ramogi kelo ni Rumba Radius. Rumba Radius gi Oguyo Oguyo wuod Elena. Verkis Kiamangwana kaachiel Franco Luambo kaachiel Tabu Ley wan godo kanyo endo Sam Mangwana. Oguyo Guyo wiwa. Thoth jo Kenya medo loko ngimagi kokalo e Rembesha Maisha. Hello. Nemsi. Eh. Mano Ruth. Eh. Namba ni chako rumo kod 76. Eh. In kanye? An Kisumu ahero. Eh, ayudo mana 500. Wach ni yudo 500 wawacho ni mana. Eh eh. Ma mane ma kaseyudo takonyora go. To wuon nyithindo gi to timo nang'o? Ndugu. Eh. Mar ndugu an ok ategea, an ategea mara. Kabisa yie kodi good girl. Eh, mara mategea man an samoro ok okelo to ok ang'i mare. Ah, mor kodi aoro ni pesa e simbi Ruth. Biseneno? Eh, pok aneno la. Check simbi, check simbi, check simbi, check simbi, check simbi. In be inyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew vocha mar siling 100 e M-Pesa paybill number 525241. Kar account ndik Ramogi. Opodha kod BCM license number 199. Jogo mantie bwo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Nyako chenya we adenge ne wuoyi ma chuny ohero emano Abraham opiyo chieng' wuod gi miala emano wuod nyakost nyakwar Sakayo ah. Injinia Jeff Onyatanga nyakwar Olendo osiepna winji Wachiko gini nang'o? Ni jirani notimo marach. Jirani notimo maber. Jirani notimo maber. Ndugu ni to notimo marach full. Ah, To minwa be koro doga doga. minwa be koro ang' ochigi nikech higni 2. Dhi doge. Ah, ah, ing'eyo ni ok inyal ng'ado ne rieko ipiem ni dhi adhi idogi. Ochiki te ni to ndugu ni wacho nang'o? Nikech ing'e ni samoro inyalo dwaro dok teno kodwa ni idogi. Ah, ndugu dwaro. Ng'e ni mano case ma different. Ndugu to dwaro dogi. Ndugu dwaro ng'e ni kaluwore kod gik ma ng'ato yudo. Samoro ok en samoro choice ma ng'ato mano nyalo yudo kaluwore To koro kaka- gima mako dhoga ka dada ni ema ne mundo ok oluoko to ndugu ni nosiko mana ni onge go onge go. Koro sani ma dada ni onge ni ochamo na ochamo ang'o koso otimo nang'o koso koro changa ng'ama dichuo to koro ok nyal changamuka kendo kik ware ni ng'ama dichuo nyal changamuka ng'ama dichuo to piny chalre ne ng'ama piny chando kabisa gima duong' ma agombo agombo mama ni mondo odog adoga owach maber kabisa ni nyithindo nochoso puonjo motimo everything ma nyithindo somo en motego terere gima nyiso ni e dala kacha kata koro obetie o prepare ne nyithinde life emano kende nyithinde mondo oywagi ema ywago Apani watine gi kidi kanyo. Yes. Kiny ka Nyasaye oyie to min Ajako timore nade? Puonjo dak. Puonjo dak. Pano mana wach Nyasaye. Tim gicha kare gi tim gicha. To pile pile wega keto gi wega keta adonra gi jake koka ng'ado bura kech iyudo ka samoro chuny ochoko yugi koro bura Kaka ng'ade sani. nam kaka sani in aneno ma gimoro amora kendo inyiero Ah, ing'eni gima ineno komori omora in inyiero Ah, ah, to Ing'eni koro- gima lit nyathi nyise ni ani mama adhi kalo an adwaro mo wach gik modwaro Eh, Kech adwaro dwach nyathi, kek, to adwaro moketowa. hema. Adi ng'at matiyone matek kabisa to en ang'o? En Nyathi. nyithindo. Iwinja nyathi onyise mam jokane adwaro mondo obi ka sama duoko nobiro aket ka sound ma aya sound maketo machako nyis maber kabisa ka saketo sound ketna kek maketo kek mogo ir ajako kaka oduoko achako akawo matek makera bes- bama gari kaw matek kata ni gari mar ng'awa man gi wiye Eh. ma ibiro luoro go koda Tawuotho go. kawuotho Eh. ni mano ma nyathi dhi e sikul ok duogi oro ma nyathi moro ema kelo ni ang'owa Result. result Nitiere nyathi gi bwana moro aneno ka a noyudo 200 marks eh, e KCPE. Sani nyoyudo A minor. Yes. So an awacho ga Gima pile iyudo no. pile, awacho ga pile pile ni kata duoko mag Yes. form 4 gi, kata duoko mar klas 8, Yeah. dwaro adwara mijing'o to kod chuny mar dhi nyime. Mano, tibedo Kati- jadiera kati kuom yudo mana gima- kaka Jako noyude no, Eh. it's okay. Bi It's duog okay. dala. Donge wantiere kata kod gavana Yes. mane oyudo ma Jako oyudo no. To sani ne en gavana. Ah, mochamo gavana tamadi Ariyo. koso ikia wechego. Yawa. Omiyo Oduog dala. Ajako duog dala. Yawa, we tuo kod ji. Kiny warom kiny saa Mano 5 min kende. Ajako puonjo dak dong. Wach Nyasaye. Akwena biro kapachagala na mumoka jo iwiye waya. Ni Nichoga biro ka pacha yore namuomo ka kwach wang'e tinda. Akwena biro ka pacha gala namuomo kondiek pache richo. Nichoga biro gi ndumana choga muomo matek rivanyan. Ah. Kweno wenda, to wenda, nyadundo wenda ema wera. Akweno pokna, to pokna, to donge pokna ema tima. Nyako chenya jua ka, to jua ka, chogo jua ka ema ira. Oh. Ongati sirikal wuod Kanyipir. Imoso na gambi kaachiel gi bos mosiepni. Kawuono wero ma chunya dwaro, dada loso ni wer juogo wacho. Choga dhialo ma chuny ohero, osiepa tungo ni wer juogo ramo. Fred Lastborn Jausenge. Majuogi chunga malo kanindo mit namanyo kalam ei mudho. Nijuogi chewa malo kayula yom namanyo kitabu ei mudho. Brian Giggs jagor Kogalo. Emano wuod Atieno. Osiepa loso ni wer e dier otieno ka piny okwe piny oling' lera. Jabera loso ni wer e dier otieno ka piny okwe piny oling' okwarona. Ah. Ma jogi chano gi penjo ga pile pile ng'ama iwero malich ng'ani imiye ang'o? Maestro Kothwo Nyandori. Asembo pacho. Osiepe chando gi penjo ga pile pile ng'ama idhialo malich ng'ani timo nyang'o? Ochuna dwoko penjo nyithiwa ni love yiero ga kende. Victor Nyakwar Chiega Janyakach. Ochuna dwoko penjo nyithiwa mapenzi dwaro ga mare. Ambako Jaragumi neno Nakwino Nyaraera. Awero basna, basna, chogo basna ema wero. Asungo ng'etna, ng'etna, chogo ng'etna ema sunga. Adhialo jatuka, jatuka, nyadundo jatuka ema dhialo. En ang'o? Ematha Pundi Mercedes chung'ne ber. Jamal Malik e generali. Jahera nasungi nade kisungo chuoda dichamo duond wuodgi miyala. Trevor Mbija Nyakwar Boko cha pesa. Wuo Nyakach. Jatuka nadhiali nade kidhialo chuoda dichamo duond wuod piny mabor. Ah. To in ema chunya dwari ga pile pile kionge buta to chunya kwaya. Ni in ema pacha pari jatugo mawazo mingi kionge ngimana. Francis Oyamo e USA. Nyathina kichiwo namba tamiyi lera ni namba moja e ngimana. Obera king'iyo sura tibere dwi chalo dhahabu wendo. Otaka Jackson wuod Subanese. Hey! Ni wuoyi mang'uto pong' chalo simba naweri nade ichal mayom. Yudore mana e redio Ramogi redio namba achiel en redio mami puonj makare madongo oganda redio mami weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi ka kar duokoni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni e chuny boma kane piny ngima 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, Mombasa wayudore Ondamo 99.2. Mano bende ema kelowa e saa abiriyo e wang'e mar odiechieng'. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo magi thund weche ma bende waikonigi lak sechegi. Jotend migepe adek mane ogwel gi jatend piny William Ruto koro igoyo kogno odiochieng' ma kawuono gi jokanyo mag od bura mamalo. Min rawera ma jahigni 23 mane ogo ma otho kaluwore gi ywaruok ewi wach mar othiwi kata wilbaro koro ywago ratiro mar wuodeno. Jopuonj mag mbalariany matuk obago ng'anyo oko mar od bura mamalo ka giywak e wi osara ma bende oselewo chakre dwe mar 11 higa mokalo. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Jotend migepe adek mane ogwel gi jatend piny William Ruto igoyo kogno odiochieng' ma kawuono gi jokanyo mag od bura mamalo mane en gavana e kaunti ma Kiambu William Kabogo mane ogwel e migawo mar tudruok e yor lony ma nyasani, jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe ma bende nogwel e migawo mar pur kanyakla kod Lee Kinyanjui mane ogwel e migawo mar ohala koro idayo dhogi odiochieng' ma kawuono ka mokwongo ne ochak kanyo kod mane en jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ka bende noloso e yo machalo kamae. Mr. Chairman, the only way that agriculture is going to be the kind of industry, the kind of structure, the kind of mainstay for our people that we are ever going to construct is if the farmer becomes the central consideration of everything that we do. Mr. Chairman, until and unless the farmer looks at his profit and loss statement and sees that he is making more money than he is spending, we are going to continue having issues of food security. We are going to continue having issues of underproduction of food items, as well as cash crop items, as well as livestock items. So the focus to me, and what we must begin to philosophize about, has got to be how do we put more money in the farmer's pocket? Mano chenro ma bende pod dhi nyime gie kindeni. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama oyudo ni min rawera ma jahigni 23 mane ogo ma otho kaluwore gi ywaruok ewi wach mar othiwi kata wilbaro koro ywago ratiro mar wuodeno ka okwayo apisa mag obila mondo otim mapiyo kaka nyalore e mako achich ma nyinge Ford Rakwach ma bende itudo gi nek ma kamano ma gie sani noringo molal bang' timo tim makoch ma kamano. Alan Obiero miyowa ler mathoth kawuok e kaunti ma Kisumu. Koro kachopo gimoro saa auchiel kama, kena auchiel abiriyo ka to aneno sim ka ywak takoni eh, ma sim mane nyathini dwa wacho nang'o sani tachoko chir amako kamako to nyathini wachona ni mama Eddie ni e tokot ka to owachona ni Ford Rakwach ogoye marach. Zilpa Anyango Oyuru lero kaka ne oyudo wach ewi nek mar wuode Edward Otieno Oyuru mane ogo ma otho. Tapenje ni to wach ni ogoye gi ng'a? Ni Ford Rakwach ogoye marach. Anyise ni ne en kende. To owacho ni ne gi omako ne gin ji ariyo. Ne gin ji ariyo but ng'ama chielo to nokia. To ema penjo nyakoni ni to Ford Rakwach ogole kanye? To onyisa ni Ford Rakwach ogochone. Openje ni in kanye? To owachone ni an e liel Buoye. Ni in e liel Buoye? Ni ee. Kara aparo nodhi nyaka Buoye kanyo to ema okawe gi apiko. Zilpa wacho ni sand mane wuode okalo e lwet achichno ma iluongo ni Ford Rakwach ma sani opondo bang' maunduno en tim mar njore. To an naneno ni kaka nyathina ni nogo. Mokwongo kapok ne gigo nyathini, nenore ni nyathina ni nogony duk tikit. Nikech ka akwongo anene e muchari, anene e muchari to anene juju kapok ane, kapok ogonye. Adier kane ogonye duk, nyathi nobwoga. King'iyo dier wiye, ochwad gi chuma modonjo iye. King'iyo tong wang' nyathi, otuchi. King'iyo um nyathi, otuchi. King'iyo ng'ede nyathi, pala oromo kore. King'iyo bembenegi, oyiech moyiechi moyiechi machal ka gima palani nichuoye titime kama, ichuoye titime kama. King'iyo chong nyathi, ochwadi mochwadi mochwadi motore, ma chongene ayudo koriere kama. Owadwa nyathina nochinj ka gweno. Nochinje ka gweno. Radio Ramogi ne otimo limbe dalane ma Orongo kendo yude ka en kod mirima miwuoro tok nek mar wuode. Dwaro mare maduong' en ratiro sechegi ma giikore kaka anyuola e keto chenro mar yueyo mogik ne wuode. Ochinj nyathina kendo osandi. Mapenjora ni en gowi mane? En gowi mane ma nyathina okawo? Ei, manyalo monowa chulo. Awacho ni nokwachna mondo aus kata lobni mondo mi achul adong' kafuyo. Nyathina ne nyathi matin ma wuon gi noweyago gi dweche 8. Adiera achandra gi nyathi. Onge ng'ama osebirona ni nyathina okwelo. To bende litna, litna mar adier jowa, litna jowadwa nikech gari to ne mar nyathini. Ei. Otieka to gima wacho ni Nyasaye manie polo malo Nyasaye maneno ma ok maonge gimoro amora matamo an gi yie ni biro kete kama owinjore kode. Eh, makwayo sirikal ni mondo okonywa nyathino timona malit mok ang'eyo gima anyalo timo. Eh, eh. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Kisumu, an Alan Obiero. Jopiny mag mbalariany ma Tuk obago ng'anyo oko mar od bura mamalo ka giywak e wi osara moselewo chakre dwe mar 11 higa mokalo kaachiel kod sirikal duoko piny omenda ma bende giyudo. Komachielo en ni tudruok mantie kind jatend piny William Ruto kod jood bura mawuok e duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi medo mana bedo motegno. Jaod bura ma Makadara ma bende en jakom mar duond bura mar ODM e bomano kata e kaunti ma Nairobi ne loso e yo machalo kama e kindeni ma bende thoth jood bura ma bende nitiere e kaunti ma Nairobi mawuok e duond burano mar ODM medo sundo jatend piny William Ruto mar mondo oket winjruok kata ogirimiti makare kod duond burano mar ODM kapok ochopo yiero mar higa mar 2027. Na sisi tumekubaliana na ODM County Nairobi, sisi tutakusupport. Tuna pretense hapa, tutakuja kupretend hapa na pale. Wewe ukitaka kutufukuza tufukuze basi. Wewe ndio unaenda kupigia Raila kura hapa. Kenya mzima ni wewe president. Tutakuwaje wajinga bwana? Hatuwezi kuwa wajinga. Rais ndiye ana kura ya Raila AU Ethiopia next month. Jood bura kaka Felix Oduor Jalang'o ma bende en jaod bura ma Lang'ata kanyakla kod jaod bura ma Ruaraka TJ Kajwang' bende, ot, bende ne oloso e yo machalo kamae kaluwore kod dwaro mar mondo jatend piny obed kata oket ogirimiti makare kod duond bura mar ODM kapok ochopo yiero mar higa mar 2027. His Excellency, you are the founding member of ODM. I am looking at it blindly, but as the Chief Justice of the People's President, I will look at all the articles and all the sections of the Constitution of ODM, which will make you become the member of ODM. I have prophesied. Hata sisi wenyewe hatupendani. Unasema ukitaka kupendwa zaidi, enda uuze ice cream. Na wewe uliamua kuenda kukua nini? Rais. Sio kila mtu atakupenda. Kwa sababu sahi ukisema kuwa walimu wameandikwa 56,000, hakuna, hawatasema kwa mtandao, si ndio? Sasa tuache Mheshimiwa Rais akanyage kazi. 2027 wewe utatoa scorecard yako bwana, na muheshimu Mheshimiwa Rais. Kabende jatend piny ma migosi William Ruto bende koro wacho ni ok obiro winjo wechego ma bende iwacho kod jogo ma bende medo kwedo sirikande kanyakla kod tich ma bende omedo tiyo ne jo Kenya, kowacho ni giikre ne higa mar 2027. Kuwe na wasiwasi na mimi. Mimi sina wasiwasi. Wale watu tutakutana na hawa mbele. Tutapangana na hawa mbele. Kila mtu afanye kazi yake. Waacha kelele. Wenye kusahihisha mtihani wako hapa. Na siku hiyo watajua nani alifanya nani hakufanya. Unataka tufanye kazi ama mnataka tufanye fitina? Mimi sio rais wa pande hii ama pande ile. Mimi ni rais ya Kenya mzima. Hakuna haja ya chuki. Komachielo bende en ni e sechegi ma jo Kenya medo seyo tend Kenya Kwanza kuom rem tiyo makare kaluwore gi midhiero mopogore opogore ma bende medo neno e pacho kae. Moko kuom jotije sirikal bende koro osechako seyo sirikal ka moko bende osegwe tawo. Jolony e weche mag siasa e pacho kae bende koro wacho ni ok en gino makare ka jotelo mantiere e sirikal seyo sirikal ma gintiere no. Machiegni ni jatend migawo mar jotije sirikal Justin Muturi yande nowuok oko kendo kwayo sirikal mondo oket e tim gik ma bende ne gisingo ne jopiny. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives and friends, other family members in a state of confusion and loss. Wechegi ma bende osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo e pacho kae ka jaod bura ma Aldai Marianne Keitany koro kwayo Muturi mondo mi ogwe tawo. Kuja kwa media kutuambia kwa press, na wewe ndio minister ya hawa watu. Hiyo ni kusema nini? Si umekosa kazi yako? Umeshindwa na kazi. So bado unafanya nini kwa hiyo ofisi? Wewe ujiuzulu, kuja ongea huku nje kama raia mwema. Shike microphone kama raia mwema, ukiongelesha ukigonga hiyo serikali. Jalony weche mag telo kod wechego mag siasa Dismas Mokua bende koro kwayo Muturi mondo mi ogwe tawo ma ok ni omedo mana seyo piny owacho ma bende pod otiye. Vile Mheshimiwa Msuri amesema kwamba serikali labda haijafanya vizuri kwa kuangalia mambo ya abduction, ingekuwa jambo la muhimu kama yeye kama manake ni waziri na ako katika kwa baraza la mawaziri na ajiuzulu, manake hawezi sema kwamba ana imani kwa serikali kupiga jambo la abduction na ile hali yeye ako huko katikati. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Brian Shikuku Mudari kod Brian Templar Oyare, achije ariyo ma bende itudo kod nek mar apisa mar IEBC ma Kilifi, ma Kilifi County Aisha Abubakar ni e doho mar Shanzu. Kweth mar jomin buche koro kwayo mondo mi omed dinegi kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi nyime. Obila mag okwach kich e kaunti ma Mombasa ne ondhi achije adekgo ma bende itudo kod nek mar Aisha Abubakar ma bende ne en apisa maduong' ka duol mar IEBC e kaunti ma Kilifi. Kaluwore kod obila, achije adekgo ma gin Isa Omari, Shikuku Mudari kod Brian Oyare ne oyude kuonde mopogore opogore kama bende ne gibute kadho wadh nam chumbi e apedha ma bende nyicha itimo kod obila kuom ndalo 7. Achijego ne omonjo Aisha e dalane mantiere Utange e boma e gwenge mag Mombasa kar sa 9 mar otieno chieng' tarik 5 dwe mar 1 higa mar 2025 kama ne gichwoye gi pala nyadinwoya kendo hinyo wuode ma bende noring godo e od thieth. En wach ma bende pod dhi nyime gi kinde ni e dono ma Shanzu ka bende wabro medo mi mathoth kaluwore kod burano. Mane ma bende okelowa e giko mag wechego ma weche manyien e yorno mar adimba gi e lak sechegi to magi e thund weche ma bende ne waikoni. Jotend migepe adek mane ogwel gi jatend piny William Ruto igoyo kogno odiochieng' ma kawuono gi jokanyo mag od bura mamalo. Rawera ma jahigni 23 mane ogo ma otho kaluwore gi ywaruok ewi wach othiwi kata wilbaro koro ywago ratiro mar wuodeno. Jopuonj mag mbalariany ma Tuk obago ng'anyo oko mar od bura mamalo ka giywak ewi osara moselewo chakre dwe mar 11 higa mokalo. Mano ma bende okelowa e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi e lak sechegi watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Joloch mag lig maduong' ma pacho ka Gor Mahia wacho ni ok giluoro gimoro amora kata kobedo ni laro telo mar lig masani ni malo mokalo. Team manager mar klabno Victor Nyaoro owacho ni kata kobedo ni gin gi piem mager koa kuom Tusker FC to gi KCB, gibiro tugo otugo achiel kaluwore gi machielo mondo mi gine ni gidong' gosimbo margi mane gikawo e season mokalo. Sisi hatuna shauku bana, hii husemekana kila mtu awin magame zake tu na tunasonga mbele. Sisi hatuna shauku, one game at a time, unapata team na unapata point zako unasonga. Ya, bahati mbaya ukilose tena una rectify mpaka dakika ya mwisho. Hii ni marathon, hii sio relay bana. League ni marathon mpaka dakika ya mwisho. Nyaoro kata kamano wacho ni timno pod ok ochano mar kawo jotugo manyien kowacho ni mano wach mibiro paro bang'e. Hiyo tutajua wakati sasa tumerudi after likizo na pia window ikishafunguliwa, lakini kwa saa hii bado kiasi tuko tu sawa, tunajipangia ligi. Ligi ndio bado iko changa, bado haijazeeka, so ni kujitahidi tu kila wakati na kujaribu kufanya vyema to defend hii title yenye tuliwin last season. Tim nero mar Gor Mahia sani ni e thuolo mar 3 e lig gi point 24, point 3 piny mar KCB kata kobedo ni gin gi tugo achiel mapok gitugo. Loch ne tim mar Gor Mahia e tarik 19 ka gibiro gocho gi tim mar Tusker biro miyogi thuolo mar dhi malo e lig kaluwore gi bedo ni gin gi kwan mamalo mar gonde moingo Tusker to gi KCB. Komachielo en ni japuonj mar Nottingham Forest Nuno Espirito Santo sani koro wacho ni kik biwe gi spark mang'eny kaluwore gi bedo ni gisebedo ka gitimo maber, mak mana nowacho ni tugo madhi bedo otieno ma kawuono e kinde gi Liverpool ema biro yango kapo ni onyalo bedo achiel kuom jogo mabiro laro kawo lig. Forest ke oselo tuke 6 mokalo kendo gin e tim kende moseloyo Liverpool nyaka sani kane gilo Liverpool e paw tuke ma Anfield e dwe mar 9. Komachielo bende en ni jabak mar tim mar Manchester City Kyle Walker ma jahigni 34 igeno ni biro keto rak mare mar higni 2.5 gi tim mar AC Milan ma Italia ka bende wachore ni obiro dar kowuok e tim nero mar Manchester City. Kata kamano Walker nyalo biro donjo e tim mar Inter Milan kuom loan mar higa achiel kende kapok odonjo e tim nero mar AC Milan. Time mamoko mawuok e Saudi Pro League bende wachore ni tudore gi jatugono, kata kamano wacho ni en odwa dong' e pinje mag Ulaya. Maneja ma Napoli Antonio Conte komachielo bende dwaro ni winga mar Manchester United Alejandro Garnacho ma jahigni 20 mondo okaw thuolo mar winga ma Georgia Kivicha mawuok e timno ero ma bende dhi e timno ero mar PSG. Jabak mar tim mar Uruguay Ronaldo Araujo bende iwacho ni tudo gi dhi e tim mar Juventus ka bende odwa wuok e timno ero mar Barcelona mapiyo kaka nyalore. Bende wachore ni jabak mar Ujerumani Mats Hummels ma jahigni 36 wachore ni onge gi ng'wech mar wuok e timno komedo wacho ni klab mar Roma dware to kata kamano biro kawo kindene kapok odhi e klab nero mar Roma e piny mar Italia. Mago weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Saa 7 okalo dakika 17 tiende ni thuolona mar bedo e studio oserumo. Kata orumo kik isudi nikech aweyo lwedo mabeyo sana lwet Kasuku Rafael wuod Nyachula ogwel kamin mare odwa taye chenro mar Donse Donse. Ka Nyasach kori timo rita watudre saa 12 e wang'e Ramogi TV adhi kelo ni chenro mar penj laktar ka ok kamano to kiny saa 4 e wang'e chenro mar wang' onyango. Chulo school fees sani koro yot gi DTB Bank. Ka in janyuol ma nyathine somo e sikunde mag ji giwegi kata private school, sani DTB kelo ni DTB Academy Loan. Yud hola maromo nyaka milion 1 miduoko e kind dweche 3 nyaka dweche 5. Hola ni inyalo yudo e wi nyathi ka nyathi. Ket ting' mari kaka janyuol mar chulo school fees obed mayot gi DTB Academy. The station with the best, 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 best music. Best music. I love the music. Best music. Ma Radio Ramogi kar chuny jaluo. Esanga liloba ya suka tika kosala enzombo papa mwasi abandaka mobali te nabandi yo eloko etininga nayebi te nazalaka lolendo na nzoto na nga nasekaka n'importe comment te papa soki eyelinga boye epai na yo koseka. Oyebaka nalingaka yo Ibrahime oyebaka naza na yo Ibrahime oyebaka nalingaka yo Ibrahime oyebaka naza na yo Ibrahime oyebaka nalingaka yo Ibrahime oyebaka naza na yo Eloko nini ezanginga nadepaka kolepa papa nabotoka bolayo na mbanda Ibrahime yoka ngai malamu e. Ibrahime oyebaka nalingaka yo Ibrahime oyebaka naza na yo Na butu nalala naluka Ibra motema na ngai moto papa nakomi kobela esomi oyo nabela na jamais. Ibrahime oyebaka nalingaka yo Ibrahime oyebaka naza na yo Nabebi nzoto mpona yo dilulue. Ouvre-moi la porte vraiment, je suis au comble du désespoir. Oyininga boye na kamwe mingi. Songiselanga tendresse napesa yo mama. Bato ya mabe bakoprofite mpo baseka biso e. Tika boye mwana oyo nakondi kaka mokolo moko. Le sentiment le plus proche de l'amour, c'est la haine. Moto oyo alingaka makasi, ye mpe aboyaka makasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. Na comprendre yo lelo ntina oboyinga. Po bayenga po mobulu elekanga. Kana bebi nzoto mpona yo dilulue. Ouvre-moi la porte vraiment, je suis au comble du désespoir. Oyininga boye na kamwe mingi. Songiselanga tendresse napesa yo mama. Bato ya mabe bakoprofite mpo baseka biso e. Tika boye mwana oyo nakondi kaka mokolo moko. Le sentiment le plus proche de l'amour, c'est la haine. Moto oyo alingaka makasi, ye nde aboyaka makasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. Na comprendre yo lelo ntina oboyinga. Obayenga po mobulu elekanga. Kana bebi nzoto mpona yo dilulue. Ouvre-moi la porte vraiment, je suis au comble du désespoir. Oyininga boye na kamwe mingi. Songisela ngai tendresse napesa yo mama. Bato ya mabe bakoprofite mpo baseka biso e. Tika boye mwana oyo nakondi kaka mokolo moko. Le sentiment le plus proche de l'amour, c'est la haine. Moto oyo alingaka makasi, ye nde aboyaka makasi. Tozalaki pourtant lokola bana mapasa. Bapasi na bisengo nyonso tokabolaki. makasi nsima balingana. Mpo nini okomi kobetela ngai ntango akisasa mobimba ndenga moto nalulaki yo lisumu nini nasala nyonso mpo nazwa likanisi ya kolinga yo lulure lulure nandimi defeta bolingo motoki etondi nzoto namemi kuruzala mulwe nga nazoki nzubero fungola ngai ndako ngai naleli ye bolingo ntango ekobandaka na motema se ya moto moko kino ekokuta mile. Cheki cheki, have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stori za jaba? Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka haraka. Ah, lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushow off ukishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings, 4-pack pencil at 60 shilling, 4-pack ball pens at 60 shillings, 1 hardcover exercise book at 190 shillings, 1 30 centimeter ruler at 35 shillings, 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Bed jaloch mar milion 1 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG ma nengogi oyweyo nyaka 30% e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiewo mwandu gi kasto ichulo bang'e mana kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo milion 1, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Le Grand Président, Engineer Wode Phoebe ndani ya Barikiwa Studio. We donse donse, ah, donse donse, ah, donse donse, ah, donse donse, ah, donse donse. Kasuku Rafael Wode Nyachula Subanis Boy kutoka Nairobi hadi Kisumu, Mombasa, Kakamega, Webuye, Moyale, Garissa, Mandera, ha Mtito Andei, Voi, Kenya mzima hadi diaspora. Donse donse. Kutoka Nairobi, Kisumu hadi Mombasa, Machakos, Kakamega, Webuye, Kikambala, Moyale, Mandera, Wajir na Voi, Mtito Andei, Malaba boda, hata kule Amerikani, Europa hata Asia, watu wanapenda donse donse na Kasuku Rafaele. Kasuku Rafael le champion. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Tumin! Eh. Selection mari mar ngolo, donge moro oganda luo. Donse donse imepenya dunia nzima, mafundisho yako ni ya kuelimisha, unaburudisha wananchi kwa hali ya juu. Jomigori morte, Homa Bay morte, Kisumu morte, nyaka Siaya Kabamba jiwijo. Donse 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 jiwijo. Donse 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 Nakasuku Rafaele. Donse donse ndani ya redio Ramogi. Ah, donse donse kar chuny jaluo. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Ah, donse donse. Ni kare sana nyakuramogi en chenro ma donze donze ka en Tuesday Dijon a chenro mabiro ni nyakre seche gi nyaka ang' rom sa 10 inshallah. Omiyo kumoro amora ma intie rwakni machiegni sana sana mondo wadhi mbele nyaka ang' rom sechego. To kapok adhi kodi mbele, anyisi ni en seche machalo kamagi ma koro inyalo yudo daily basket mari kod shillings 145 kende mane kokalo e Citizen Duka. Sani koro kiketo kacha ni iketo order mari, tikete mana kod gimi idwa ni mondo ing'iew no, ikete mana order mari no mane simbi kacha kama ibedene, kaeto kisekete tidhi e Quickmart moro amora machiegni kodi, tikawo gik ma iseketo kacha ma swafi sana, swafi sana sana sana, kendo mayot. Weche mag back to school higani koro sani onge stress mang'eny. Citizen Duka kod Quickmart gimakore kacha kendo gikelo ni wach maber ahinya kod makore kod weche mag back to school, gi siling 1823 kende kar tiyo kod siling 2175 e yudo gimoro amora midwaro e tam ma fresh ni machalo kaka 250 grams mar petroleum jelly, mano iyudo gi siling 310, 500 mils deodorant iyudo kod siling 345, 200 grams bathing soap iyudo kod 210 kendes, aeto 150 grams toothpaste iyudo kod 199. Kidhi e kilogram 1 mar laundry detergent iyudo kod 299, kasto 400 milliliters body lotion iyudo kod siling 345. Ato guess what, iyudo kendo kanyo bag ma free, school bag. So round hii onge excuse mar wacho ni ng'ato dhi e school maonge bag e tamni. Citizen Duka kama ing'iepe maber, discount nitie maber. Dhi e simbi ti dial *487 *5 hash, kaeto iyier hamper midwaro kacha nyakora Quickmart moro amora, kaeto ibiro yudo kacha kod ma bende ioroni kacha manyisi ni koro gik mi order ni tayari, idhi kawo akawa gi kodno yo yot manadeno. Kombo naga care of the Subanese okege masino welcome in mar wuonyachula machiegni ne kama kawa tunaanza kupaseji sa good guy, manake koko paseji sa good guy gik moko biendi buya sana sana. Purity iluongo kani bironwa ka kod aha, Purity nya Grace kod ng'wono ni. Ng'wono mar Yesu isetaya, kuom hera mar Yesu iserita, kuom remo mar Yesu iseuma, msalaba mar Yesu oketa thuolo, kuom ng'wono mar Yesu isetaya, kuom hera mar Yesu iserita, kuom remo mar Yesu iseuma, msalaba mar Yesu oketa thuolo. Isebedo jakora osana, isechiela ka wasigo biro mondo tieka. Osetimona ng'wono maduong' e ngimana. Oseritoya gi hera maduong' Nyasachani. Osechieloya gi remo manochwer e bao. Osebedona ler e yorena manotimo mudho. Herani Yesu diera ng'eyo damiyango. Kuom gigo duto te mitimona agoyo erokamano. Osetimona ng'wono maduong' e ngimana. Oseritoya gi hera maduong' Nyasachani. Osechieloya gi remo manochwer e bao. Osebedona ler e yorena manotimo mudho. Herani Yesu diera ng'eyo damiyango. Kuom gigo duto te mitimona agoyo erokamano. Baba, hera mari, herani, hera mari, ng'wononi, ng'wono nosiki koda nyaka chieng'. Omiyo natini, herani, napaki, ng'wononi, analami, nosiki koda nyaka chieng'. Yesu hera mari, herani, isenyisa, ng'wononi, hera mari, nosiki koda nyaka chieng'. Baba isetaya, herani, anapaki, ng'wononi, anamiduo, nosiki koda nyaka chieng'. Kawuono achalo kama, herani, ng'wono mari, ng'wononi, anatini, nosiki koda nyaka chieng'. Anamiduo, herani, analami, ng'wononi, anapaki, nosiki koda nyaka chieng'. Baba, hera mari, herani, hera mari, ng'wononi, ng'wono mar Hosana, nosiki koda nyaka chieng'. Omiyo natini, herani, napaki, ng'wononi, analami, nosiki koda nyaka chieng'. Yesu hera mari, herani, isenyisa, ng'wononi, hera mari, nosiki koda nyaka chieng'. Baba isetaya, herani, anapaki, ng'wononi, anamiduo, nosiki koda nyaka chieng'. Kawuono achalo kama, herani, ng'wono mari, ng'wononi, anatini, nosiki koda nyaka chieng'. Anamiduo, herani, analami, ng'wononi, anapaki, nosiki koda nyaka chieng'. Oh yes, kacha iluongo ni Purity Manyara, Manyara Grace okanyo kod hera mari biro siko manyaka chieng' isetaya isejola isekalo kunda kona mang'eny lakini mana kwa upendo wako wagwan kitunyeres aha Radio Maramogi Radio Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kasuku Raphael on the mix. Oh yes, kwa nyime kacha Ramogi kitu mpya gimanyien tena sana za abiro ni kacha mogol kacha ko Elvis Makadorio wero kacha Lilian Ngala anyar Suba la Nyagwasi kacha Ramogi onyise kaka en gima ber kanya kosomo kato dhi obedo kod paro moyawore omako piny duto konyo moko dew ni okonyo ng'ama chielo nadi bed chi liel atakusaidia ibed ng'ama ok onyalo yo makare nyithi skul madhi skul basari namna is dongruok makage kacha gero udi kunyo pi gik moko mang'eny sana sana omake chakre mwalo nyandiwa nyaka cho chopo kode kendo to tong' suba north kod suba south chwado gik moko kono mawuotho gwana kaeto Willis Makadori biro ni ka kod ngolone manyien ma inakuja namna is Sikia. Thum wero Lilian Ngala an Lili Jaber e nyiri. Kadwari thum kitagoyo gi nyadhi. Katori thum kitagoyo gi nyadhi. Banjo kitawero gi nyadhi. Banjo kitawere gi nyadhi. Kinyo wanago, gini wagoyo gi nyadhi. Okinyo wanago, wagoyo gi nyadhi. Athum kitagoyo gi nyadhi. Uchi kitagwelo gi rieko. Nyiri mabeyo asungo gi nyadhi. Nyiri mariek asungo gi nyadhi. Nyiri mariek asungo gi nyadhi. Nyiri malong'o asungo gi nyadhi. Nyakwara Serafina asungi gi nyadhi. Nyakwara Serafina asungi gi nyadhi. Nyakwara Nyageta tumulugi gi nyadhi. Nyakwara Nyangeta tumulugi gi nyadhi. Nyara Silas Muguna aluongi gi nyadhi. Nyara Silas Miguna aluongi gi nyadhi. Okeo Karungu tumulugi gi rieko. Okeo Karungu tumulugi gi rieko. Anyara Rebecca tumulugi gi rieko. Anyara Rebecca tumulugi gi rieko. Nyamin Rosel tumulugi gi nyadhi. Nyagi Rosel tumulugi gi nyadhi. Nyagi Tonio tumulugi gi nyadhi. Roslyn Mm. Chuny maler nochwego. Donge chuny maler nochwego. Kaka ikonyo oganda Nyasaye nogwedhi. Kaka ikonyo oganda Nyasaye nogwedhi. Salome Agnes Kaka ikonyo oganda Nyasaye nogwedhi. Director Jaramogi Kikonyo mondo liete Nyasaye nomiyi. Kikonyo mondo liete Nyasaye nomiyi. Mabeyo mitimo Nyasaye nochuli. Mabeyo mitimo Nyasaye nochuli. Aleluya nangala Nyasaye nogwedhi. Zura Odhiambo Chairperson Oganda luwagi. Ye joluwagi. Oganda luwae. Tendo mine ber konyo oganda. Tendo mine ber konyo oganda. Tendo mine ber konyo oganda. Nyandiwa mwalo, George Otinde Wuod Gem Siaya nyandiwa mwalo. Tendo mine ber konyo oganda. Sindo mwalo, Wasumwa Director Mikuyu mwalo. Tendo mine ber konyo oganda. Suba Magunga. Suba Magunga. Tendo mine ber konyo oganda. Josuba Magunga. Solomon Atito Kafaya Asuba Magunga. Kasuku Raphael on the mix. Nonyuol gi rieko, we apimnu wema. To donge nonyuol gi rieko, we apimnu wema. Festus Amimo Wuod Awasi Lilian Ngala Foundation konyo mondo liete, joluo ung'eyo mano. Lilian Ngala Foundation konyo nyithi kiye, apimnu we. Wapi Felo Wuonyaboro To nyako ber mosomo nyalo konyo oganda. To nyako ber mosomo nyalo konyo oganda. Kifunjo nyako tiponyo piny mangima zama vipi za twende nalo za Jaod ngala lisego tatwang'o ne wer jie. Jaod ngala lisego atwang'o ni thum. Anyamikuyu aiwa ni wenda. Yani telo mar miyo onge telo mar wuoro. Mama Sydney atwang'o ni wer kana. Mama Sydney. Mama Sandy atwang'o ni wer kana. Nyaka Sindo mwalo Mukuyu malo za. Mama Sandy atwang'o ni wer kana. Mama Cindy atwang'o ni thum. Subanisa. Mama Sumit winji duonda e. Mama Sumit winji duonda koro. Osiepe mabeyo mawerigo sani. Osiepe mabeyo mawerigo sani. Oting'o nyamita e, aluongigo sani. Mak nyamita e, aluongi godo sani. Malika Alith moluongo be. Malika Alith moluongo. Anya Mombasa manyako. Osiepe mama Ida min pi. Osiepe wang'anya ong'aya. Bing'eni thumie mokawo pacha. Bing'eni thumie modonjo e wiya. To donge thumi odonjo e remo. Mheshimiwa Mark Komita. Donge thumi odonjo e remo. Thum wero keu karungu gunga mwalo. Thum luongo keu karungu gunga. Osiepe John Mbadi. Russell Tema Jambita. Osiepe CS Mbadi. We asungi piny owinji. We mondo asungi piny owinji. Alili asungi piny owinji. Yaye thumi agoyo gi nyadhi. Yaye thumi agoyo gi nyadhi. Nyasuba mwalo asungi gi nyadhi. Lilian Ngala weri gi rieko. Lilian Ngala weri gi rieko. Subanisa hapo sasa. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kolo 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 kolo. Asuba mwalo magunga. Asuba mwalo magunga. Nyandiwa suba wina. Subaland piny madhako piny ma woman. Nyandiwa suba wina. Nyandiwa Magumba mwalo za. Agwasa suba wina. Sindo suba wina. Sindo mwalo, sindo mwalo eh. Sindo suba wina. Lilian Ngala ametamba huko mpaka huko kote. Odonjo Mikuyu mwalo. Mikuyu. Adonjo Mikuyu mwalo. Isungo Lilian Ngala. Iwero Lilian Ngala. Iwero Lilian Ngala. Jaod Ngala lisego wawerie. Jaod Ngala lisego wawerie. Aoke ukarungu. Aoke ukarungu. Nyabero ke ukarungu. To kiti mabeyo no parigodo. To kiti mabeyo no parigo. Kake konyo oganda lo parigo yaye. Kake konyo oganda lo parigo. Mabeyo mitimo Nyasaye nochuli. Mabeyo mitimo Nyasaye nochuli. Mabeyo mitimo Nyasaye nochuli. Subo nyuolo nyako mosomo ye. Subo nyuolo nyako mosomo. DTB Bank konyo oganda. Director mang'ongo konyo oganda. Alana Nyagimbadi. Anya Mikuyu. Nyagimbadi. Atwich chunyi ler. Ong'e rwako welo dala. Lando chunyi ler. Ong'e rwako welo dala. Abuya suba mwalo Godo bura suba mwalo Seka suba mwalo Wiga suba mwalo Orlando suba mwalo Yes man, ochopo nyaka Orlando Suba Mwalo na katia gwenge mago Suba landikasha eroka lilingana metamba sana makadori wacho ni nyako kusomo ber sana okusoma soma kana keni somo tena kod chuny maber kendo mar winjo kacha ni to joma nigi problems makagi kacha na kuwa namna gani is kagini mondo liete gi nyithi kiye gi jomoko mok nyal dhi skul nikech fee namna is dongruok machalo nade piuru moko machalo nade. It's about Lilian Galas wagwana tuseme kitu iluongo ni human director human resource the biggest bank na kati ya Kenya. Sisemi tena manake hapo sasa Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Yes, kitu nyere kingine biro ni kacha kwa Ramogi zilongo na boy wuod Orlando zana biro benda mna iza. Boy wuod Orlando, wuod Subanis, ano wuod Giminsan. It's 3K on the beat. Bena neni kendo mama. Bena neni kendo mama. Taberu bena neni kendo mama. Ongendi suwiya bena neni kendo mama. Taberu neni yo bena neni kendo mama. Taberu ngendi suwot bena neni kendo mama. Taberu winjo lewni bena neni kendo toto. Adundo na mama. Toto. Paria boy jango mama. Hey. Tanda giera. Keta ni nyakamanyi gi thum. Oh. Ah. Josi, Josi, nyakwar mwalimu. Awinji mos. Wuod Orlando jamagunga. Jasuba nyakigoto. Tangoma maitisina. Nopogna gi Nyasacha baba. Kinyigiri juogi. Kini nogola nyakingware. Tangoma agocho. Amoro ganda girumba Wuod Orlando. Siri wuod Asembo wuod Gusito Kale. Alemia Ivan the Prince. Wuod Orlando jamagunga. Jasuba nyakigoto. Tangoma maitisina. Nopogna gi Nyasacha baba. Kinyigiri juogi. Kini nogola nyakingware. Tangoma agocho. Amoro ganda girumba Wuod Orlando. Ne wayudore itoti mama jabenyiri. Baby yuora to ting'e na eri gi chunya te adundona. Pari e chien to tik wachako era wang'. Jabere ne wabete tie yien wagoyo mbaka kinyisa chali ni mama. Nikona jaber ni wazazi pod ngima. Mondo agonyi thuolo itogi dala ine wazazi kiduogi mama. Gudi gudi kafaya. Salimia Lucas Aela. Abende na yeni mama. Tiadi aja birinyiri. Mondo ine wazazi kaskiduogi warito era wakodi mama. Abende na yeni mama. Tiadi aja birinyiri. Mondo ine wazazi kaskiduogi warito era wakodi mama. Pole pole, hey. Wapenji mama, ang'o manobet jaber nyiri. To tini dhi chweyo miduoge lal kata sime ok igona. kichopo Wega kanyo imose Ogolo Nyanyi Senior mano chuor Nyosingo. Wapimnu oganda mawinja tetete ere wagedundo ka ng'ato donja golo tong' gi gugi garunge tabaikele wanyisu jok mawinja tetete ere wanike ng'ato donja tagolo tong' gi gugi garunge talabikele seya. Aya zilongo kacha ne aboy wuod Orlando kacha kowuok Tibus anakatia Sauti Records koromo gibiro winjo full dose kwasewinjo weche manyien ka yo miluongo ni yo machuok en sa 8 mar odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni, Brian Shikuku Mudari kod Brian Templar Oyare achije ariyo mitudo gi nek mar apisa mar IBC mar kaunti ma Kilifi Aisha Abubakar ni e doho gi e kindeni doho ma Shanzu e boma ma Mombasa. Kweth mar jomin buche bende koro kwayo mondo omed dinegi kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi nyime. Mane en director mar weche tudruok e yor lony manyasani e kaunti ma Kisumu, Nick Odhiambo Migot, omaki kod apisas mag duol makedo gi mibadhi e pacho kae ka koro gi e kindeni to dine apisi mar EACC ma Central Nyanza Region e kaunti no ma Kisumu. Komachielo bende ni duol makedo kod ratich oganda e pacho kae wacho ni ji 25 pok oyang kama nitiere chakre dwe mar auchiel higa mokalo ka e kindego bende osendik buche 85 mag joma ondhi. Ka otieko weche manyien e yo machuok gi lak sechegi en ni komiti mar od bura mamalo pod dhi nyime gi pedho piedho kata dayo dho mane en jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ma bende nowal ni lemo mar jatend migawo mar pur. Mamoko mathoth wabiro miyi koromo kanyo sa 9 e wechewa manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Oya, uko ready kuwin big na kuhave fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB.